kama bang'e ne otiegore mar mondo mi otiegre ne kwano kaachiel kod computer science mane mbalariany mar Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Higni 7 ka nyaka sani koro okedo kod tuo mar kansa, mano mar breast cancer. Mano nyakwar Ramogi Ajwang' biro somo it gazet ma iye, mano mar Healthy Nation. Kaachiel kod kaka jotend skunde koro oketo migawo mochung' ne wechego mag omenda kama tek. Koro giseyo migawo mar wechego mag omenda kuom rem chwalo omenda ne skunde. Kata kamano Ansel, adwa wadhi it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5, mano mar gazetni mar Daily Nation. Wach ma gimiyo pek, race against time. Wang'e ni en higni 2 koro nyaka ne wawuog e yiero mano mar higa mar 2022. Bang' yiero ma kamano nwaneno ka commissioners mane tam margi orumo ne gi retire. Moko kuomgi ne oweyo tich. Tok kane gisebalo kod jatendgi e kinde mag duoko mag yiero, Irene Masit ema ne odhi aputa, mano mane ng'iyo ng'ur mane gintiere godo, bang'e nogolo e oketelo. Kata kamano, race against time for election, electoral body. Jokanyo 9 mano mar aput odiochieng' manyoro ne ochamo muma. Gin ema koro gintiere kod ting' mar yiero commissioners manyien mag IEBC. Hansel. IEBC to midhiero osemako kuom kinde mang'eny. Ok en kata mana the last regime ma koro nyocha obedo ni ema nyocha nigi issues. Kata mana regimes mokalo go ne waseneno ka ne nigi ng'ikruok mopogore opogore ka pok wabedo gi gima japiny kata an anyalo wacho ni an ideal IEBC maonge ng'ato masiemo wang'gi ni gini notimore nang'o. To koro ne waneno ka koro nomuoch kacha kinde ombulu mano koro presidential election mane koro jogo mane otenore gi Azimio ne kwedo ma koro ne nitiere commissioners mano odhi Serena kacha mano otimo ang'o nogolo press briefing ka giwacho ni gin ok giyie gi duoko ma jatendgi onego bed ni somo. Koro mano nokelo liet mang'eny ma koro mano nomiyo IEBC koro nobarore ma from there ne anena ni koro nochuno ni nyaka ne wabed gi IEBC manyien, ne onge option nikech ka usebalo gi the main reason momiyo oketu kanyo, ng'ato ka ng'ato chiwo reason ne momiyo nobalo ng'ato, joma ne siro bende ne chiwo reason margi, to koro nochuno ni nyaka wabed gi IEBC manyien ma koro bang'e no resignations ne waneno kanyo ka ne nitiere commissioners 3 mane resign. Ne gi resign nikech ne gineno nang'o ni facing tribunal ne samoro nyalo keto gi kama tek. Koro mano one of the reasons mane gi resign. Kata kamano koro jo Kenya gima osebedo ka penjo osebedo ka penjore ni yawa ni IEBC ma current ni term ne be noserumo, commissioners moko nose resign, to dak wabed ni dak bed ni osechuog IEBC kata de bed mana ni kaluwore gi chik ok walew ahinya, but nitiere weche moko ma onego bed ni iloso kaka boundaries. Nitiere kuonde gwenge Kenya kama boundaries issues mag boundaries nitie, nitie ombulu monego bed ni inuoyo, nitiere gwenge Kenya kama onge kata mana MP gi weche mamoko. To ji osebedo ka neno ni siasa osedonjo e gini ma jatend piny osebed kiseyo ineno ni ok odwa chuogo aput monego bed ni yiero commissioners mag IEBC. Kata kamano to nyoro nyo waneno ka nye gibedo gazetted ma nye gichamo muma kanyo ero ma representation waneno kanyo wan gi members 9 ma IEBC no, two nominees mawuok Parliamentary Service Commission, wan gi ng'at achiel mawuok Law Society of Kenya, wan gi ng'at achiel mawuok Institute of Certified Public Accountants, wan gi ji 2 mawuok Interreligious Council of Kenya, wan gi jok mawuok Political Parties Liaison Committee ma mano political parties onego bed ni giyiero ng'at achiel ma be dhi bedo e Political commission. Parties Liaison Committee yiero ji 3 nikech wang'eyo ni Political Parties Yiero ji Liaison 3, Committee sorry. wantiere kod ng'at achiel miwacho kanyo ni wuok ma owuok e party ma wacho ni ok en mawuok e coalition kata onge riwruok, kaachiel kod ng'at achiel mawuok e majority party, kaachiel kod ng'ama chielo mawuok e minority party. Mane kaka ji 3 mantiere Political Parties Liaison Committee kaka onego bed ni bedo kanyo. Kwadhi it gazet mar 5 kanyo Hansel, kwanyalo mana yudo it gazet mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation. Bathe kanyo ema koro aneno kaka koro ondik moko kuom chenro ma koro osebedo ka ok timre pacho kae kaluwore kod onge mago mag commissioners mag IEBC. Ondiki kanyo ni challenges kata chiedh nade ma piny Kenya osebedo ka kale kaluwore kod onge mag commissioners mag IEBC. Wang'eyo ni nyaka sani chenro mano mar nono kiew nonego bed ni timore higa mokalo. Kata kamano higano norumo kapok wanono kiew kaachiel kod nyinge mag kiew mamoko manonego bed ni timore. Nitiere kuonde chung' od bura moko ma nyaka sani pok otime yiero madundo. Mago kuonde chung' od bura kaachiel kod wards. Iwacho kanyo ni pending by elections in 3 constituencies kaachiel kod wards mopogore opogore mapok otime yiero. Nyaka sani koro commission, iwacho ni commission makamano ok nyal yudo omenda mawuok e wechego mag dongruok kaluwore kod kata monego bed ni miyogi kod jokanyo makonyogi e wechego mag dongruok kaluwore kod onge mag commissioners. Nyaka sani bende ondik kanyo ni senior managerial positions that felt vacant at the commission could not be filled. Kaluwore ni nitiere lemo moko madongo mano onego bed ni ipong'o. Kata kamano mano ok nyal timore kaluwore kod onge mag commissioners. Kaachiel kod weche mamoko ma koro pod ochung' kaluwore kod onge mag commissioners nyaka ne wawuog e yiero mar higa mar 2022. Wang'e ni ng'at ma hinyore ka maduong' ahinya to en japiny. Nikech number 1 onego bed ni bang' dweche 18, mano higa achiel gi nus, onego bed ni ka onge ka term ma IEBC current running e IEBC oserumo, to onego bed ni oseyier IEBC machielo. To mano ing'e ni delay no kobedo, to matiende ni japiny kata ka ne bed ni nitiere jaod bura kata mana MCA kata mana governor moro amora ma ok ti malong'o, to ok ginyal recall nikech ibiro recall nang'o? IEBC ema onego bed ni oversee procedure no. Koro jopiny osebedo kuma ok ginya, ka nitiere jatelo mok ti maber, ok ginyal recall jatelo aina no. Kendo nitiere amendments moko kama constitution ma onego bed ni loso ma japiny ok nya bedo involved nikech IEBC ema onego bed ni oversee weche machal kama. Review mag electoral laws gi weche mamoko be ok nyal timore ka onge IEBC nikech idhi review ng'ano madhi tayo procedure no. Mano kowe weche mag kaka isewacho, nitiere constituencies gi wards moko ma pod onge jotelo, gi weche moko mathoth. Koro mago emomiyo koro kaka osechuog committee kata mana panel monego bed ni yiero IEBC no, ma koro omiyo japiny fuong'ruok nikech within 90 days onego bed ni gimiyo jatend piny nyinge ma osene nang'o ni magi e nyinge jok ma waseneno ni magi e jok manyalo tayo IEBC. To nye waneno kata Wetangula be nyolose wachno mowacho ni maeri en matter ma omako piny, en matter ma national importance monego bed ni commission no onego bed ni kaka gidonjo e ofis no gichako achaka tich mar yiero jogo eko ma koro gikaw gino kaka en gima koro en gima jopiny ogeno ahinya ni onego bed ni gitimo. Commission no be onego bed ni ng'iyo weche mag transparency, efficiency gi accountability. Matiende ni gineno ni jok ma gidhi yiero go kata procedure mar yiero no bobedo transparent, obedo efficient, accountability be nitie, ok kata gin kendgi kata jok ma gidhi yiero giyiero jok ma jopiny bro yiego. Of course pod nitiere weche moko ma pod bro dhi kapok jogo chamo muma ma pod ibro go gi kogno procedures mamoko, but ma nyaka chak kodgi. Ka gichako marach to bobedo matek ahinya ne nikech ing'e ni ok gidwa ni kendo after 90 days ka gisechiwo nyingego kendo iwacho ni ng'ani mibadhi omiene kamoro kama, ng'ani ok oromo gi tijni, sombe samoro certificates ne ok gin malong'o. Koro nyaka gi make sure ni procedure no en procedure moluw kaluwore gi chik, to jok ma giyiero be gin joma nigi ratiro, to gin joma nyalo tiyo ne jopiny e yo malong'o, nikech ywak every time wadhi election wasebedo go for the past almost 4 elections, wasebedo gi ng'ikruok ma opogore opogore ma IEBC kata mana duol mochung' ne weche mag ombulu Kenya ka osebed kiseyo ni ok giti tijgi malong'o ma onge kuma pok sama pok wawinje ywak moro amora bang' ombulu. Koro an a hope en ywakna ni joma idhi yier one ni ombulu mabiro otim ma e yo maratiro ma ji te biro yiego, nitiere transparency, kik lor ne ji jomoko dhoot ni jomoko iriembo sama ikwano ombulu, gik moko aina go. Mage ywak na mano. Ato nyaka sani wang'eyo ni mana kaka osemi commissioners kata jokanyo mag apudno, mago jokanyo 9 mag aput mabiro bedo ka yiero commissioners mag IEBC, omigi thuolo mar ndalo 90 mar mondo mi giyier commissioners makamago. Mak mana ni ka seche moko od bura kaachiel kod senate owinjo ni seche moko ndalo 90 go ok oromo, ema ginyalo kawo thuolo mano mar medo gi ndalo mamoko. Adwa we tenge weche makamago, wadhi it gazet mar 6 mano mar gazetni mar Daily Nation. Wang'e ni jalup jatend piny Kenya mano Professor Kithure Kindiki odiochieng' ma nyoro noromo kod governors e pacho kae. Ka koro nyaka sani koro nokwayo governors mar mondo mi obed ane kod twak gi jaga budget ma pacho kae kata control of budget ma pacho kae mano Margaret Nyakang'o mar mondo mi gitiek ane gwandruok mosebedo e kindgi. Par ni Margaret Nyakang'o nogolo chik makumo kata matamo county governments kata 10 counties duto 47 mar mondo mi kik chiw bursaries e pacho kae. Kata kamano Kindiki odiochieng' ma nyoro nowacho ni ywaruok mosebedo e kind governors kaachiel kod control of budget ok en gino makare ahinya. Wang'e ni control of budget notamo county governments mar mondo mi kik chwal omenda mar bursary ne skunde mago mag primary, mago mag secondary kaachiel kod kuonde tiegruok. Ka koro ne giwacho ni mano en tich monego bed kata mowinjo tim kod sirikal mamalo. Nyaka sani koro giwacho ni ywaruok ma kama onego bed ni itieko ahinya ahinya to gi sani makoro kapok wachopo e hik omenda manyien mar mondo mi gine ane kaka ginyalo tiyo kumoro achiel. Hansa. E weche mag omenda kind county, kind sirikende mag gwengewa kaka counties, constituencies gi mamoko gi control of budgets, kata treasury, waseneno ka weche osebedo. Kata kamano to the latest one maduong' ahinya mwaseneno en ka koro control of budget nyicha ogolo chik nang'o ni counties ok onego bed ni chiwo bursaries ne secondary schools, ne colleges gi primary school. Onego bed ni gi support mana village polytechnics gi pre-primary education, mano nursery school ka, gi early childhood ema onego bed ni giteke, nikech mage ema nie bwo counties koluwore gi chik. Makoro mano ema osekelo liet, nikech jomoko neno ni it's a social issue, moko onego bed a legal issue, matiende ni onego bed ni ing'iye kaka gini konyo oganda molo kaka ni gini chik wacho nang'o. Koro ng'ato ka ng'ato ochung' nyicha ochung' motegno ma nyicha waneno kata mana governors mawuok e ODM ka wacho nang'o ni weche mag bursaries go kik gol, nikech gigo osebedo ka konyo nyithindo ma nigi chando. Kata kamano to wang'e ni chien kocha MPs be nosegolo neno gi nang'o ni bursaries kata mana pesni moko makonyo sikunde, makonyo nyithindo manigi chando onego bed ni ikete agulu achiel. To ywaruok nowuok ewi mano nang'o? Nikech MPs ne neno nang'o ni gino onego okete e bwogi, gin ema onego bed ni gi supervise gino. Makoro gino nyocha okelo liet, matiende ni MPs ok trust national government, counties be ok trust national government, national government be ok trust counties. Makoro ema koro Kindiki nyo luongo governors manyo gi representatives mawuok ka control of budget mondo gibed piny gilosi. Makoro wan warito mondo wawinj ane ni twagno obedo nang'o, odhi nyuolo ang'o. Mano e gima warito winjo. To gima ywak ni en gimoro amora gitimo kik giketh chik, nikech mano pod biro duokowa mana e shida ma wan go, nikech japiny moro be pod nyalo dhi challenge wacho nang'o ni gini ok luw chik. Koro gi make sure ni kata ka giwinjore, giwinjore e chik, kata ka en ni dibedo ni nitiere pend chik moro amora monego bed ni bedo amended mondo o accommodate changes go, ka en gima dhi konyo oganda to aneno ni onego time, kik giketh, kik gidhi ataro ma chik. Kata kamano to an apuoyo Kindiki nikech oneno ka nitiere ng'ikruok e sirikal, ywaruok nitiere e sirikal. Kaka jatelo oneno ni gini bro hinyo oganda, gini oganda ema bro hinyore, we aluong jogi wabed piny mondo gilosi, mondo wa come up gi strategy ma nye gigolo statement, joint statement kanyo nyo gol manya wacho ni gin e procedure ma finding kata mana yudo kaka gibro winjore, kaka gibro tiyo kamoro achiel ma oganda ok ohinyore, ma ywaruok moko ma waseneno ka nitiere gi be. kik bedie. Aya, kopogore kod mano bende wang'eyo kanyo nondike kanyo ni jood bura kata paro ne osebedo mar mondo mi onywanda mano wechego mag bursary kata bursaries michiwo mano NGCDF wantiere kod National Government Affirmative Fund kaachiel kod mago mamoko ma ichiwe wards mar mondo mi onywand obed e agulu achiel. Wageno ni paro makamano inyalo ket e tema mar mondo mi oket bursaries duto e lwet migawo mar somo mondo gin ema gine kaka nyithindo ma pacho kae kata jopuonjre ma pacho kae nyalo yudo somo ma en free to en quality ma ok odewo ni ng'ato wuok e familia mochando kata mawuok e familia momewo mar mondo mi weche mag somo kik bed kod ng'ikruok e pacho kae. Bathe kanyo adwa ni wadhi it gazet mano mar abiriyo mano mar gazet ni mar Daily Nation. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto ne otelo ne romo mano mane entiere godo kod jotend pinje mago mag Afrika. Nyaka sani koro ndike kae ni African Presidents Outline Plan for the Africa we want. En Africa mane makoro jotelo mag pinje mag Afrika gombo ni obedi. Nyaka sani koro iwacho kae ni jotelo mago mag Afrika ne giketo piny moko kuom gigo magidwaro. Ka nyaka sani koro giketo maino magi e wechego mag kwe, wechego mag arita, kaachiel kod bedo kod omenda mag gi giwegi mondo kik gisik ka gikwecho kowuok e pinje mamoko. Mago duto ne otimore odiochieng' manyoro e romo mane jatend piny William Ruto otelo ne. Wang'e ni jatend piny William Ruto en ema notelo ne romo makamano mano e kar jot mare mabuore Nairobi kae kaluwore ni en e jakom iwacho kanyo ni en e champion for AU institutional reforms. Matiende ni en ema otemo mar mondo mi onya moko kuom dongruoge kata lokruoge mar mondo midwaro mar mondo mi obed e pinje mag Afrika. Nitiere jotelo mawuok e pinje mopogore opogore, Comoros, Guinea Bissau, Ghana, Ethiopia, kaachiel kod jakom mano mar riwruok mag pinje mag Afrika mano yuoro e romo makamano, kaachiel kod jatend jotend migepe ma bende ochung' ne tudruok kod pinje maoko Musalia Mudavadi, en bende ne nitiere e romo makamano odiochieng' manyoro Hans. Jotelo to nyoseromo kanyo ne gi represent pinje mopogore opogore. Achiel kuom jotelo kanyo ne en chairperson commission, I mean chairman ma AU ma current, Musa Faki be nye waneno ka nyoyuoro kanyo ero. Mano was very important nikech nyaka nobede kanyo ero. Kata kamano gik manye jatend piny Kenya ma iwacho ni en e champion ma AU institutional reforms, matiende ni changes kata mana lokruok ma igombo ni mondo AU obed godo kanyo, en e champion ma ochung' ne weche ainago. Nyo achiel kuom gik manyo wacho en niya ni gisewinjore nang'o ni Africa nigi potential kata nigi nyalo ma ineno ni Africa nigi ji bilion 1.4 modak Africa ka ma en ema en gi the highest source of energy gi natural resources, matiende ni weche mag teko gi weche mag mwandu mawuok e bwo lowo ng'eny gi yudore Africa ka. An example en ni simbe ma watiyo godo gi resources mang'eny ma iloso godo simbe gi wuok Africa ka. To kata kamano waseneno ka Africa medo mana bedo modhier, pinje medo mana bedo gi lwenje, onge kwe malong'o, chiemo pod en shida ka. Koro magi gik manya gitemo neno nang'o ni mondo gilose. Giwacho ka ni Africa being the youngest continent, ma en continent ma probably nigi 25% ma world force ma in the next 20 higni 20 mabiro, 25% of the world workforce bobedo jok ma Africa. Mano en percentage maduong' ahinya. Mano en one, achiel kuom ang'wen ma joma tiyo e piny ka biro bedo ja Africa. Ma koro mago e gik ma gineno ni ka koro Africa nigi potential aina to onge gima long'o ma matimore Africa, ma koro magi changes ma gidwaro nang'o ni mondo gilok kanyo ero. Kendo nyowacho kanyo ni onego bed gibed piny gi rethink, gi re-image, gi reorganize kaka kwe nyalo bedo Africa kaeri, gi weche mamoko, mago gik ma nyowacho. Nitiere kata mana tribunal kata court moro be, doho moro be giwacho nang'o gidwa loso doho moro mabiro neno ni lwenje manie Africa ka gi pogruok mopogore opogore man gi pogruok mar paro sana sana mar kisiasa mawuok e Africa ka inyalo ter e doho, nikech wang'e ni sani ng'eny weche mag lwenje, richo ratich oganda ng'enyne itero kanye, itero Hague. Koro kiwacho ni before dhi kata Hague no, wan kaka jo Africa wantie kod doho onego bed wabed gi dohowa moro. Agulu be gidwa loso kama onego bed ni Africa nigi resources, ok bed ni resources wa ikawo. to dhi e pinje moko to pinje go ema dongore, wan wadong' nono. Nyaka wayude kaka wan be watemo nang'o, watimo nang'o, wadongore. Wang'e ni kata mana Gai Raila Odinga be osebedo kawacho nang'o ni en kodhi obedo chairperson ma AU, gima odhi kuongo timo en ensure nang'o ni inyalo move freely Africa. Inyalo wuok Kenya ka tidhi kata mana Senegal ma visa moko mang'eny mang'eny manie kinde kinde pinje mamoko gi onego gol ne jo Africa monego ma mano biro neno ni jo Africa nyalo timo ohala malong'o e yo mayot. Yeah. Aya, adwa ni waket tenge weche ma kamago mano motudore kod gik ma jotend pinje mag Afrika dwaro kata kaka gidwaro ni Afrika obedi e kinde mabiro mbele. Wadhi ane it gazet mar 8, mano mar gazeti mar Daily Nation. Nyaka sani koro it gazet mar 8 kanyo Hansa. Wang'e ni odiochieng' manyoro ne duond bura mano mar DAPK motelne kanyo kod Eugene Wamalwa. Odiochieng' manyoro koro ne giyango log tich margi manyien mayudore e kar dak ma Karen bore Nairobi ka. Kata kamano, odiochieng' manyoro nitiere jotelo mopogore opogore manoriwore kodgi e kinde mane gintiere e chenro mano mar yango log tich manyien mar duond bura mar DAPK. Achiel kuom jotelo ma kamago en jalup jatend piny machon mano thich oko e apisi mano Rigathi Gachagua. Gachagua gima wacho kanyo ni gibobedo ka gigolo oko mano omenda ma ijuogo jotije ma pacho kae kaka housing levy. Gachagua will scrap the housing levy. Mage gik manowacho odiochieng' manyoro. Nyaka sani bende koro giwinjore ni gibiro bedo ka giloso riwruok moro mar siasa. Riwruok ma kamano giwacho ni obo bedo motegno mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 mar mondo mi githul oko jatend piny William Ruto e telo kendo obed mana jatend piny mabiro bedo ka telo ne thuolo mar kata telo e tam achiel kende e pacho kae. To nitiere maling'ling' moko ma bende Gachagua nowacho odiochieng' manyoro Hans mineno koket kanyo kaka quote and quote. Nowacho kanyo ni kapok iwacho kanyo ni ing'isi kapok ichuo koki mano kata kapok omiyo rak mano mar gero udi ma nengo gi oyueyo e pacho kae. To nitiere subcontract moro ma bende ng'at ma omiyo rak mar gero udi ma kamano chuo e koke ni nitiere kama simiti kaachiel kod mabade biro bedo ka wuoke. You are told that before you start building affordable houses you must sign a subcontract with the company that manufactures cement and iron sheet. Matiende ni nitiere kambi moro ma koro miyo rak mano mar chwalo simiti kaachiel kod mabede mago ma igero godo udi ma nengo gi yot. Magi gin mana moko kuom maling'ling' mag Gachagua kaachiel kod Lange. Lange oting'o kanyo maneno koket pichane kanyo Richard Onyonka, wantiere kanyo kod Kalonzo Musyoka, wantiere kanyo kod Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa kod jotelo mamoko ma koro noriwore ni koro gin gi ramo ni 2027 wabiro straw. Ramo to giramo ka ni gidwa thicho jatend piny masani William Ruto oko ni en obedo abeda one term president. Kenya ka pok wabedo gi one term president kaluwore gi historia manya paro. Pok wabedo. Moi nobedo, Kenyatta nobedo for long, Moi nobedo kinde, Kibaki, Uhuru. Koro Ruto nyalo bedo ni en ema koro dhi make historia mokwongo Kenya ka kaka one term president. Kata kamano aneno kaka Gachagua sasa mochung' koloso to o spill the beans. En koro sani en campaign en e crusade against sirikand William Ruto. The latest en wach housing, affordable housing. Affordable housing to jo Kenya osebedo ka chich ni gini eri kaka konyowa pod wakia nikech onge ng'at ma nyisowa malong'o ni gini po osebedo nang'o, gini onego bed ni ilose kama to idhi yuto kama, nikech kata an owuon a contribute akia no gini dhi konya nang'o, chal ka gima contribute ne jomoko. Kata kamano to gima koro chal kama nikech gik ma koro Gachagua olosegi, gigi ne gilose gi Ruto kane gikwedo Uhuru. Mano e gima koro penjo mapenjora maduong' ni these are the same things mane gilose ka gidonjo e telo gidhi fight corruption. Affordable housing minyisogi ni en scheme ma jo Kenya gidhi make sure ni gilose malong'o ma ja Kenya ema yuto gi weche mamoko. To koro sani kendo koro balo gi jatend piny Kenya masani kendo koro duogo nyiso jo Kenya ni gini eri nitiere joma benefit, un ok benefit. Nitiere orak moro mimiyo jo osiepe Ruto, kata mana jatend piny Kenya owuon bende nitiere kaka benefit ma jo Kenya ok benefit ka, nikech kata mana tendering procedure ma housing project no iseneno kitime, an pok aneno tendering procedure no kitimo, pok aneno korak ilando kata mana e gazet ni tender Ministry of Housing manyo joma nyalo supply gigi, an pok aneno. But Koro osenyisowa monyisowa nang'o ni mabati gi simiti gi chumbe miloso godo udigo nitiere kuma wuoke ma specific ma kata in kapok omiyi oragno to onego bed ni itimo nang'o? Onego bed ni iketo koki e subcontract moro mawacho ni nyaka ikaw mana simiti gi chumbe koa kama kama. Ma mano ka en adier to mano ataro mar chik ma joma oversee procedure no onego bed ni itere doho. Mano e gima awacho ni jogo onego ter e doho ma doho onego nyiswa malong'o nang'o ni gini en ataro mar chik ma ng'ato onego ter kes e doho. Ka ng'ato winja, ter gini e doho mondo ochung gini. Ma this is a reason enough mar reso jo Kenya. Kae ma koro wanyalo reso jo Kenya. Gachagua obi omiwa evidence mowacho ni mowacho godo. To kopogore kod mano, nyaka sani bende Gachagua nyaka sani koro lieko ni sirikal mar Kenya Kwanza pok osebedo makare kata pok osebedo e ongala manyime mano mar kedo kod wechego mag mibadhi, matiende ni sirikal no bende gin jomibadhi. To kopogore kod mano, bende oseyo jagoro mar COTU mano Francis Atwoli ka koro wacho ni Atwoli oserema kedo ne ratiro mag jotije pacho kae, kaluwore ni nyaka sani Gachagua wacho ni ka kotudore kod osuru mathoth ma pod ijuogo kowuok e osara mar jopiny, Atwoli monego bed ni kedo ne ratiro mar jotije pacho kae ok osebedo katimo kamano. Kata kamano sani koro osebedo kowuok oko kosiro jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano warito mar mondo mi waket wang'wa wane ni coalition gino gibo luonge nang'o, to gichano timo ang'o mar mondo mi gigol oko jatend piny William Ruto e telo. To giwacho ni ka gidonjo e telo, housing levy en achiel kuom gigo ma gibiro bedo ka giwito oko. Warito mar mondo mi wane. To mane madwaro noduoka it gazet mano mar ariyo, mano mar gazetni mar Daily Nation Hansel. It gazet mar ariyo kanyo bende nitiere sigana moro manomako wang'a kaluwore kod ywak ma jotije sani nitiere godo. Nyaka sani koro liekore ni kowuok e usuru go duto ma ing'ado kowuok e payslip mano mar jotije, payslip nyaka sani koro nitiere atamalo 45 mano mar omenda ming'ado. Wang'e ni nitiere omenda no mano mar housing levy, wantiere kod mano mar SHA ma koro sani ing'ado atamalo 2.75 kowuok e osara ma kamano. Kiketo gigo duto, iwacho ni at the end of the month 45% mano mar osara mar ng'ato koro ing'ado oko. Mano emomiyo nyaka sani kaluwore kod payslip ma koro dhi kabedo matin, sani koro jotije mag piny owacho kata kawo nyamburko manyocha gikawo e loan otamogi. Matiende ni koro gitim nang'o? Payslip tin, omenda midok godo dala tin. Ma kiparo ni idwa kawo gari e loan, loan be dhi ng'adi kacha. Jopiny nyalo hinyore ahinya. We amiye sigana moro. Nyoro nyane nyan posta, posta ma GPO ka. Nyoro nya koro nya yudo time mar loso nikech ne nitie barupa moro nya dwaro kanyo. Koro nye gikonya. Koro ing'e nyaka nya gol ID. Koro kagolo ID to gifwenyo kuma tiye. Koro gichako nyisa ma shida gi. Koro ginyisa kaka pok ochulgi kata mana part of salaries ma 2024. We kata ma pod gin gidai pesni mang'eny ma 2024. To kama pok ochulie no to osuru to kaliech. Man, man nye giywak ma ni kata kinyalo ka ut fwambo nya konyogi mondo omeny sigana no to dipo koresogi, dipo komi omiyo chulgie. Kata kamano katudo gi wach ma payslip ma koro shida nitiere kani, nitiere weche mamoko ka iwacho ni nitiere loan scheme moro ma noketne noketne joma tiyo e sirikal monego bed ni gikawo godo loan mar nyiewo nyamburko, to report ma yando oter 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 gi Nancy Gathungu nyiso ni uptake kata mana joma kawo loan aina no tin ahinya, nikech number one, osachi tin, chudo ok bi on time, and then ng'eto to kaliech. Then waseneno weche mopogore opogore ka nitiere bede sirikal mopogore opogore kiriwo moko iloro. Mano bende nyalo miyo jalno matiyo e sirikal bende buok, nikech wang'e ni kaka koro posta ma nyadhiye no, wang'e ni onego bed ni obedo reformed, onego bed ni iloke. Koro jomoko kia ni koda gibiro bedo gi tich kod ok gibi bedo. Koro ing'e ni ok inyal dhi nyime gi kawo loan to osara to tin, ng'eto to kaliech, usuru kaliech, gi osara no lewo, to tich mitiyo no be ok in kata sure ni ibo bedo kode. Koro mage e gik ma nyalo bedo ni miyo jok matiyo e sirikal nigi luoro mopogore opogore ma ok ginyal kawo godo loan. Iwacho ka ni fund no onego bed ni konyo jogo madwa nyiewo gari minyalo kawe between nus million 600,000 nyaka million 10, to ing'e ni kaluwore gi job groups mag sirikal, wang'e ni ji matin ahinya earn above 100K, ok gin ji mang'eny. To mano nyaka ibed e top managerial positions, nyaka ibed e commission, nyaka ibed e duol mopogore opogore. Samoro in gi tije more than one, kinyalo bedo ni osach nyalo chopo kata mana 500,000 madhi 1,1 million. Joma tiyo e sirikal ok chul kaluwore gi market rates. Makoro kata mana loan mineno ni ng'ato penjre ni yawa, to koro kata kakawo the least ma en 600,000, abro chule nang'o? Osacha to lewo dong gari ni bobi abia tikawo kendo to biro yudo kase asewito omenda. Koro magi gik manyalo bedo ni chando jok matiyo e sirikal ma magi PSC ka nyalo ng'iyo gi kata mana kotu makoro ywakne ni ok kony jotichni ka nyalo ng'iyo wechego, aparo ni nyalo konyo ji, jogo matiye sirikal. Adwa wawe tenge weche ma kamago. Nitiere wach machielo momako wang'a e it gazet mar 10, mano mar gazetni mar Daily Nation. It gazet mar 10 kanyo, wang'e ni jopiny osebedo ka ywak kata ka nitiere kod chich kotudore kod chanjo ma imiyo jamni e pacho kae, mano mar geng'o tuo mano mar foot and mouth disease. Nyaka sani koro oyangnegi ni jamni magu bro bedo makare, kata your animals won't be harmed, vaccine maker assures farmers. Nyaka sani koro jopur kaachiel kod jopith osebedo ka ywak ni aa chanjo ma kamae nyalo bedo ni nitiere kod gino kata nitiere kwiri marach monyalo kelo e jamni. Kata kamano, iwacho kanyo ni chanjo ma kamago ibiro bed ka itiyo godo mano e geng'o landruok mano mar tuo mar foot and mouth disease mosebedo ka nenore ahinya ahinya to e jumbe mokalo. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni duol mano mar the Kenya Veterinary Vaccine Production Institute, KEVAVAPI, nyaka sani koro owacho ni gikwedo mago kata gitemo ng'iso jopur ni oyo ni chanjo ma kamano ber kendo onge midhiero moro amora manyalo kelo ne jamni mibobed ka imiyo chanjo ma kamano, ma en gino makare ahinya kaluwore ni ber ka igolo oko e lela gino manyalo miyo jopur kata jopith koro winje kata ponono chunygi bedo mokwe, kaluwore ni moko kuomgi osebedo ka chich ni a chanjo michunowa ni seche moko entiere kod rach moro. To en gino maber ka koro wuok e dho jogo mochung' ne jamni e pacho kae, ma koro mar mondo mi koro giwach ni a chanjo no ok en gino marach. An we achak awacho kama: shida maduong' Kenya ka ok apar ka en chanjo. Shida maduong' en ni jo Kenya ok otrust sirikal. Ne waneno kinde fertilizer higa mokalo, jo Kenya nowuok oko kadhi kawo fertilizer. Nowuok nang'o? Chakre wach fertilizer no, jo Kenya ok otrust en gimoro amora mawuok sirikal madhi konyogi e pur kata mana dhi konyogi e pith mar jamni. Koro mano e kuma sirikal nyaka make sure no o restore trust ma public back to trust ma sirikal ma koro public trust godo sirikal. Mano e the biggest issue kae. Issue ok en kata mana chanjo, nikech chanjo to dhok ichanjo kawaida, diek ichanjo kawaida, to en ni ji ok otrust sirikal. Ji penjo ni chanjo ma sirikal push ni, agenda ne en ang'o? Be oluw chik madwarore? Pachwa ok nokaw kata mopenjwa ni wadwa kelo chanjo, uneno nang'o? En gima uchako achaka lando ni chanjo onego bed ni utimo nang'o, udhi kawo. Kata kamano, aneno ka Kenya Veterinary Vaccine Production Institute nyosewuok oko kalero nang'o ni chanjo midhi mi chiayo, midhi mi jamni ma Kenya ka en chanjo maber. Reason gi en number one, giwacho nang'o ni ok gigol chanjo oko ka gikelo Kenya ka, iloso gi Kenya ka. Ma mano koro gineno ni onego bed ni miyo japiny confidence, japiny bedo gi yie, japiny chich moro ma japiny nya nigodo cha ni ah, gini kare iloso mana Kenya ka, gini koro wanyalo yiego, nikech wa nye nitiere kaka nyichi itude gi dwaro moko mag kembe moko ma oko dwa kelo agenda gi Kenya ka, ma koro mago be nye medo miyo jopiny bedo gi chich. Kata kamano to jo Kenya Veterinary Association be nyogolo dhog nyowacho nang'o ni gin gi oppose wach ma timing ma campaign ni, nikech gineno ka gima mibadhi moro ni e iye. Kendo ne gi argue nang'o ni institute ma koro ochung' ne wach chanjo ni wach chanjo ni onge capacity. Kata kamano gionge nyalo ma ginyalo loso godo the required dose ma gionge ma, kata mana mashinde gionge kembe mopogore opogore manyalo loso chanjo no. Kata kamano jo iwacho nang'o Kevevapi be nyosewacho nang'o gin gi kembe 3 ma giseyango mabiro loso chanjo go. Mar 4 ni iloso ma koro japiny koro oneane kaka en koro decide kata ng'ato koro decide mana kende kineno ni chanjo ber. Nikech japiny jatend piny Kenya be nyosewuok mowacho nang'o ni chanjo ni ok bi chun godo ng'ato, ng'ato kod ng'at madwaro to nyalo dhi chanjo, ng'at mok dwa to be owaweya kik kaw. Piny Kenya Hansel bende koro aneno ka gazetni ma Daily Nation otemo yango gino momiyo mano boma ma Nakuru en achiel kuom bombe ma pacho kae ma koro osebed ka iyude jotuo mathoth ma kod tuono mar Mpox. Nyaka sani koro iwacho kae ni ji iwacho kae ni nitiere kuonde 8 mano mayudore e boma ma Nakuru ma koro wach kanyo ni gin hotspot mano ne kerruok mar tuo mano mar Mpox kata guonyo mar Mpox. Nyaka sani koro iwacho ni kuondego ma koro gintiere kata gin kuonde ma derepe mariembo loche mago mag long distance githoro chung' kuondego mane momiyo nitiere landruok mano mar guonyo mar Mpox mathoth mano e county ma Nakuru. Nyaka sani iwacho kanyo ni truck drivers go nitiere kuonde ma gichung'e mano along the northern corridor, Maimayu, wantiere kod Longonot, Naivasha, Gilgil, Kipkopei, Pipeline, Salga kaachiel kod Sachangwan. Mage moko kuom kuonde ma ka derepe mago mag loche ma riembo long distance kochung'e to kanye manyalo bedo ni gikeyo guonyono mar Mpox. Nikech wang'eyo ni boma ma Nakuru kata county ma Nakuru en achiel kuom kuondego ma derepe mawuok Uganda, South Sudan, Rwanda kaachiel kod Burundi thoro chung'e kinde ma koro gigolo mwandu e piny e boma ma na Kenya kae ka gitere pinje maoko kata ka gigolo e pinje maoko ka koro gikelo e pacho kae. Kaluwore ni nyaka sani cases 37 mag guonyo mag Mpox moseyud e pacho kae, 10 osebedo ka wuok e county no ma Nakuru. Mano emomiyo koro yangore ni kaluwore kod stopovers manitiere along the mano Nairobi Nakuru Eldoret Highway mano ema nyalo nyayo kerruok kata landruok mano mar guonyo mar Mpox. Nakuru kata to waseng'e ni en stopover mag derepe mag trailer mo kowuok kiwuok Tanzania inyalo luwo Nakuru, kiwuok Mombasa mwalo inyalo donjo Nakuru, kiwuok Uganda, Rwanda, nyaka one way or the other nyaka itudre gi Nakuru. Kata ok iluw town owuon, nyaka iluwe gwenge ma pod ni Nakuru go one way or the other. Makoro mane gima miyo Nakuru bedo hot spot kanyo ero, nikech derepe mag trailer giwacho ni gin e joma ni at high risk either bedo ni en gi tuono kata bedo carrier. Gi jogo ma iluongo ni commercial sex workers bende iwacho ni high risk nikech gin e the first contact people most of the time ma iyudo gi derepe go. Ma koro mane mamiyo Nakuru to ok en kata Nakuru kende. Mombasa ni ka nigi ji 8, Busia, Nairobi, Kajiado, Bungoma, Kericho, Taita Taveta gi Kilifi, Makueni, Kiambu, Uasin Gishu be nyoseyudore. Kata kamano Nakuru ema pod lead. Ma koro Nakuru nitiere osiptende ma boseyangi ma iwacho ni magi osiptende ma nigi special units ma deal gi Mpox. Ma ka achiel kuomgi gin gi 192 facilities ma moko ni Naivasha, moko ni Gilgil, wan gi St. Joseph's Hospitals, moko ni Mary's Hospital, Mirugi, Karaoke and Bondeni Hospitals, Sachangwan Health Center, Nakuru Level 5 Hospital, gi osiptende mamoko ma sirikal oseyango. Nyicha ane weche mag fwambo gi nyicha otera kaka Ministry of Health nyicha chiwo report ni. Ma eri en ena report ma Nation Media wacho nang'o ni koro en aena follow up after ma nye gichiwo report, nye gichiwo data ma nye gilero kaka preparedness margi nitie, kaka giseketo osiptende along highways ma truck drivers luwogo. Nitiere special places mani bootway bridges. Kine bootway bridges kanyo ero nitiere special units mo oketi ma sani koro ng'iyo weche mag Mpox mondo watem kedo gi gi wach ma mpox. Hansel, aneno ka wendo mar osechopo e studio kae, kata welo mamoko bende pod bobedo ka donjo. Kata kamano, adwa ni wang'i ane machinglo mantiere it gazet mar 15, mano mar gazet ni mar Daily Nation kapok watieko. Machinglo ma kamano, adwa ni wayud ane achiel kachiel mondo nyakwar Ramogi Ajwang' bende opong' ane gi wiye ni onyalo wacho ang'o kotudore kod machinglo ma kamano, Hansel. Machinglo to ni ka, mae written commission ma koro ochung' ne National Cohesion Integration Commission monego bed ni ng'iyo kaka oganda dak kanyakla. Ma gisewuok oko ka giwacho nang'o nitiere josiasa mopogore opogore ma onego bed ni nono gi weche mag hate speech ma siasa ma Kenya ka waseneno kose liet osebedo mang'eny, liet medore ma hate speech waseneno ka wuok makata jatend piny nyie waneno koba wach moro ma nyapenjo ni to ei mano kata ka wuok ka jatend piny kata ka iyi nowang' nogono ok onego bed that extreme. Waseneno ka jo nitiere kata mana josiasa moko be wacho ni jowetegi temo negore weche aina go waseneno e mbui. To commission ni en owacho ni onego bed ni hate speech idil godo, kata kamano owacho ni wachore ni oonge teko kata oonge resources monyalo onyalo deal godo gi wechego ma josiasa be waneno ka koro en ka en e petrol ma mach nyalo wuok sa asaya manyalo tieko commission ni. Koro josiasa ema nyalo tiayo majno to mafuta to waneno ka koro en commission no it is drowning environment man is very volatile manyalo muoch sa asaya. Mano kaka aneno ka machinglo ni. Haya, nyakwar Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'o gi wiye ni machinglo ma kamano en to omaanisha ang'o? Kaluwore ni kwaneno kata sura moket kanyo ma ochalo jago matiende otur mantiere ewi mesa, wanyalo pong'o gi wiwa ni en ng'ato. Koro e wechego mag puso weche makelo athuwa to koro gin kwa kwa kwa. Aneno koket kanyo dho atudo. Nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo pong'o gi wiye. Adwa ni watiek gazet mar Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogik mar gazet ni mar Daily Nation kama koro jotend skunde koro penjo kae ni ere omenda monego bed ni ichwalo ne skunde ma pacho ka. Wang'e ni wantiere e mano juma mogik, mano mar dwe mokwongo, mano mar tama mokwongo, mano mar higani mar 2025. Kata kamano skunde pok oyudo omenda duto. Jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho ka yando wacho ni nitiere mano omenda madirom bilion 19 kende mosechwal ne skunde. Kata kamano skunde nyaka sani pod ywak. Aneno koket picha kanyo, mano picha manogo chon, mano mar jatend riwruok mochung' ne skunde e pacho kae, mano Willy Kuria e kinde manoloso kod ute fwambo. Kata kamano iwacho ni ndalo mathoth mano bang' kanoseyaw skunde e tam mokwongo mar higani, pok skunde oyudo mano omenda monego bed ni chwalo somo mano mar free day secondary schools kowuok e migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae. Gino ma koro nyaka sani miyo kata skunde moko kawo okang' mar riembo nyithindo dog pacho okelane omenda. Gino ma en ok en gino makare ahinya. Kata kamano iwacho ni migawo mochung' ne wechego mag omenda nyaka sani koro nose singo mar mondo mi ochak chwalo omenda ma kamano kanochakore tich abich juma mokalo. Kata kamano skunde to pod ywak. Hansel. Jotend sikunde kata mana headmasters kata principals to ywak ni singo mane Treasury ochiwo ni bro chwalo omenda mano by mano December higa mokalo pok otim kata mana achiel. Sama koro jotend migawo ochung' gi PSS mochung' ochung' e media kaloso to giwacho ka gisingo ka giwacho ka giwacho nang'o ni sikunde idhi mi pesa to sani koro January wasekalo almost 1/3 of the term oserumo ma think in a week or two nyithindo nyalo bedo ni duogo e half term to giduogo e half term to pesa to pok ochwal ma koro penjo mapenjo ni jogi to expect ni sikunde idhi itayo nang'o sama pok gichwalo pesni gi. Bilio Kipsang mano en principal secretary kata jagoro mongirore e Ministry of Education nyo yie nang'o ni pesni to go to pok ochwal. Penjo maduong' ma jotend sikunde penjore mamba penjora ni delay ni en mar ang'o? Ng'ato ok explain nwa ni delay ni en mar ang'o, to is there a solution? Nitiere kaka wanyalo sort gini eri. Koro jotend sikunde wacho ni gin gibiro chako nyiso jonyuol mondo ochak contribute school fees. Mano kendo koro duoko burden ne janyuol. Janyuol to wang'e ni sani nyaka almost Up to 45% of salary ma janyuol ing'ado ni osuru. To wang'eyo ni kende. Ahinya ahinya to skundego mag day schools, mago Eh. mag secondary day school, nikech gin kinde mathoth gitiyo mana kod omenda ma sirikal miyogi. Matiende ni sirikal kodeko miyogi pesa to koro gikale pek. Ahinya ahinya mar neno kaka jopuonjre ma kamago nyalo somo e skunde. Wageno ni sirikal biro bedo ka losane chenro ma kamano mondo skunde oyud ane pesa mapiyo piyo. Hans, adwa ni wang'i ane mana it gazet mokwongo kende, mano mar gazet mar The Standard, ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. It gazet mokwongo mar gazet ni mar The Standard, e wasenyiso nyakwar Ramogi Ajwang' gigo ma gimiyo pek okinyi ma kawuono. Akia kwanyalo yude, mano it gazet mokwongo. Mondike kanyo ni bare knuckled. Nyaka sani kwaneno picha moket kanyo en mar mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Weche mane owacho odiochieng' manyoro ka bende koro nyaka sani koro Rigathi Gachagua gi lange oramo ni gibiro bedo ka giloso riwruok moro mar mondo mi jatend piny William Ruto obed ane jatend piny mabiro tiyo e term mokwongo kende. To par ni joka Ruto bende osebedo kawacho ni ooyo, onge kama Ruto dhiye, nyaka olog nyadiriyo kata nyaka kendo obed jatend piny kendo e term mar ariyo. Koro en weche mag siasa ma koro otedore ahinya e pacho ka, Hans. Siasa to osechuo chieng' ka ma joma yande ochung' kamoro achiel waneno ka osebalo. Waneno ka Gachagua gi jatend piny masani William Ruto, ng'ato ka ng'ato osekawo konde, ngum bare en ngum ma koro sani ng'ato ka ng'ato gik ma yande giwache e secret chambers gi sani koro giketo lela jopiny winjo. Weche mag mibadhi miwacho ni ochuo chieng' e State House kacha cha, magi gik ma koro sani Rigathi Gachagua nyiso jatend piny ni kapok oloso ewi mibadhi, okwongo chak gi ode, okwongo chak gi kar dak mare oneno nikech kanyo ema koro chuny e chuny mi, e, kama koro mibadhi nitiere. Weche moko be nitiere e oboke mokwongo ka wachore ni nitiere weche mag Mungiki be ywak ka ni Mungiki nyalo bedo ni duogo. Koro mago be jogo ma mochung' ne arita Kenya ka ma nyocha waneno kata mana juma mokalo ka machinglo nyocha oket ne juma mokalo koso juma ni koro en juma ni machinglo moro noket kata nang'o ni Juma mokalo. Watero jolweny Haiti to Mungiki to piago panga Kenya ka. Koro mano e ywak ma wan go. Weche mag Shujaa ma nyoko timo maber ahinya e rugby manye gidhiye pinje maoko, giwacho ni nyalo bedo ni midhiero moro ni e igi kanyo ero. Koro magi gik ma ing'iyo. Wach ni mogik, Hans, kwatieko. Wachna mogik en mana jiwo jo Kenya ni jasiasa kik wuondi. Miriambo ma koro wawinje e media sani gi ma koro ji ng'ani wacho ma ng'ani wacho ma miriambo gi nosenyiswa ma ne wa ne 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 ne, ne gi take advantage mar fupwa ma ne gidonje telo. Sani koro miriambo go koro duogo. Ema koro campaign igonwa go kani ng'ato cha rach otimo kama kama, same same script mane waneno ka jal miwacho sani rach ni notiyogo ema koro waneno to jal ni korach script ni ok wadwa nene sani. Bi nyis jo Kenya ni in kidonje telo, un kudonje telo udhi timo ma gi ma gi ma, nyiswa ni mae strategy ni mae e line up mari monego bed ni idhi biro go, ma kik inyiswa ni koro sani nikech koro jatend piny obalo kodi kata mana nibalo gi jatend piny ni koro idwa ni mondo koro wami sympathy sympathy wae. Kik wagone ng'ato ombulu ne sympathy. Ng'ato ng'ato bi gi agenda mare, ng'ato ng'ato bi gi policy mare. Ombulu mar sympathy wae ni ng'acha cha osanda ahinya. Mane ma oketowa e shida ma wan go ka Kenya ka sani nikech ne waneno ni ne sirikal masani ni sympathy nang'o ni nosandgi ahinya. Koro mano e ywakna jo Kenya, kik udonje sympathy votes kata mana sympathy politics. Yeah. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walidhne nyakwar Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori nyakwar Ramogi Ajwang' e kind Daily Nation kaachiel kod The Standard inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare kaluwore ni wan ne walidho ni mana matin gigo manitiere e gazet. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Oriti masani warom kanyo e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Apani giselore. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's a deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Opak ruoth, ka diher mondo ibed gi skiza tune mara mar otelona, akwayi ni mondo dial star 860 star 417 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki. Kaw suka mondo itwe. Walim nam chumbi. Wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore. Wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir mor. Okay. En gir radhi. Ngoma Owake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake. Wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika en 36 tok saa 1 mar okinyi machiegni. Ma en twak e chenro mar Rupiny. Pile ka pile chieng' tich ariyo wajabedo gi twak kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Waporana kaka piny Kenya ringa hinya kotenore kod weche mag siasa, weche mag ochumi e kind mamoko. Arwaki ni machiegni matayi nyinga Sharon Ong'ao. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' adhi bedo gi yawuot Luo ariyo kanyakla kod nyar Luo achiel ma bende biro bedo ka tudre kodwa e studio marwa e county ma Kisumu. Ka ono tudre kodwa wabiro bedo ka waloso kode. Kata kamano e studio marwa e county ma Kisumu antiere ka gi Meshack Odede kanyakla kod Omulo Junior. Odede inyalo mana fwayo ne jopiny. Ero kamano nyikwa Ramogi, wamor twak kodu okinyi machalo kama e weche matimore e piny Kenya. Erokamano Sharon. Erokamano ahinya. Bende wantiere ka gi Omulo Junior. Omulo Junior mogik ma bende nwatwak kodi nintiere Youth League mar ANC. Naneno ka ANC oseriwore gi UDA. Dibed ni gisepodo ne lemo? Mokwongo amoso Jaramogi. Awacho ni seche weche ng'eny saye matin. Kane wabedo kodi mogik apani ni winjo marach nokane Youth League. Nan director e weche mag siasa. Mano ka ANC. Mar ANC. Koro sani ing'e ni wariwore ginene coalition achiel gi UDA. Koro wapango tich ma by next week Ibiro winjo lendo malich. Koro wabiro ng'e kuma ji nitie. Yes. Aya, koro wan warita penjo nikech aneno ka sani koro iluongo ni United Democratic Party. To naseneno ka Issa Timami bende Cecily noselando ni obiro bedo jalup iwacho ni jalup ogai mano mar United Democratic Party. Ing'e riwruok mwariwore gi UDA iluongo ni amalgamation, yani wariwore kaka party manyiso ni nitie gik mwachenjo mang'eny. Wachenjo logo, wachenjo colors to gi nying mar party. Koro mancho wacho no ncho wacha wacha, lakini sani an e committee ma mantie gik mibiro land next week kaka nyisi. Wabiro lando party manyien kendo wabiro lando logo manyien kendo gi colors madwarore mantie kaka ANC kaka oriwore gi UDA. Erokamano ahinya. Chenro ma kama nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwaluwo machiegni mano juma mabiro mana kaka Omulo osesingo. Kata kamano, kotenore kod riwruok mago mag duond buche mopogore opogore, odiochieng' manyoro Eugene Wamalwa nayango log tich kata mana headquarters mago mag DAPK Kenya. Nwaneno kanyo ka jotelo mopogore opogore bende koro nobiro kanyakla mano moriwo Kalonzo nineno kanyo, nineno mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kind jotelo mamoko. En ang'o matimore? Ang'o mok tedre? Wanyana sigana makama bang'e abiro bedo kawinjo paro mano mar Omulo kanyakla kod Odede. Pod odong' higni 2 to piny Kenya dhi e yiero maduong' 2027. To kata kamano, liet mar siasa medo jimbore e pacho ka ka jotelo maya e dhoudi mopogore opogore goyo kwano ma giparo ni nyalo biro donjo kendo keto tend piny Kenya e lwetgi. The party leader will speak on behalf of the party. Achiel kuom riwruoge mag siasa go chaki kawuono e boma ma Nairobi e nyasi mar yawo ayanga log tich mar duond bura mar DAPK motelo gi Kijana Wamalwa. Nyasino nokelo kanyakla jatend Wiper Kalonzo Musyoka, Senta ma Kisii Richard Onyonka ma ja ODM mawacho ni ochopo e romono e lo Fred Matiang'i mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua manoriwore gi moko kuom jotend Azimio kuom thuolo mokwongo nyaka ne thiche oko e apisi kaachiel gi jotelo mamoko. Si tutaketi? And we must not let the people of Kenya down. They were asking, wewe, wananiambia wewe Rigathi, tenda tafuta marafiki. Kama huyu mtu ametuumiza namna hii first term, kwa bahati mbaya akirudi second term, tutakuwa tunavaa vinyasa. Not leave anybody out. We will not leave anybody out. And as I said, there are others coming in. As we speak, you do not see, of course, Jubilee Secretary General here, Kioni. I believe we are all together. Let's not leave out anybody. In a new journey, we are opening a new chapter, the formation of a new coalition that is going to form the next government of the Republic of Kenya. Fred Matiang'i called me from where he is. Na wale ambao hawajui, amepewa kazi na World Bank kule Latin America, ambaye alikuwa amepatiwa agreement. Sasa ameamua atawachilia hiyo kazi, atarudi Kenya na yeye atakuja kukuwa na hawa ndugu wetu. Gachagua otiyo gi thuolono mar medo siemo jatend piny Kenya William Ruto e wi gino mowacho ni oserem luwo singo mane oketo ne jopiny. Angalia hii maneno ya affordable housing. It is the worst fraud against the people of Kenya. And it's good today I tell the country. And those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia ni kichwa ngumu. That housing, initially we believed in the president. Gachagua wacho ni ne ichune gi siro chenro mag sirikal mane ok ti gino mane ok onyal yie godo. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he would memorize, we were very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, hey, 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 hey. Jotelo go singo chopo nyaka e debe yiero mag 2027 ka gigeno kawo telo ka oya kuom jatend piny Kenya William Ruto ka bende gisingo nywako rawere matindo ma pacho ka kendo loso kodgi piny owacho. Nyakoronga jwa mano kaka chal mar wach na nitiere odiochieng' manyoro kana log tich mano mar DAPK ni yawa yanga buore Nairobi ka. Achako dodede weche tedore e siasa. Waneno kanyo riwruok mano mar Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kanyakla kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Erokamano Sharon. Nya neno abe to ok nya ng'eyo nang'o madhi nyime nikech gima nyiyawo kanyo malong'o akia. Kata ne en buchgi mar riwruogno, kata ne Eugene yawo ofis manyien nikech nonego bed ni jopiny ng'eyo malong'o nang'o mane itimo. Burani ne en mar ang'o mokwongo, kaeto siasa to kawaida kama josiasa nitie nyaka time siasa. But nya neno ka ute fwambo moko o report ni DAPK nyo yawo ofis manyien to bende nyo giluonge ni new DAPK ma bende kuma nyo antie nyo wago mbaka gosiepe moko tapenjora niya ang'o ma new e DAPK ma ang'o ma nyo osebedo old kata machon e DAPK nikech DAPK en chama moyud e 2022 ma pok ochopo kata higni 4 to dang' gichak gi rebrand e new sama pod en new nikech pok obedo old. To kwawe mago thenge, yes, riwruok to waneno ka gichalo jok ma ikore mondo oket formidable force manyalo piem gi jatend piny Kenya William Ruto kata chama mamoko ma bende biro dwaro mondo ochung ng'atgi kom maduong' mar piny Kenya. To weche ariyo ma aneno kanyo Sharon, ok wanyal yudo time mar play clips gi te, to kiyudo thuolo kaka janeno mirango weche manyo dhi nyime sana sana kuom mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi, taneno ka chalna ni Usiguse Mrima season 2 duogo. Nikech kanyo ineno kwan mogoyo onge gima nyien kacha. Ne iwinjo ka owacho niya Kalonzo in koro ikane kura milion 4 mar Wakamba, an adhi iko milion 6 moko kata 8 mar jomlima, to wadwa ni Eugene imbe ik kura maromo kama mar jo Western kata Waluya, kaeto wariwore. Nyiso ni gik achiel kuom gik manodonjne godo kaka kosa e parliament manomiyo thiche oko ne en weche mag sate kamochung'e to ong'iyo mana gik moko from the lens mar Kabila. Koro nya neno ka Murima season 2 duogo nikech kuseriwo kamano to ema ang' gidonje sirikal kaka ne gidonje sirikand Kenya Kwanza to chako ni sirikand ni marwa kaka jo Murima nikech wan ema ne wakelo kura marom kama, percentage marom kama ne wakelo, koro kombe ma kama nyaka mi jo Murima. Usiguse Murima season 2 duogo. Ok aneno gima nyien kanyo. Takeno muli ni nene nade nikech kata mana kiwinjo gik mana mane en jalup jatend piny Kenya poro ninjo kanyo ka giwacho ni gibiro ensure ni jatend piny masani obedo one term president e kind mamoko. In nene nade kaka inene? Ing'e ni Sharon, macha meeting mar Jokers manyien tie nyoro, nikech onge gima nyien kaka Meshak owache. Ka coalitions ji oseloso coalitions mopogore opogore, inyalo paro ndalo Pentagon, ndalo CORD, ndalo NASA, maka mane lich moyo margi ni. Ing'e ni margi ni iluongo ni populist politics. Gigo siasa moro ma jopiny dwa winjo, yani gichalo comedian nikech ineno kata gik mane Rigiji wacho. Kata ka Ruto nyicha dwaro kom 2022, ji nowacho ni ok obi yudo kom. To ng'e ni macha to noonge kom to noyudo kom no. Koro ing'e ni seche ma gintie, gima na expect nikech ing'e ni Rigiji osebedo kawacho ni kogik higa dwe ni odhi launch party. Ting'e ni gima gitimo kaka sebedo strategy mar siasa ni. Siasa ok onego bed ni bedo predictable. Ing'e ni gin gisenyiso ji ni tayari wan waseng'eyo joma nie grubno. Gin gitemo already gisekwalonwa penj. Mano ema ni gin jokers nikech inyalo paro kata ndalo mane wan watimo earthquake mane waromo gi William Ruto. Iyudo kata kaka Kalonzo gini nokia. In fact ji nodhi Bomas ma ineno kaka Kalonzo gini wuok nikech ne gikia. Koro nwago siasa ma jopiny nok expect ni wanyalo riwo. Koro mano e siasa monego bed ni ji go. To ng'e ni jogi gi gin gina jomoko ma onge numbers ma ginyalo ywayo. Nikech king'iyo for example naneno leadership mar ginene mar DAP Kenya DAP ni party leader Eugene Wamalwa, Secretary General David Eseli, Deputy Party Leader Wamunyinyi, another one Deputy Party Leader Ayub Savula, another Deputy Party Leader Natembea, gina jomowuok Western. Koro ing'e ni gima timore sani ni chalo kama okoso ne girlfriend kata ukosana. utimo divorce. Ing'e ni sama ukosoru gi jaherani, ting'e ni koro odhi manyo enemies, odhi manyo jomok dwari te. To odwa nyisogi everything. Yani odwa nokethni, odwa wacho ni Omulo notimo ang'o to otimo mano e gima Rigiji timo. Koro gik mineno giwacho gi te, mago gik ma normal. Jopiny dwa winje chalo kaka comedy. To wacho ni ng'ato biro bedo one term president to ionge strategy. Mano en lek ma jogo leko samoro strategy ginyalo bedo ni gintiere gi chenro nikech ka gibiro kanyakla mok en okang' mokwongo ma bende koro waneno ka jotelo gi riwore. Inyalo paro juma mokalo bende jatend duond bura mano mar NARC Kenya. Bende ineno kanyo ka nolimo Rigiji kaka luongore mano jalup jatend piny Kenya machon. Koro apenji, kiwacho jatend NARC Kenya, mano sir gi ker mane kom Uhuru Kenyatta man gi machinery gi pesa kaka dwarore moriwore gi joka to nok omiyo kata jakom kura e station ne to riwore gi Rigiji baba mancho konya konya kata mana election mane itimo mar UDA mondo obed deputy president. Now ing'e ni Rigiji nyalo bedo gi wach ma mit mit, lakini ok nyisi ni mano wach ma mit no biro miyo ji gocho. Ing'e ni jo Kenya sani ka en leadership mar replace Ruto, ji wacho ni afadhali dhi e lesser devil. Ing'e ni jogi, ing'e ni jogi chalre te, jogo osebedo e telo te, scorecard gi gin mane? Rigiji ang'o mosetimo ne jo Kenya? Apart from ywak moywak ni, Martha Karua en osetimo ang'o? Eugene Wamalwa ncha en minister mar ginene defense, osekonyo ji gang'o? Gin agina the same people. Gin iwacho no ong'er achiel mane bungu achiel. Koro onge chenjo ka. Ma iwacho ni gionge koda mbi. Onge joka, onge gima waluongo gi kisungu ni we are with all. Gionge power. Gionge mobilization. King'iyo Rigiji, Rigiji onge face mar Kenya. En kowuok Wamunyoro odhi Nyeri, kowuok Nyeri en Runyenjes, kowuok Runyenjes en Kiambu. Koro ng'ata ilo na to dwa ywa kura kuyo. Ng'eni kata obed ng'ama serious to odhi adhiya kata mana Homa Bay. Raila Odinga Stadium kacha cha. Tembo gol statement mogologo, owuoyo kata koni, odhi kata mana yo Rift Valley, bogole statement. Lakini kineno Wamunyoro to inena mana gi uchochezi, yani iwacho mana ichalo dhako mose wuwe maonge break. Koro mago to ji biro ng'iyo go. Koro mago ok bwogwa nikech strategy e siasa kae gima important. Nikech wang'e nodong' gi matin ne wacho ni higni 2 kende to jo Kenya dhi e yiero maduong' mano higa mar 2027. To waseneno koro formations gi katimre. Anno Komulo to wacho ni mbigi onge go. Akeni ni nene yo machal nade. To par ni kopogre kata mana gi Rigiji gini bende nwaneno Matiang'i bende gi Uhuru Kenyatta. Erokamano Sharon. An gi weche 2 maneno. Jo Kenya goga ombulu mondo gipanish ng'at ma okosonegi kata ng'at ma giparo gi perceive nokosonegi. To mano e gima oketowa kama wantie kawuononi. Nikech ombulu moro nigo Mount Kenya ka ni idwa nyiso Uhuru ni okosonwa, kata idwa nyis Raila ni osebedo ka en jasik jo Mount Kenya. Koro ombuluno en ogore ok ni nikech jatelo midwa rwak e telo nigi power kata teko mar loko gik moko makony piny Kenya. Ma e gima Rigathi gi team oluwo, ma e yo ma giluwo tir gidhiye. Nikech riwruogni e sama entie ni to pok gimiyowa any other option kaka ja Kenya ma wawuondre ni onge wach mar parties ka in ja Kenya madwaro weche mag health maber, idwaro weche mag somo maber, idwaro ni mondo ibed go ohala kata dongruok e ngimani. Ma to podi gima nyo pod waneno en ni Rigathi Ruto chwanyo matek, koro mobilize Mount Kenya to odwa ni mondo jotelo moko oyud monyalo riworego ma bende mobilize kabindegi giriwre mondo ogol Ruto. To pok onyis jo Kenya ni kaeto kosegol Ruto to ere kaka SHA koro dhi tiyonwa, to ere kaka SHIF dhi tiyo, to ere kaka the new funding model gin gang'o madhi tiyo. Ma to pok wachope, pod wan mane punishing William Ruto mosekosonwa nikech ne an deputy to gola gi joge gikawo kara gimiyo ng'ama chielo. Mano ema pod wantie. To nikech ka koro wawuoyo gi nyikwa Ramogi kata piny onagi, agombo ni wang'ni kata wan wachenjie gini matin, nikech wan wasebedo ka election moro amora Sharon wadhiye ka wan jo Kenya mokwongo, wadwaro ber ne Kenya, kaeto bang'e no eka wan joluo. To jo kabinde modong' sana sana makoro wuok Mount Kenya gin gikuong gibedo kabindgi koka gibiro e Kenya bang'e. Ma kata sa ma election timore, gikuong ging'iyo ni to gin gang'o kanyo. Wabe kaber to wang'ni onego bed ni wakwong wang'iyo niya, formation gi otimre atima. Rigathi olos alosa margi gi Kalonzo ginigo gi jomodong' go te. Ruto be olos alosa miloso koni. Moko bende nyalo wuok kata Okia be ni kocha loso mare, jomoko loso alosa. To onego wakwong wabed joluo to wang'iye ni e formations gi te, ang'o manie i moro ka moro for us kaka jaluo? Ang'o ma ere kama wadhi yude konyruok moingo modong'? Mano e gima onego koro oketwa e coalition moro kata ogolwa e moro. Nikech pile pile wan wang'iyo ni ka wadhi e election wadwaro ng'at manyalo keto Kenya, miyo Kenya rule of law, democracy, justice gi gik ma kamago kapod wawere kokwongo. To mae mamiyo pile pile kwa gik kanyo to kata okirwa oko to wathuondi wabed abeda oko kuno ni wan wagore ne piny Kenya wadwaro gine. Wang' ni ok apar nonego bed ni wachak wadhi kanyo. Kata mana campaign mar jakom Raila Amolo Odinga ma 2022 seche moko kata nyo nitie aput matin jaluo ichungo kata e kom ni wamanyo kabinde moko mondo osirwa wadwa bedo jo Kenya. Wang' ni aparo ni onego bed ni wabet e kombego nikech wabe koro wang' ni omanywa. Doneno kata mana ka ng'wech osechako nikech kwaneno ka koro chama kata mana duond buche mopogore opogore koro mienjo. Doneno ka koro chal ka gima koro samoro ok nyal wewa oko. E wang' ni wan be omanywa jomoko ochung'nwa e kom nikech wan bende kanyo chiminyo ne Raila Amolo Odinga tichungowa e kom ni jom kabinde moko bedi nikech wamanyo ne jakom kura. To Meshak bineno ka jotelo ma koro makore gi be nitiere gi mbi nikech Omulo to wacho ni ok gine ka gintiere gi mbi manyalo golo jatend piny e yiero mabiro. Moko kuomgi onge mbi to gidwa ride gi dho ngere gidwa ride kuom wach Gen Z gi chwanyruok moko matindo tindo manyo nitie. Ka nitie ng'ama nigi mbi to ibiro ne e kinde moro mabiro mbele ka. Kacha ne wan gi Rigiji. Rigiji e seche mwawuoyeni nikech gik mane otimore last year pod en gi influence moro matin kata mbi moro matin nikech joka en gima dho ngere wacho ni the enemy of your, my enemy is my friend. Mano e situation ma pod wantie. Ma adui mar adui ni en osiepni. Mano e situation ma pod wantie. Koro mbi malong'o pod ok wanyal ng'eyo mar Rigathi up to now. Nikech gimomiyo awacho kamano Sharon, sama ne gige Rigathi gi chakore, ma bende miriambo nyo ng'eny e iye, ne waneno kendo ute fwambo nokwanyo achiel kachiel ka wabunge ochokore mowacho ne William Ruto ni gin jatendgi sani e Mount Kenya kanyo en Kindiki. Ma kanyo ema ne weche mag thicho Rigathi oko ochakore. Onyalo blame William Ruto well and good nikech maybe ne ok otimo gimoro kithiche oko. To nwaneno gi wang'wa kaka jo Kenya ka wabunge wajumbe mane jopiny oyiero e Mount Kenya oriwore kendo gi address press conference maduong' ka gin moingo 40 gi wiye ka giwacho ni gin kaka Mount Kenya. Sani gi declare ni jatendgi en ng'awa? En Kindiki. To ka in William Ruto kata ka in e shoes William Ruto, itimo nang'o ka jo wabunge moyier gi jopiny e area no te mosechokore onyisi ni gin gidwa ni itudri kodgi koluwo ng'ama chal kama. Omiyo kata ka koro wadwa blame William Ruto nikech nyo ogol Rigathi, to gini nyaka wang'e kama ochakore. Ma nyiso ni mbi ma Rigathi wacho pod en ich wang' mar jo Mount Kenya kaka Gen Z nogore, kia jomoko nomaki, abduction gi gik ma kamago. Ich wang' no ema pod itiyogo, to ich wang' no ok nyal nyiso mbini. We ane gik moko kwe ma wich wil gi mago kapod in gi mbi wabro neno. Nikech sama tiyo gi ich wang' mari mondo a hit out to opponent, mano ok nyis ni mbina, mano pod en ich wang' moro. Omiyo mano e kama kete Rigathi. Eugene pok aneno influence ne Western Kenya. Kopogore gi Trans Nzoia kamoro matin pok aneno. Kalonzo nigi mbi mare e Cumberland. We give it to him. En osebedo ka kata mana sama nyo gin gi riwruok gi jakom Raila Amolo Odinga, nyo kelo kura madirom 1 million kata gi moingo 1 million gi moko matin, sanja matin. Wanyalo wacho ni mano mbi nikech osekele e yiero moko ariyo adek moluwore, bed ni piny tek kata piny yot. Mano nyalo bedo mbine, we give it to him. Pok ang'eyo mbi ma Matiang'i nigo koluwore gi tich mane osetiyo gi sani. Nyalo bedo ni ji mang'eny e kor piny Kenya nyalo wacho ni ah, Matiang'i, Matiang'i is good, Matiang'i is good, but opogore ji nitie oko ka mang'eny ma good. ma pok oyudo kura kata moromo tero gi e councillor kata member of parliament. To good to wasikwa wacho. Inyalo paro ndalo Peter Kenneth kane chung Nairobi. How good was he? Everywhere social media young people ne Peter Kenneth good good to kano gik ni koro rakore. Miguna ne paro ni is so good. Otemo Nyando, otemo koni, otemo kila mahali ok timre. Koro good mar Matiang'i to pok ang'eyo. En good e social media but konyalo yudo kura ma kanyo te nikech kata sama samoro good bende ing'iyo gi ang'o? Ing'iyo gi legacy ma bende noweyo. Wang'e ni Matiang'i ne en jatend migawo mar somo, nochako bedo jatend migawo mar arita e pacho ka. Mago nitie to kata sama nyo Matiang'i ne tiyo e sirikand Uhuru to Raila ne ni koni. Wanyalo wacho ni no keto influence marom nade mondo Uhuru ne yud kura mang'eny mohingo Raila e Kisii. Ok apar ni Uhuru ne yudo kura mang'eny mohingo Raila e Kisii County kata Kisii counties ariyo mag Kisii. Mano nyiso ni kanye mano onego bed ni nene influence mare nikech sacha Uhuru ne ni against Raila Odinga. To kane gidhi piem e Kisii, the nation, Kisii nation, ne Raila yudo kura mang'eny mohingo Uhuru ei Kisii kanyo gi Matiang'i e bath Uhuru. Nyiso ni kadwa pimo influence, mago e gik monego atigo to measure influence ma ng'ato nigo e area moaye. Nikech owinjo bed ni kakawi ni waringo kodi e komni, to en ni kumiaye inyalo ywayo na kura mang'eny, ombulu mang'eny. So mano Matiang'i. Ka awuok kanyo to koro jok mi i-mention nying-gi kaka Jeremiah Kioni gini gi kia ng'a gini koro ok ang'eyo. But warituru wadhi neno mbele. Aya, Omulo kapok wakawo yo matin, in bende amiyi anena thuolo mano mar loso kotenore kod makruok mano mar Matiang'i kanyakla kod Uhuru Kenyatta. Bende ineno ka nyalo kelo lokruok moro amora e yiero mar higa mar 2027? Ok wane lokruok mar dhi bedo Sharon. Ing'e gima timore ni kaka Meshak owacho, nitie joma popular social media. Ing'e ni so long as ni Gen Z ncha wacho ni wadwaro Matiang'i, wadwaro Omtata. Koro ing'e ni neno ni gin gi measure popularity gi gima timore e social media. Koro mano ok nyis ni Matiang'i nigi mbi moro amora nikech Matiang'i no apart from gik manotimo en aneno koko gi wuoyo mang'eny manowuoyo ka en minister. Nikech kinyalo paro nitie en gi scandal mar iluongo nang'o Ruaka land, en gi scandal mar nego ji ndalo mane itimo maandamano, ndalo mane jakom ni e pap. Koro onge gima nyien ma Matiang'i dhi kelo kata mana kura modhi ywak Kisii. Ok adwa timo analysis kech ng'ane ose Meshak osetimo kaluwore gi jogi gi mbi ma gin go. Gima timore ni Rigiji nitie gik mang'eny ma jo Kenya okia manotimore kapok ogol Rigiji nikech unyalo paro ni Ruto kanyocha oyudo telo to nitie joma nigi pesa, joma mowuok e Mount Kenya manowacho ni yudo to iyudo lakini ok ibi rule nikech king'iyo joma osebedo power chakre ndalo Kibaki, chakre ndalo Uhuru Kenyatta, chakre ndalo Kenyatta, gin gise lead jo Mount Kenya ose lead for over 49 years. Gin gise lead wa higni mang'eny. Gin gidhi 10 years, 15 years, onge ng'ama osego koko. Lakini sama jomoko nitie kacha to gichocho nikech inyalo paro taxes mancho oket e weche e bidhaa mawuok oko. Ing'e ni jo rabuon mang'eny timo biashara mowuok oko. Koro gineno ni odinegi, nitie biashara ma koro otamogi. Wach sani kane okelo wach sa mogolo NHIF, NHIF ne nigi cartels mang'eny. To nitie joma ne timo biashara mang'eny. Koro iyudo kata joma kelo koko e SHA gin mana joma ncha dwaro timo biashara. Koro ing'e ni mago e joma tiyo gi en aena rok rok gidwa ni nyien kik bed gi ker kik bed gi time maber mar deliver ne jopiny. Mano emiyo ok wadwa nyicha osenyiso ker ni kik oduokre gi Rigiji nikech wadwa ni seche ma gin gigo siasa wadwa deliver ne jopiny. Jatend piny no bende neno ka duokre kode. Macha to nyicha oduoko lakini waseng'eyo pattern mar nikech gidwa ni seche moduoke to gikelo weche machielo. Koro nosenyis ker ni ok en gima ber ni duokori. Ing'e ni nitie ndalo moro jakom wacho ni kiyudo janeko idhi kawo ng'ato ne luokore e aora tikawo lepe tiringo go tembo wuok duk to ing'e ni ibo penjo ni to ng'ama okawo lewni ng'ama ni duk ni ere janeko. Koro ok inyal keto ni imbi duokori gi jonekni. Koro gima timore ni strategy ma gichako no onge shida. Lakini wan gima wang'eyo ni waseng'eyo, wase predict wang'eyo gima timore. Ting'e ni land siasa mar Kenya change opogore. Nikech ing'e ni kancho oyudo kura Mount Kenya. Kaka Meshak osewache, ing'e ni jo Mount Kenya go kura ni ok gidwa ng'ato. Ineno ka ndalo cha ne giwacho ni ok gidwa jakom ma kata nyathi ipuonjo e skul ni chiem koma to waluongo jakom, waluongo ja Raila. Iyudo ka nyithindo owacho ni jakom no en ng'a, en ng'ama lich ma ok wadware. King'iyo koni sani koro gisewacho ni Ruto ne jamriambo ki otimore nade. Koro ing'e ni joka gin gidwa panishe, giwacho ni kura ni wadagoye mondo obed one term. Koro ing'e ni kwasefwenyo niya, ni e kura ncha gimiyowa kura maromo nade. To kura ni ere kaka wadapoge to ere kaka wadhi distribute, ere kaka wadhi yude kuonde mopogore opogore. To kuch gi ni ma koro giwacho ni gidwa riwore e tok Rigiji ni wada poge nang'o? Ing'e ni ma en kwano. Gima nyisi ni siasa en kwano, ok en gima miwacho e dhok ni dhi wuok e microphone. En gima ibedo piny tigore nikech en chess. Wabo ng'iyo ni to ere numbers gi, ere kaka wada distribute gi. Nikech jogi kata e riwre te, kiyudo ni e weche mag campaign, sera ma giuso, ere gik ma ere agenda ma gin onge, en aena ywak, en aena ywak gi miriambo gi propaganda. Namba ariyo, king'iyo ni jogi gin joma bosetiyo ne Kenya, ang'o ma gisekelo, pogruok mane ma gisekelo? Onge. Iyudo kata ndalo mane Kalonzo ne nitie gi jakom mane onego bed ni gikawo power, nosewuok moringo modhi To bende iparo ni oriwo gi bende giketo Kibaki. piny Kenya tesri? Ing'eyo opposition sani onge. Opposition ncho wene jopiny, jo social media. Dong' Ema Kalonzo tinde nowacho ni pod timo en e opposition. opposition kanyo. Jomage matimo opposition? Kiny ji neno Kalonzo kolo press to wacho ni wadwa dhi mako William Ruto e State House. Mano be opposition adier? Ing'e ni opposition nyaka kata ka en keto government tesre, nyaka ibed positive. Iwacho niya, nchi promise jopiny ma ang'o mitimo e weche machalo kamagi. Nchi promise jopiny ma ang'o ma itimo e weche ma. Nikech kiwacho wach housing, housing ni gimiyo Rigiji goye nikech seche midhi mi ji ute, bech ot dhi dok piny. Iyudo ka mortgage midhi mi joma dhi kawo utegi en milion 3, milion 4. Ing'e ni sani ka utegi opog Nairobi ka, nyiso ni bech ot, rent ma jo Kikuyu, ma jo Mount Kenya nigo dhi dok piny. Bech puodho mane Nairobi ka dhi dok piny, value gi dhi dok piny. Koro ing'e ni ging'iyo gini in terms of biashara. Gidwa ni ji ochandre achanda kasto gin giket gik moko malo. But nitie gima adwa nyisi ni e mbele ka ni iseneno kaka Rigiji wuoyo, nikech koro ing'e ni jogi neno ni Rigiji ema nyalo ema nyalo bedo gi skill mar mobilize ji. But king'iyo Kalonzo, kiketo jogi e mesa te, do you think ni jogi te kopo ni Matiang'i wacho ni koro Kalonzo e presidential candidate, ni Matiang'i koro gin part joma dhi riwore ni gi support Matiang'i, bodhi ywa kura mar jo Kisii? Onge. Kada en mochung' president to gidhi ywayo. To kopo ni Matiang'i chung' president, do you think ni Kalonzo dhi bedo running mate mar Matiang'i? Higni gi te nosebedo mana running mate, en ni en o compromise oweyo. Do you think ni jokamba biro miye kura 100%? Jokamba biro wacho ni kare in ok in ng'ama serious. Do you think ni ka court odhi wacho ni Rigiji koro wase clear en chogo ok ogole e yo makare, koro en bo chung president, do you think Rigiji kaka go agoge mowacho ni en gi jini, do you think ni en bo odhi bedo jalup Kalonzo? Do you think nodhi wene jogi? Koro nitie siasa ka mbele ka kata mana gin e group gi no gidhi kosana. Koro siasa ok inyal predict kech gi to gisenyisowa gima gipango. Koro gik mwang'eyo ni wambo wabo pango gi kaka gin be gipango, nikech sani pod wan gi thuolo mar settle down, wadwa tiyo ne jopiny. Nitie gik mang'eny mancho wa promise jopiny mwadwa ng'iyo niya to wan siasa mwadhi go 2027 wadhi nyiso jopiny ni nche wanyiso ni wadhi golo gowi mar niang' mar Mumia Sugar, nche wagole koso nche ok wagole? Ji nche oyudo bonus koso ji nche ok oyudo bonus? Son Sugar noyudo profit koso noyudo losses? Wadwa nyiso ni ndara mancho wanyiso ni wadwa loso, bwalose koso ok walose? Gik ma kama wacha Mago chenro botiyo koso ok oti? Koro mano e siasa ma wadago mbele ka, wadago siasa mar issues. To ka en mar ukabila to mano be wang'eyo, nikech mano be wanyalo goyo, nikech onge kabila achiel manyalo bedo president higni gi higni. Jomoko be nyaka bed gi thuolo, nikech kidhi kata ma Mount Kenya, county ka county iyudo ni gi level 4 hospital, county ka county nigi university, county ka county nigi ndara maber. Kidhi Thika Road ka ji dhi nywe, kidhi yo kidhi Kisumu iyudo ka ndara mar Nakuru Highway jam opong'o. Wan waonge gik moko ma jomoko Aya, nigo. Koro mano wambe bende dwang'e ni jatend development piny. ni development ni nyaka wambe wapoge apoga, wambe wachulo osuru, wambe wadwa ni ochiem ka ring'o ni wambe nyaka wacham achama maduong'. Erokamano Koro ahinya. joka ka ywak ni ncho magi, gimbe giywak aywaka, to nding'e ni kata mana ywak no te sama koro imiyi kitamba tibiro yweyo ma koro ywak no ji oseng'iyogo Aya. ma ji koro ok dwa weche Weche mag dongruok go warito mar mondo mi ochwal ndara milose no. Bende wang'e ni jatend piny Kenya nowacho ni gibiro neno gima bende gibiro bedo ka gitimo ne thuolo to dong' mana higni 2 mulo. Koro e kinde ma bende loso gi tend piny koro ng'ise mar mondo mi okas kore donge kok manya koro Jwang' dakika en 7 tok saa 2 mano mar okinyi. Ote magi aneno asoma ne ote achiel ka kapok akawo yie matin. Francis Otieno E mbui marwa mar YouTube iwacho ni ng'ama nong'eyo ni Ruto nyalo yombo Raila, omiyo Gachagua ong'eyo ng'ama ochung' e toke. Wan we warito neno kaka Kenya manyien biro bedo kachal. Aya, ang'e ni omulo kwani yiere gi yote mari. Kok manya kor Mgajwang', wakaw yo matin, pod wahikoni mathoth bang' yweyo. Kik dhi mabor. Attending the International Dental Conference in Dubai? View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo ma gin godo mondo giyud omenda ma ginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar Pok Opogore ka waluwo sigana mamulo chuny ji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende ma gin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiyo e kambi, iwuon itiyo matek to msara en mana macha. Pok Opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Royal Mabati Factory Limited, kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te mag goyo wi tado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak higa manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamoro amora ma intie ei pacho ka nyaka e dhoot. Ywanwa tol e 0 7 2 6 3 8 3 8 3 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Wajong' machiegni kende okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi poro wach kotenore kod chal mar piny Kenya nyaka rom kanyo saa 3 mano mar okinyi. E kinde ma bende koro waneno ka riwruoge kata mana jotelo mopogore opogore biro kamakore e weche motenore kod duond buche mopogore opogore. Weche motenore kod kura kata mana yiero motelo ne yiero mar higa mar 2027. Odiochieng' manyoro nwaneno ka wuoth mano mar chuogo duol matayo yiero e pacho ka mano mar IEBC. Koro igeno ni biro bedo ka chakre machiegni ni nwaneno kanyo ka jokanyo mago mag aput manego bed ni chuogo duolno ne osechamo muma odiochieng' manyoro. Nitiere ripot ma bende Cynthia Onyango jafwambo marwa notimonwa odiochieng' manyoro bang' ka ne gisechamo muma. Wawinj aneno monde. Ndalo achiel motelo ne ng'eto mar bura mar ywaruok e kind Dr. Augustus Muli kod Koki Muli, jatend piny ne ochapo ayanga nyinge 9 mondo obedi e aput madhi chuogo IEBC, listi ma oriwo nyaka nying Koki Muli owuon. Ne ok odeko, nyasi mar chamo muma ne obagi kendo ma otelie gi ogai mar doho Martha Koome. E nyasi ma jokenya osebedo karito gi liyo bang' digni betie chenro mar chuogo IEBC, jokanyo madhi bet e aput madhi yiero commissioners mag IEBC ne okuong'ore achiel bang' moro. Kochakore kod Kiome Gaki, Profesa Oloo Adams, James Evans Misati, Nicodemus Kipchirchir Bore, Koki Muli, Tanui Andrew Kipkoech, kaachiel kod Nelson Makanda duto ne okuong'ore ka jokanyo mamoko ariyo ma gin Caroline Kituku mar LSK kod Fatuma Saman mar riwruog dinde mane ok oyudore mapiyo ne osingi ni biro chamo muma bang'e. I, Koki Muli Grignon, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel, Adams Olo, having been appointed as a member of the Independent Electoral and Boundaries Commission Selection Panel. Ogai mar doho Martha Koome ojiwo apudni ni okaw ting' margi motegno kendo giti e yor bidhruok. Your duty is clear to identify the leaders of unshakable integrity, impartiality, and competence, men and women who will inspire trust in our electoral process and ensure that every Kenyan can participate in free, fair, and transparent elections. Okoni nyaka pudno thegre gi jotelo kata josiasa mabiro dwaro thirogi gi tim tije ma ok oluwore gi chik. I know you will be put under pressure, there will be influence of partisan interests. You must resist all those and seek to delay that will seek to derail this process. Your guiding principle must be always the public interest, nothing more. Okang' mar chuogo apudno timore ka penjo mathoth to pod nitiere mawuok kuom joket nyong'ong' ne telo ma pacho ka. Achiel kuom penjo en ni Profesa Adams Oloo ma en achiel kuom jokanyo ma ochamo muma bende yande osechap nyinge gi jatend piny William Ruto kaka jang'adne rieko. Profesa Adams Oloo ma oloso gi Ramogi TV e yor simo wacho ni pache liw kendo ikore mar tiyo kaluwore gi dwaro mar singo ma oketo ne jokenya. Adams wacho ni oikore mar goyo bade piny kendo weyo tijno kapo ni ng'ato ochune ni nyaka oluw mana dwache. Bende, omedo ni kata bed ni en jang'ad rieko ne jatend piny, pod en kod paro maliw kendo ok onyiso ni gimoro amora ma onyise gi jatend piny ema nyaka oluw. Omedo ni ok gimoro amora ma jatend piny onyise ema nyaka oluw. Wenge duto koro menyo okang' ma apudno dhi chako kawo mar chuogo IEBC ka komachielo bende irito doho madhi ng'ado bura e kind Dr. Augustus Muli kod Koki Muli. Chamo muma mar jokanyo madhi bet e aput madhi konyo e timo yiero mar commissioners mag IEBC koro keto chenro makare mag chako goyo kogno jogo manyalo bet e aput madhi tayo yiero pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV e laro mar Supreme Court. Nyakorom Gajwang'a chenro makare koro oseket kanye neno kanyo ka jokanyo mago mag aput makamano nosechamo muma mana kanyalo nyisi moko kuom nyinge makamago wantiere kod Kiome Linda Gaki wantiere kod Professor Oloo Adams James Evans Misati Nicodemus Kipchirchir Ambassador Koki Muli wantiere kanyo gi Caroline Kituku Tanui Andrew Kipkoech, Dr. Nelson Makanda kanyakla kod Fatuma Saman. Mano ji ochiko mago jokanyo mag aput ma bende biro bedo ka puodho jokanyo mago mag IEBC. Achako dio dede, jatend piny Kenya osebedo ka yudo pressure mathoth. Kata jopiny osebedo ka dhiere mar mondo mi chuog aput ma bende biro bedo ka puodho jokanyo mag IEBC. Wachaka nagi kanyo. Dibed nitiere iwacho ni light at the end of the tunnel. Erokamano, aparo ni onge ja Kenya manyalo bedo gi paro mopogore seche gi Sharon ni IEBC commissioners no onego bed ni wasebedogo. Nikech nitie weche mang'eny wach duol mar IEBC. Remember kata seche manyo wan gi ting' mapek kaka piny Kenya e kinde ma Gen Z kata rawere matindo nowuok ka kwedo gik mang'eny e sirikandni. Moko kuomgi bang' monjo parliament nowuok modhi offices mag IEBC ka gidwaro ni mondo gichak process mar ma dho ngere luongo ni recalling MPs kata jood bura mane ok gipar ni otimo dwachgi kaka jopiny. To nonyisgi ni IEBC onge manyalo timo mano. Mak mana ni nochopo kama koro nyo idwa rwak Kindiki kar Rigathi to IEBC nyo yudore manyalo timo vetting ma ter ng'ani. So ok osebedo gima ber ni IEBC onge. Wan e higa mar 2025 to wang'e ni 2026 Bathe moko biro bedo campaign malich to ma 2027 to koro en chuny campaign tir. IEBC onego bed ni sechegi ne ni in place kendo oseikore. Sharon, nitie gik moko ma seche moko kaka piny Kenya wawacho ni wan a sovereign nation kata wan gi lochwa ma marwa. To nitie gik ma hinyowa mamiyo kata lochwa ma marwa go tamore betie nikech samwa wuoyeni kapok wabedo gi IEBC nyiso ni wadhi bet gi IEBC maybe mid this year nikech kitambo duondni tim advertisement ma mi ji thuolo mar Ndikruok. ndiko kwayo ma giyier jogo gitim selection ma ketgi e panel mar interviews machop chieng' landi samoro wadhi chopo dwe mar auchiel kata dwe mar abiriyo ka pok wabedo gi IEBC kata e kindeno ek wanyalo bedo gi IEBC ka gibedo sworn in to nyiso ni thin higani kata ginyalo bet mana gi dweche 2 kata 3 kende mar higani e tich to mano nyiso ni gidong' mana gi 2026 mondo giket gik moko te in order mar election to election marwa pek nikech wayiero kombe 6 so nyiso ni mondo gitim gigi e yo makare ma gibed gi time kata mar testing them matiyo gi mok ti samoro biro bedo a challenge to ang' gibiro float kendo tender oko tiseneno kwabedo gi trend moro nyaka ne wakel constitution manyien ni wabedo gi joma gero gima dho ngere luongo ni our election infrastructure ka gin jo oko ma ok jo Kenya ka mosemiyo wa challenge kata mana e doho maduong' mamalo kwa gike to wawacho niya wadwa ng'iyo result manie ei the famous server to wasebedo ka moro cha ne jo UK o dissolve e court ka kiwacho chicken gate scandal mar jo France cha nonyiswa ni jo France ne nindo otimofo manya wan go mar Jimmy Kamago gi kiang'o ni wakia so ok wasebedo sovereign in nature wasebedo ka waluongore as a sovereign country to ok wan sovereign in practice to magi timore nikech wadhi e election ka wan ga hari so sama wan gi hari nyiso ni pinje maoko kata joma oko go ema nyalo kelonwa infrastructure ma maduoko chunywa ni e ma wanyalo tiyogo to ka dine wanyalo timo gigo kata kendwa wan kata gi kembe ka manyalo timo gigo to mano ne timore ka dine bed ni wan gi IEBC in place ma ka gitieko election ni ma jatend piny Kenya ochako tich to IEBC bende ochako tijgi ka giikore mos mos to nitie enough time mak mana ni sani kamwagike to wadok adoka kacha nyaka bi wamany mana jogo oko ema bi chak timonwa gigo maybe wabro gik e doho kendo ma nyokalo ni nyotimnwa gi jo Greece aparo ni wang' ni samoro wadhi yudo piny machielo to ok apar ni en gima onego bed ni wanuoyo pile ka pile yiero ka yiero. Akeno mbulu ni nene nade kapo neno ni thuolo nitiere kata wuoyo nikech sani kata mana kaka waloso kata mana kapok ochiw kata mana IEBC par ni nitiere wards madirom 7 maonge kod representation to bende wantiere gi constituencies 2 mano kar chung' od bura 2 Banisa nwaneno ka jaod bura mare ne otho Ugunja kacha nwaneno ka Opiyo Wandayi nomi lemo mano mar cabinet secretary dhi bedo machal nade nikech e kinde ma koro ichuogo IEBC ni weche ng'eny voter registration idwa ng'i boundaries kiewo kaka nitiere kinde mamoko. Ing'e ni jo Kenya pok oyudo ratichgi nikech ing'eyo e weche mag IEBC time onge nikech gionge time mag dhi prepare nikech ing'e ni tij IEBC nyicho onego bed ni gitimo boundary review mano nyiso weche mag mipaka to nyiso joma nyicho onego bed ni imedo ward joma nyicho ni imedo constituency idwa ng'e ni to ji onyuol maromo nade nitie jo kura madhi go kura mang'eny monego bed ni imedo koro ing'e ni mano ok otim kendo onge time. Namba 2 onego bed ni gitimo preparation onego giikre to ikruok mar election ni kaka Meshack osewache ing'e ni watimo yiero diuchiel nikech wayiero kombe mopogore opogore to ing'e ni timo election ikruok mar election nyiso ni gik moko kompyuta moko maketo ginene lwedo cha nyaka ng'e ni bo tiyo nyaka ng'e ni to server nikech aneno ni koro ok wadhi manyo ji jo oko gi to nyaka wamany amanya nikech ing'e ni jo Kenya ok inyal miyo jaluo tenda kata ja Rift Valley kata ja Mount Kenya ji biro wacho ni mano koro dwa kwalo kura koro aneno ni mbele ka pod kamago pod biro yudo kura kaka dwarore koro mano nyiso ni IEBC onge kaka dhi golo kamago nikech time mar golo kamago ma giyud tenda no onge. Nitie server, server ni ing'e ni inche neno ka Meshack ni ogore ne wach server ni server ni to okete cloud, wacho ni okele okete e boche kucho, mara en South Africa, mara en US. Koro ing'e ni wach server ni ni ka nineno ka nigi Meshack ne wacho ni mondo oyaw server ni ong'i ni to algorithm moko mane otem riw kwano moko matindo tindo ka be jo IEBC bo dhi yudo time mar yawo server ni ma ging'e nang'o matimore e server ka. Koro mago gik ma osedeko. Ting'e ni ker to nyicha oseketo koke e weche mag panel mar yiero IEBC, kaka onego bed ni yiero IEBC. To neno ni jo kocha jo Azimio ko olu ko otelne gi Kalonzo Musyoka no otero wach e doho nikech jo Azimio noyiero Agustin Muli, Muli. To gimbe Kalonzo wacho ni gin gidwaro Koki Muli ma aneno ko okawo muma cha. Koro ing'e ni wach mar doho ni oseyware to ing'e ni ker en nyaka orit arita wach weche mag doho, ok onyal yiero ji to weche nie disputes nie court. Koro ka jogi osechamo muma ni nyaka bi ng'e Sharon ni jogi ok owuok e boche, jogi owuok e political parties. Aneno ka nitie jo UDA, nitie jo ODM kacha, nitie jo kanisa, nitie jo Kalonzo. Koro magi politician. Kacha onge gimoro ni gin joma noyier gi jopiny kata joma independent madhi kelo joma independent. Kacha en siasa, en interest. Koro kata mana yiero commissioner mar IEBC ni en interest. Idhi to ng'at mane ma madhi luwore ma bo timo weche kaka dwaro. Nikech inyalo paro kata mana chien kocha. Nineno ka Cherera 4 noyier dakika mogik. To Cherera 4 ni nenore ni to gimbe ne ging'iyo pachgi kocha. To jomoko be ng'iyo pachgi kocha. Koro ing'e ni Kenya kae wach IEBC osekelo shida kowuok kata ndalo Isaac Hassan, ndalo the late Kivuitu. Koro weche mag election tek, lakini gima wang'eyo ni jogi wach IEBC to osedeko. To mano emiyo omigi ndalo 90. To ndalo 90 ni ing'e ni mano gimoro kaka Meshack owacho almost dwe mar auchiel. Koro mondo odhi otim by election ma giikre ma nikech kidhi concentrate by election mano nyiso ni kendo gilando by election ni dhi kawo days nyaka mi joka ndalo mar campaign, mano nyiso ni higa manyien koka gidwa chako ikore. To ing'e ni mano miyo nyisi ni jokocha gin jokers nikech gin be ma gidelay process ni gin be koro sani gin Gin gigo ema koro dhogi giwacho ni to gidelay gionge koso strategy. doho, no, To dong gin doho no margi dong gin mancha gi Agustin gi Koki Muli gi gin Mano jo kaka Azimio koro mancha iloke. ywak. Muli in mana Koro, jasiasa koro. No, gin mancha gidelay process nikech ker nyicha oseketo koke gini nyicha oseyiero jogi chon. To ang'o manyicha otimo? Dong joka ema notero wach e doho. Koro ok inyal wacho ni ker ema delay wachni. Aya, koro adani wang'iye gi wang' machielo. Jogo eko mabende nosidhi, jogo eko mabende nitiere e aput, mago mag jokanyo mabende biro bedo ka puodho jo IEBC. Neno ka moko kuom jopiny ne nitiere kod ng'ur mano mar listi mago mag jokanyo. Ka kuom ranyisi kono ng'iyo kata mana Professor Adams Oloo mabende TV mar Ramogi nwa loso godo. Ineno kanyo en bende en jalno ero mabende chiwo rieko kata mana ong'ado rieko ne jatend piny. Nwachako wanene kendo e listi makamano e kind mamoko Meshack Odede. Ok ane rach mantie kipenja an awuon ok ane rach mantie nikech gini en gima chik oyie tek ni chik mar piny Kenya ok otamore gimoro mano en gima owinjore inyalo timo moko nitie minyalo tim kwa hiari but kwaneno formation mar duol aput matin madhi yiero duol mar IEBC nitie political parties madongo ma nie parliament ma chik oyie kata chik owacho ni mondo okel jok mabede aputno kaka Ambassador Muli okel gi Wiper Party gi Kalonzo Musyoka. So ere gima rach ka William Ruto bende ma party leader mar UDA bende okelo jogene, Raila Odinga bende okelo ng'ate kamano kamano all parties represented ma nyaka kanisa okelo mak mana ni kanisa na ema ang'e ni onge kuonde ma kamago SDA wan yorwa wan ema ok wakel ji abilago kuonde ma kamago but the big question en ni be owinjore yes owinjore nikech chik ok odagi chik owacho ni mondo parties manie parliament minority parties okel ji marom kama majority parties okel joma rom kama kaeto parties political parties kata duond od buche ma ok nigi ji ei parliament bende oyier representation margi mondo otimre nade obed kanyo kaeto faith based gi jok ma kamago so an ok ane pek kuom ji abila Adams Oloo gini bede aput kata duol madhi kelo aput madhi kelo duol mar IEBC. Wadwaro mana neno kaka gibiro bedo ka gitiyo. Nwaneno kanyo ka Chief Justice mano gai mar doho Martha Koome bende notelo ne nyasi mano mar chamo muma mago mag jokanyo mag aput makamano. Ka bende en bende okwayogi mar mondo mi giteme mapiyo gikas korgi mar neno ni chenro makamago odhi e yo makare. Koro waket mana wengewa geno marwa. Omulo to wacho ni chakre higa mabiro ma samoro ginyalo bedo ni tich biro bedo kachakore e yo makare. Thuolo bende nok nikech yiero bende nitiere ka, yiero mar higa mar 2027. Kopogore gi mano, weche motenore kod doho odiochieng' manyoro bende ogai mar ogai mano mar obila Kanja nanego bed ni chopo e nyim doho nyakwar Mgajwang'. Kata kamano, jokanyo mage wacho ni lawyers okinde mage ema bende notimone representation e doho kaluwore kod cases mago mag jogo eko ma bende osebed ka indhiyo. Nitiere sigana ka ma bende adwaro mar mondo mi wawinji kaka doho ne obedo odiochieng' manyoro. Odiochieng' manyoro naneno ka nitiere nyaka exhibit kanyo, iwacho kanyo tipo, sinema mopogore opogore ma bende ute mag fwambo osebedo ka keyo kaluwore kod jogo eko ma bende osebed ka indhiyo. Koro odiochieng' manyoro naneno kanyo ka Douglas Kanja nokwepo kendo mar chopo e doho. To bende nosingo ni obiro bedo kochopo e doho. Kata kamano, nwaneno ka odiochieng' manyoro okinde mage ema bende nochopo kanyo e loye. Nyaka gi sani, naneno kanyo ka nitiere riwruoge mopogore opogore. Law Society of Kenya kanotelnegi kanyo kod Faith Odhiambo na dwaro mar mondo mi jogo eko manolal godo miru ogolgi. Available. There is a request by Raila Odinga that abductions of young people do stop. That is what Dr. William Ruto is responding to. Yes. And it will give us the basis in our submissions to show that this I don't know coming from the respondents Yes. is not true, because the entire state up to the highest level, if you, my lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers Yes. to come to the court and say, this is what is happening. As much as my lord has given leeway, dispensing the fact that the Inspector General of Police and the head of DCI should not physically attend, we still do not have answers, and the duty bearers have failed to produce the two petitioners before this honorable court. My lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are unknown, is that we must hold the duty bearers accountable. Yes. They have access to public resources, and they cannot come and tell this honorable court that they do not know. Nyakoro Mojang par ni maendi ok en okang' mokwongo ma bende koro gai mar obila Douglas Kanja rem mar chopo e nyim doho mano kotenre kod wach mag teko kendo lal gi oganda e pacho ka. Kata kamano, kaluwore kod okinde mage, ne ginyiso doho ni ne giyudo oboke kowuok kuom doho mane ogolo chik mar mondo mi kik ochop e nyim doho en owuon. Apani wachak mana gi kanyo Omulo, nikech nitiere moko kuom oganda manoteki kata mana dwe mar 12 mar higa mokalo. Nyaka sani kata mana ndachgi ma pok ofweny ni kanye. Iwinjo kanyo ka LSK wacho ni golgi kata bed ni githo kata mana gi ngima mar mondo mi jog-gi obed gi ng'eyo kama yawa mag gintie. Mokwongo Sharon, an ok a support wach abduction nikech ok en gima rach, ok en gima ber, en gima ok, nikech kane ker okawo muma nowacho ni obiro rito ngima jopiny, to ngima jopiny en gima kata mana katiba o recognize. Koro ing'e ni seche ma ji olal, mano nyiso ni okindegi nigi ratichgi mar timo application e court, gimiluongo ni habeas corpus, en manyiso ni gidwa ni mondo jogo ogol. Onge kaka inyalo mak ng'ato to ji okia ni en kanye. Koro en responsibility mag police nikech Inspector General ema nigi power manyiso ni en morito jopiny, en mo maintain law and order, en monego ong'e ni stations adi mane Kenya kata jogi komakgi to getgi kanye, to ng'at mane momakogi. Koro en responsibility mar Inspector General mondo onyis jopiny ni jogi ni kanye. Koro mano ok anyal wuoye mang'eny nikech kata mana ker nyicha osewacho ni wach abduction ok onego bed ni bedo sani. Jotelo mang'eny osekwedo wach abduction mowacho ni e Kenya ka as much as ni ng'ato ng'ato nigi ratiche mar wuoyo kata wacho gik nitie gima wacho ni in ratichi nitie kumochope to ratich ng'ato be chakore kumo. Koro ka nitie ng'ama owinjo marach e gima ng'ato owacho, onego bed ni imake ti iluwo katiba itere e court to e court kanyo ji odhi ogore to ko oyude gi makosa to tweye. To seche moko baneno ni okil moko be go siasa nikech ing'e ni seche ma ikelo jogi inyalo paro ndalo mane Masengeli ne en Inspector General of Police acting neno ka notere e doho nikech jogi be dwa ni koro jatelo ni kosedhi e doho ni kasto odhi okwa ng'uono niya ni ne okwa ng'uono ni ok abiro kasto koro make headline koro ni news wacho ni oh Masengeli nodhi e TV nodhi e court owacho ma kama. Koro ing'e ni jogi tiyo gi ma kaka siasa to emineno kata josiasa moko mabok ni gi practice sana ibo yudo gi e court. Koro mano emineno ka jogi balance nikech an gima anyalo wacho ni Inspector General Kanja ko opo ni nyicha omiye court order onego bed ni o appear to en monego bed ni o appear mondo odhi o protect kata mana government ni odhi owach ni abduction gi kokia ni ok timre e loch mare to en gi option ariyo. Onyiso ni kokia tije to ogwe e tawo oket ng'at mo ma nyalo bedo gi responsibility mogik gima timore. To kopo nong'eyo to wach ni jogi nyicha omakgi to otwegi kure kata nitie kaka process mane giluwo nikech the only law madwaro mawacho ni ng'ato inyalo mak more than 24 hours mana kopo ni omake e yo matimore gi weche mag terrorism to Terrorism Act ema dwa wacho nyalo wacho ni ng'ato inyalo mak for 30 days kapod itimo investigation. Koro magi gik monego bed nodhi lero to ineno ka nok o appear nikech en be nodhi okawo orders manyiso ni ok odwa dhi mbele kucho. Koro gima wacho in short ni ng'ato ng'ato onego bed gi responsibility ne ka en Kanja odhi e court dhi wach ni jogi ni kanye nikech en responsibility mare mondo koro kik gin gigi waket ne ker nikech ing'e ni Kenya ka tinde gimoro amora kotimore en William Ruto ng'ato ng'ato Ket ne jatend piny nikech kata mana e kinde thuolo mosekalo ok nyadichiel kata nyadiriyo ma jatend piny osewacho ni jogo eko ma bende iteko samoro bende wacho ni ok kata ni ng'a tekogi jok ma iteko bende owe thuolo to ok waseneno kata mana ka timore. Ing'e ni Sharon ka ne William Ruto kawo telo, William Ruto nowacho ni namba achiel obiro dwaro ni police obed independent. Ok obi dwaro ni police itiyogo kaka weapon e weche mag siasa. To ka nitie oseketo jogi mobedo ni police tiyo tijgi kaka independent body. Police onego bed ni bedo tiyo tijgi. The only problem ma wan go e structure mar police iyudo ni National Intelligence report ne president gi national security. DCI command mar DCI kata kopo no gi report ne Inspector General iyudo ka gin be pod gitiyo kit kigin. Koro nyiso ni kopo ni Kanja magi police reforms monego bed ni oketo mondo oket command structure mare kowuok Inspector General to onego bed ni jogi te ong'e gimoro amora matimore e police station, e DCI, e National Intelligence mondo koro obed gi information. Tinyalo yudo nitie jomoko be matindo tindo maonge lemo madongo dongo ma be sabotage nikech ibiro yudo kikundi mopogore opogore jomoko ma gibe gidwa timo atima tijegi kaka dwaro. Koro inyalo yudo ni samoro president kowacho ni okia gima timore nikech nyiso osemiyo jogi teko police omiyo teko omiyo pesa monego bed ni itimo tijegi. Koro ka nitie joma mako ji koro omiyo nowacho ni wan wakia kata samoro Riggy G gine mamako ji nikech iyudo kata joma nyocha omakgi iyudo ka ng'ato wuok kama omake no to wang'e poth orwako angolo en nyaka gi wakili. Ndalo Uhuru Kenyatta ineno ka nomak ng'ato iyudo ka ji itero River Yala itero kure. Koro ing'e ni seche moko inyalo penjori ni to jogi ka government ema makogi to ma koro wengegi wenge ler ni samoro kata mana Ang'e ni gin joma mana weche mag siasa malala ma bende- gin ema seche moko makogi. Weche Koro mag ok inyal siasa osebedo ng'eyo. kata mana kawachore mana kaka isewacho ni ang'e ni achiel kuom jaod bura bende nowacho wach ma kama dibed ni tekogi kod jogo eko ma bende osebedo kata mana ka seyo sirikal. Akia ni Mashak inene gi wang' mane nikech odiochieng' manyoro kana luwo kes ma kama e nyim doho mano nyim doho ma pacho ka duol kata kata mana riwruok makedo ne ratiro mag oganda mano KNCHR nowacho ni jogo eko ma bende ni teko e dwe mar 12 kane wegi thuolo ineno kanyo kimiyogi nyaka fare siling e kind siling 2000 nyaka siling 3000 mar mondo mi koro gimany godo miechegi. Ing'e ni penjo nyalo bedo mathoth to jok ma familia mag gi kata mana jok ma jog gi olal ema nigi pek. Erokamano Sharon. An gik moko ariyo ema wacho e wach abduction. Namba achiel, sirikal matiyo nigi responsibility mar rito ngima jo Kenya gi mwandu jo Kenya. Gimoro amora matimore koluwore gi ngima ja Kenya moro amora gi mwandu ja Kenya, onego bed ni sirikal nigi duoko. Bed ni sirikal emomako jogi, kata jogi omakore kendgi, kata josiasa moko omako jogi, sirikal ema duoko penjo no. Nikech en ema nokawo muma ni akawo muma kawuono nadwa rito ngima jo Kenya kendo adwa rito mwandu jo Kenya. So kama mwandu okethore sirikal emipenjo. Kama ngima moro olale sirikal emipenjo. Omiyo responsibility no squarely ni e lwet sirikal. Mano namba achiel. Namba ariyo, siasa nyalo betie to mano emomiyo wan gi migepe mopogore opogore e security ma obedo trained mondo ong'e ni siasa ochopo kanye to issues mag security ochopo kanye. Mano emomiyo wapogore kodgi to kendo giluongowa ni civilians nikech waonge gi lony ma gin go kuom weche mag security. So mogik, police mama to nengo ayie we can be quoted. Police ose support wach mar abduction e yo mamalo. Gimomiyo awacho ni police ose support nikech gise behave sama ne Gen Z kata ni oko ka kuma ne gini ochakore malich ahinya. Ne gibiro ka gin bende giumo wengegi giumore koro ng'eyo ni ma police mameko ni koro police to machacha to koro ng'at ma dwa timo siasa gi meko ni. Koro tek, koro nyiso niya nikech police omiyo jo maundu moko thuolo. Koro yo ma police meko go gi yo ma jamaundu meko go kata jasiasa moro meko go mondo okaw godo political mileage koro fwenyo tek nikech gimeko e design achiel. To ka dine police meko e lony manyasani e yo molony maber ma ka en Omulo to wabiro ni Mr. Omulo wabiro maki ne wach makama gi makama wan police ng'ane ng'ane mae namba na wadhi e police station makama ma koro jodalau kata jok mane un go ong'e ni Omulo to nomaki to tere police station makama kama lawyer ni nyalo luwo bang'i kuno ok in ng'ama olal nyiso ni ka ng'ato obiro meko e yo mopogore gi mano to jopiny nyalo ng'eyo kendo ringo dhi ir polis ni ng'ate cho omak gi jomaundu makama mopogore gi polis to nikech polis ochiwo oyawo rangach maduong' mar meko ma e yo machalo maundu koro jomaundu be nyalo donje emomiyo awacho achako kawacho ni polis o support wach mar timbe mag maundu gi e yo mamalo ahinya maybe gi support without knowing ka ok ging'e ni gi support maybe they knew but ka dine gimeko gi lony to dine onge jamaundu manyalo dwaro bende meko nikech ibing'e ni ma mak mar maundu ma mar polis to onge pogruok e kind meko go dine ok se obila ka dine bed ni imeko yeah. Mar ratiro nikech bende meko bende kimak ng'ato kapo nono noyudi gi ketho onego bed ni ichopi e nyim doho e kinde thuolo mar seche 24 wach ma bende ok wasebedo ka timore kata ok wasebedo ka waneno ka timore kendo Muli nitiere kod wach madimede mano kapok wadhi e thor wach machielo e wach joma rwako mask an ok anyal support nikech ing'e ni weche mag siasa be tek nikech ing'e ni government president yudo briefing mar intelligence kaka gik moko timore tiyudo ni kata mana maandamano ma ji timo iyudo nitie joma nitie joma genuine ng'ato ng'ato owuok awuoka e ot mowacho ni en gima kama ojoge odhi wacho kaka katiba dwarore lakini nitie be jomaundu ma ji odhi obedo piny moloso ni un tiju en dhi wang'o kama kama dhi timo kama kama koro ing'e ni police operations ok inyal comment nikech ok an police nikech police ema ong'e kaka gin be gitimo tijgi koro ka gineno ni mano e yo maber kaka ginyalo maintain law and order Mano be ginyalo timo atima, lakini gima an gima ang'eyo ni police nyaka bed responsible, nyaka giwuog oko ma gidhi e doho ma giwach ni joma ncho olal gi gin kanye. Ok wanyal support abduction, to kata bed ni wan kata wan joma ni e, ma, ma, man e government, ok wanyal support abduction. Mano ok e yo mar go siasa, ok en yo maber, nikech katiba oyie ni ng'ato ang'ata nyalo timo picketing, ng'ato ang'ata nyalo timo demonstration, lakini weche moko manyalo kelo tungruok be government nyaka bed ni gin gi responsibility mar maintain law and order, nikech ka onge law and order, mano nyiso ni gik ji nyalo dhi kwelo, ji nyalo timo gimoro amora ma ginyalo timo. Koro ing'e ni nyaka balance, police nigi gi balance, odwa norit ngima jopiny gi property, at the same time odwa no maintain law and order mondo jopiny kik keth property mag jomoko, jopiny gi be kik tim maundu manyalo kelo dhawo e Kenya ka kata weche maricho richo. Geno marwa ni en mana ni be obila bende e kinde thuolo mosekalo bende gisewacho ni ok gin ema bende giteko oganda. Koro ng'a teko oganda? Mano bende momiyo kata mana ni josiasa nyalo chung' to wach ni to mane jasike momiyo mane miyo DCI ncho osewuok ma giwacho ni gitimo investigation. Joma wacho ni ncho meko moumo dhogi maonge number plate ni gin jomage? Koro kopo ni gi conclude investigation ma giyudogi, gibiro ginyiso nyisa ni magi e joma ncho ofwenyo ni ok gin police, gin jomaundu manche gimako jo Kenya kendo gipando. Aya, kapok sa ong'adwa nyakwar Mgejwang', nikech wadong' gi matin e dakika 15 mondo watiek twak ma kama. Odiochieng' manyoro, jalup jatend piny mano Profesa Kithure Kindiki nobedo kod romo mano mar 26 mano mar IBEC, romo ma bende noywayo governors mawuok e counties 47. IBEC en Intergovernmental Budget and Economic Council, mano mar neno kaka weche mag budget inyalo tim ahinya ahinya e sirikande mag gwenge ma pacho ka. Nitiere report ma bende Walter Nyambaga nolosonwa, wawinjana bang'e wapurana wach kotenore kod romo mano mar 26 mano mar IBEC. The agenda was all counties. E kinde romo makelo tudruok e kind tend counties kod sirikal mamalo mamenyo dongruok, ochumi to kod bajet. Ka ema jalup jatend piny Kithure Kindiki okone jaga bajet Margaret Nyakang'o e kod riwruok mar governors mondo oket tenge ywaruok manie kindgi kendo manyo kaka inyalo los wach omenda masiro somo michwalo ne counties motisi ni bursaries. Matimore e kinde ma governors osebedo ka owuok pala wang'a kod jaga bajet Margaret Nyakang'o mane odiyo ne governors dho ofuko e wi tiyo kod pesa ma kamano. It is normal for us to have differences of opinion on a matter. What is not normal is to attack each other or to be confrontational. I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda. And we, I'm sure, will find some consensus around the issue one way or the other. Romono oyango ni romo makende biro bedo e kind migawo mar omenda ma pacho ka, machielo mar somo to kod riwruok mar governors mondo obed kod twak kod Nyakang'o e wi kaka omenda mag bursaries masiro somo ibiro ng'ingo mondo okony jopuonjre. For the earliest opportunity next week, where we can convene the various actors, mainly county governments and parliamentary leadership, to resolve the issue of county governments' additional allocations bill. E kar jot mar jalup jatend piny Karen Nairobi bende bang' bilo wach ka ema jotelogo ochopo e winjruok mondo od bura mamalo to kod mano mar Senate kanyakla kod duol marango pok madhi ne counties CRA mondo obed kod winjruok madhi ng'iyo kaka pok mag counties chalo e kendo kaka ibiro ng'ing-gi ma onge ng'ur kata ywak. We don't expect to agree on day one. And the purpose, therefore, of today's meeting is to try building consensus, even as we approach the next financial year, on how to share the revenue between the two levels of government. Disbursements, as you have mentioned, we have two tranches of disbursements that are in arrears. There is about 15 billion for 23 counties relating to the month of December, and 33 billion thereabout for all the 47 counties relating to the month of January. I'm hoping that the CS Treasury will discuss that. Sirikal okoni oketo main e dongo ochumi kendo yaro yore mag yuto moting'o weche mag pur, chirni to kod tije ne joma tindo. The indicators of macroeconomic stability are beginning to coalesce and stabilize, and that is good for the economy. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Korongo jong mano lalruok kata mana romo ma bende nobedo e kar jot mano mar jalup jatend piny mantiere Karen buore Nairobi. Moko kuom weche ma bende gilalore oriwo pok mago mag basari, ing'eyo ni nitiere kata mana ywaruok ma koni kod kocha. Governors bende osebed ka iseyo ni pok mag gi mag basari ma bende gisebedo ka gichiwo ok otenore kod chik. Mano kaluwore kod Auditor General ma pacho ka. Bende kopogore gi mano, pok mag omenda madhi ne counties bende en achiel kuom weche ma bende ne gitwakie. Aparo ni wachaka na pok mag basari. Jomage monego bed ni chiwo basari e pacho ka? Inyalo paro Auditor General nowacho ni pok mago mag basari ma bende osebed ka ichiwo gi governors ok owinjore kendo ok oluwore kod chik. En achiel kuom weche ma bende ne gitwakie. Achako kodi Odede. Erokamano. Sharon, pok mag basari an kaka japiny anyalo wacho ni kaber to onego gol kata kuom wabunge teri e county nikech ward ni machiegni gi jopiny kabisa kendo e ward level yot ng'eyo ni wan gi nyithindo adi e ward ni mane high school, wan gi nyithindo adi mane university, wan gi nyithindo adi mane prime, yot ng'eyo gi e ward. To constituency koro iyudo ka constituency moko nigi wards 5 kata 6 to gin overpopulated. Aparo ni Auditor General kato ne ok mana mano na control of budget, control of, yeah, control of budget, sorry. Aparo ni kato noluoro mana wang' wabunge nikech kata mana chik mawacho no sani wabunge no odhi amend gik moko mowuok ni koro NGCDF ni gin gionge gigin e fund no, gin mana patron mar fund no. To ere kaka inyalo oversight fund ma in e patron kendo nikech pod oversight mar national government ni e lwet wabunge. So anto kipenja tanyalo wacho ni afadhali ne wagol basari nikech the basic the bottom line en ni basari ji dwaro. Mamano to kik wawuondre kata obed mana control of budget. Jopiny dwaro basari kendo it is budgeted for during the budget. Koro wagol all the scholarships gi bursaries mag ministry, national government, wagol mag wabunge, wabwaket e county ka county to wawach nikech governors nigi scholarships. To scholarships go nitie nyithindo ma dhi through school mana gi scholarships mag governors. Kigolo gi sani to suppose ni koro wawinjore ni yes, the control of budget is right, ogolgi. Koro nyithindo nikech governors kawo nyithindo gi e form 1 to giringo go nyaka form 4. Koro kogole kata gi e form 3 kata gi e form 2 to moko kuom gi ni e national school to jonyuol gi very poor mok nyal. Kogol gigo gi kanyo to gidhi timo nang'o gi e kore. Ok apar ni en move mowinjore. An kaber to onego bed ni basari iketo mang'eny kata e ward for MCAs to ensure ni e ward ni onge nyathi ma nikech e ward tin koro wang' ok nyal kalo wang'i to e constituency to yot mondo kal wang' mbunge nikech kosechiwo kata basari moko ne nyithindo 2,000 to neno ni mano duong' e constituency to ward to ibro yudo ka onge nyathi manyalo lewo nikech ward ing'e ni in gi kanise adi, ing'e ni in gi sikunde adi, ing'e ni in gi gwenge adi, ing'e kata household inyalo ng'eyo as a, Then mogik IBEC kaber to onego bed ni wabedo gi dongruok e omenda mimiyo counties higa ka higa. Ok onego bed niya ni higa ka higa wayware. Omiyo adwa yie gi proposal moko manyocha owuok e treasury ka wawacho ni kaber to kata budget ok onego bed ni the country sani koro kama Kenya ogike kaber to ok onego bed ni wayware kata e budget higa ka higa. Onego bed ni watimo kata budget achiel mar higni 2 kata 3 kutambo wa implement nikech sani gima timore kodwa Sharon watimo budget nyaka e county kendo wadhi e IBEC meeting mwayiere to pesa ni ok bite. Inyalo yudo ni wayiere ni 385 billion mano budget mwatengo ne counties 47 to wa end up higano rumo ka omigi kata 300 kende 85 billion pod odong' gowi nikech kata sam watwak kani kidhi e office auditor general, e office budget controller tibiro yudo ni nitie gowi ma national government pod odong' go mapok oremit kata pok ochiwo ne county government. To wamedo bedo gi IBEC meetings gi an kaber to onego bed ni pesa gi chorore higa ka higa To kaber to bende owinjo bed ni watimo budget kata bang' higni 2 to wa ensure ni mano budget mane watimo ni to bedo implemented te nyaka mwisho. Aya, nikech romono bende kana timore wach maduong' ma bende nowuok nikech ne gilose weche mopogore opogore. Maduong' manowuok en mana wach mar bursary ni. Okang' ma kama biro ka koro jaga budget Nyakwar Mgajwang' mana Peace Margaret Nyakango. Koro nowacho ni governors mosebedo kata mana ka chiwo bursaries dhi ataro gi chike pacho ka. En wach mosebedo kata ka kelo ywaruok ni winjo kanyo ka Kithure Kindiki nokwayo governors mar mondo mi koro gibed gi romo mano mar neno mar mondo mi gichop e winjruok makende ewi ywaruok mar omenda ma kama. Migos mano jatend migawo mochung' ne weche mag somo bende nosewacho ni onego bed ni romo nitiere maketo winjruok ma kama bedo makare. Sharon, ing'eyo ni wasebedo gi duplication e wach mar bursary. Nikech iyudo ni MPs pogo bursary, women rep pogo bursary, MCAs pogo bursary, national government pogo bursary. Koro ing'e ni pesa gi te kopo noriwgi nikech iyudo ka gigi seche moko itiyo kodgi e yor siasa. To mano emomiyo iwacho ni ing'e ni wach mag somo is a national function kopogore ni wach ECD ema oter ne jo county. To seche ma gigi timore ineno ni kaka county government oketo kaka pogo bursary, iyudo ka Auditor General nosegolo wach ni nitie counties pesa osebedo kalale e wach bursary. Iyudo ka bursary noseket budget moro to budget ni ok okal e assembly, budget ni ok en gima opuodhi gi control of budget. Tiyudo ni governor okete tenge tipoge jopiny to seche moko jopiny no be ok oyude. Iyudo ka inyalo paro ka budget moro nyocha owuok, wach nyocha owuok Kisii county ma women rep nyocha owacho ni bursary manyocha opogo ji ka nyocha igone jogo simu ne en weche moko mag mine mine gi. Ka nyocha igone ji simu tiyudo ni jomoko ni group, jomoko jo Meru, jomoko ni jo Embu. Koro nyiso ni ok ti kodgi e yo maber. Gima yie gi Meshack kaka wacho ni gino onego bed ni ikete e county, onego bed ni koro en policy monego bed ni bedo e county mondo dhi through MCAs nikech MCAs ema ne ward. Monego bed ni pogo bursary, gin ma ging'e joma chandore, gin ma ging'e joma nyithi kiye, joma inyalo mi bursary minyalo timo education maber. Kata kopo ni MPs bedo to MPs gi budget gi oter e county, MPs be inyalo pog margi to gibe gipogo poga ma gidwaro pogore. Koro weche mag IBEC to en gima ber nikech en winjruok mar national government gi county government. Kata obedo ni county government gin independent, ting'e ni nyaka bed ni giwuoyo gi national government. Kama ok ayie gi Meshack ni owacho ni nitie gowi moko ma national government pod nitiego. Government mar Kenya Kwanza ok ane keto pok awinjo. Kopo ni gowi nitie to government osechulo te. To gima timore manyalo paro ne Meshack ni Auditor General nyocha osewacho ni counties mang'eny oyudo ka pok otiyo kata gi pesa gi mar development. Joma ma counties government governors mang'eny yudo ka pesa pod ni agulu, pesa monego bed ni itimo go development. Governors mang'eny yudo ka nigi account madhi 200 ma accounts gi Auditor General kia ni itimo go nade. Koro corruption be nitie. Weche mag ginene pending bill yudo ni counties pok ochulo. Koro coordination mar national government gi county government nyaka tim atima IBEC ka kendo nyaka gibed ni gilalore ging'e ni to ang'o monego bed ni gitimore, ang'o mok onego bed ni timore. But wach bursary en gima onego bed ni imiyo priority, monego bed ni national government miyo county government teko mar maintain kata manage gima iluongo ni bursary mondo miye ochakre ward MCAs bo oyud gima gitiyogo. Nikech iyudo ka MCAs be koro manyo mana bursary kuom governor. Koro ing'e ni governor ka onge budget ni control of budget, ing'e ni nyaka koro MCAs support nikech gin be gidwaro gima gidhi nyiso jopiny ni wan be wadwa miyou weche mag somo. Aya, kwa we mano tenge nikech kosa osemayowa wang'wa. Wang'e ni TV mar Ramogi en mar oganda mago mag onagi. Iwacho ni Kaluo. To Kaluo ka bende nitiere weche mosebedo ka timre Nyakwar Mgajwang', lwenje mago mag romo mag siasa. Mana kanyalo mana lero ni nitiere sigana moro ma bende nwanyiso otieno manyoro. Obila koro nono tulo mane omuoch e kind kweth ariyo mar rawere e liel moro manotimore e gweng' ma Kabuor mani East Kamagak Ward e kar chung' od bura mano ma Kasipul. Komanda mar obila mano mar Rachuonyo South Philemon Saera wacho ni tulono ne omuoch e kind johera mago mag jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were kaachiel kod jalar komno mano mong'ere kaka Philip Aroko. Bende tend obila wacho ni josiasa ariyogo ne rik okow gi rowere e liendno kendo ma bang'e to lokre paw lweny. Bende koro Saera lero ni kweth achiel ne otemo riembo jowetegi e kom, gino mane otugo lweny kendo mokelo hinyruok. Ma moko kuomgi Nyakwar Mgajwang' ma nyaka sani yudo thieth e osiptal. Nyamburko bende ne oto Mago weche mabende natimore odiochieng' manyoro e gwenge mago mag Kasipul. Adwaro mar mondo mi watiek gi wach makamano nikech en weche mabende timore e gwenge mago ma Kaluo. Kopogore gi mano bende tulo mosechako muoch laro kombe koso an ang'o ma dibed ni en ng'wech osechako mana gwere to dhi to yiero pod odong' gi higni 2 kapok yiero ochopo koso dibed nang'o. Achako ane kod Odede gi wach ma koch mabende notimore e gwenge ma Kasipul mano odiochieng' manyoro to timore liel. Erokamano Sharon. It is regrettable gi dho ngere ni watamore golo weche mag lweny e siasa marwa ma Kaluo nikech moko kuomwa wang' gi oyepo oyudo ka siasa ma Kaluo dhi mana nyime kamano. Kinde manadongo ne wan Rongo kapok opog Awendo gi Rongo. Ne en lweny kinde ka kinde kind Dalmas, Aluoch Polo, ochako biro lweny e kind Ochilo Dalmas, ochako a e kind Obado Ochilo, sani koro donjo e kind Nyamita Ochilo and all that kind of things. To waneno gi e gwenge mopogore opogore, moko kuomgi ma koro waneno lweny ma dwa wuok e kind Ong'ondo Were gi jok madwa chung'. Ere gima ochuno ni nyaka lweny bed abeda? Ang'o mochuno ni kamanyo kom mibetie to nyaka wagore agoya? Gini ok en gima ber, to kata mana ojendewagi bende seche moko koro onego bed ni chung'ie gi chien matin to ng'iyo ka be i deserve tho ne jasiasa madwaro kom kaka koro nyo waneno pichni moko ma samoro ok wanyal keto e mbui bende ok nyal keti e wang' jowi kama ka otong'i kata koro jasiasa ni miyi pesa di nikech notong'i, is it deserving? Be en gima onego bed ni tong'i ne kaka koro an ni dang' itong'a kata ne William Ruto kata dang' itong'a ne Raila Odinga, ok kama ok timre. Jowa onego bed ni koro ng'eyo ang'eya ni yawa wasea mabor nikech kata national politics Sharon wawacho ni gik moko sani ochange. Jaluo wacho ni ok wachak wadog e ndara, Jaluo wacho ni ok wachak watim gik manyo timore chien ka nikech wan sani ka wach jakom ma Addis osedhi through to koro wan international citizens ok wachak watim gik mitimo e gwenge maricho richo machalo kamano. Ong'ondo nyo ose declare himself ni en ogai ma milambo. Idwa bedo ogai nade ka ok inyal kwe ji? Ogai en ng'ama igayo weche maricho madibi e gweng' kata madibi e kor piny. In ogaiwa kendo wayie. To ka nitie ng'ama dwaro komno, nitie tich misetimo e kor gwenge ma Kasipul. Siemnegi asiema, siemne asiema jopiny tich misetimo kata gi CDF, tich misetimo kata e bunge, kopo ni in gi miswada moko misetere bunge. Lernegi alera ni mae tich masetiyo ne jo Kenya, mae Koro tich bende masetiyo. Wasejohera mago mag josiasa nikech kiwinjo kata mana gino iro ma bende komanda mar obila mano mar Rachuonyo South nawacho. Owacho ni kweth achiel ne timo rembo jowetegi e kom. Gino ero ma bende nokelo tulo. To gini mana liel. Wang'e ni liel Ere en gimomiyo itamo ji e liend ng'ato ni ok gibiye? Ok itho mondo itam ji e liendi kik gibiye. Mar ng'ato we tame ji. Omulo in diwach nang'o? En gima lich ahinya ni e piny masani ma ji tinde somo, ji tinde riek, ji ong'e gima timore e piny kae. Ni pod ji gore ni gunship ni e siasa. En gima ok ber ahinya. E wach Kasipul Kabondo osebedo gi weche motungore e weche mag Mano Kasipul. Mag goruok ni. Nikech inyalo paro ni kata kijana moro mane onegi e weche wach siasa. Ng'ato tho nade nikech yiero ng'a. Jopiny ema miyo ng'ato power. To ing'e ni seche ma MP kata MCA campaign, onego bed ni o campaign e wach mane mar manifesto. Ang'o modwa timo ne jopiny? To jopiny odwa konyo jopiny nade? Sani pok wachako siasa. Ji onego bed ni sani MP onego bed ni concentrate ground, onego bed ni okonyo jopiny. Oger ne jopiny ndara, otim ne jopiny gima onyalo timo weche mag education, weche mag health, onego olos ne ji osiptende. Koro dhi e liel ni koro udwa chako goru en gima rach. Chon ema naneno, be mano e gima aneno ka ne rachna, anyalo paro, ok anyal wacho od burano, ok anyal wacho chamano, lakini ok anyal luongo nyinge. Lakini nitie ndalo moro mana kadhi e siasa, kimoso ng'ato kaka koro Mesa korwako sutni, iyudo ni hug ng'ato kama tiyudo ka bet ni e ng'eye. Ipenjo ni to koro ma to siasa mane? Ing'e ni sani ok onego bed ni wanego ng'ato ni ji negore ne wach siasa. Kopo ni nogik ni koro ji dwa bilore matin, giti kata nyaunye, owacho ni ochwad ng'ato nyaunye bete ber ber, lakini negruok ni koro ng'ato oting'o beti, ng'ato oting'o bunde, mano ok ber ber. Ing'e ni kata en nyaunye. Omulo pod Bete ber. advocate for violence. Ing'e ni at least obede Kata moro maber ber. paro ok onego kaw. Obede moro maber ber, lakini koro ni Onge maber beti, ber. bet, beti Onge violence gine, maber ing'e ni ber. ok en gima ber. Gima rach to rach, Especially Especially maber. Ing'e ni sama ji nie kanisa, sama ji nie liel, mine nitie kanyo, nyithindo nitie kanyo. Ing'e ni nyaka ing'e ni jogi be nigi lit. In koro idhi e siasa kendo go siasa e wach liel. Ing'e ni ok en gima ber e siasa ka. To gin siasa mochakre chon, iwacho ni siasa mago mag lwenje ma bende ochakre chon. Apani yudhe kata mana rowere bende onego los godo nikech e kinde ma bende koro jasiasa koro tiyo kodi, in ema koro ihinyori. Kuom ranyisi koro gino ero ma bende notimore Kasipul. Hinyruok ma bende moko kuom rowere bende noyude en wigi to en tokgi. Bende waneno ka nyamburko mopogore opogore bende noto nyaka kichgi. Apani ok en tipo maber. Aparo ni josiasa bende onego bed ni riwo kata wi oganda kanyakla. Gilose kata gi johera maggi. Kokamano sa osemayo wang'wa. Dong agoni erokamano ahinya kuom chopo. Wachni mogik e bwo nyiriri 30 omulo kaka An gima anyalo wacho kendo agone Meshack erokamano. En ng'ama osiepa. Ting'e ni ineno ka coalition sani take shape, siasa osechakore. To wan be wan be wabom waloso kode coalition mbele ka nikech ncha wago rameny piny yo Ruaraka kocha to waneno ka nitie joma osebedo higni 15. To koro coalition wa ni en wabuwinjore ni to watere koso otimo nang'o. Gibed ni uloso Koro wach mano TJ. wabo mosra amosa to wabo ng'iyo ni to Mano Ruaraka kar ni ting'o wadakonye bura mar nang'o. Ruaraka. Koro wan wadwa maloso coalition wa Aya. wan gi Meshack gi kodhi mbele kocha. Aya, Meshack iwacho nang'o? Dibed gimoro tenore. Ok adwa wacho wach omulono sani. An wachna mogik ka nitie mama to ayie mondo ukuot jokanyanam. National politics. Sama ne wadhi e yiero 2022, jo ma odak e Mlima Kenya kotelnegi gi Rigathi Gachagua nowachonwa ni Raila was not an option. Wachno odak e chunywa wiwa ok wilgo. Ka Raila was not an option nyiso niya ng'ata ng'ata ne ginyalo consider but not Raila Odinga. Wan bende jokanyanam e samwa gikeni kwadhi e 2027 injili mwadwa lando en ni ng'ata ng'ata but not Rigathi Gachagua. Ok wabi riwo candidate gi Rigathi Gachagua. Ka oyiero candidate ni to wawene wadhi e candidate machielo. Mano e wachna mogik. Aya, agoni erokamano ahinya kuom biro. Aneno ka Meshack in bende itieko gi weche mag siasa. Samoro nitiere wach matedore, ang'e ni ibiro bedo Wabiro kinyiso. wuoyo. Erokamano ahinya. Ang' oda loso coalition ka oseluor kama. Erokamano ahinya. Donge wasewacho ni ji owe siasa pod ji nie tich to mulo dwa ni ji ochak siasa. Aya, koro tich otire omondi. Ji okuongo oti. Wan pok oyierwa. Kama IEBC pok Wan pok pok oyierwa. oketo. Onge ng'ama oseyiero. Erokamano ahinya. Nyakoro Kajwang' dakika en 3 tok sa 3 mano mar okinyi. Gi kanyo bende makelo e giko mar twak e chenro mar Rupiny. Mabiro en e chenro mano mar Mbaka Oromo. Odiochieng' ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo, wabiro bedo kwamenyo weche motenre kod somo. Kik idhi mabor. Nyinga Sharon Ong'awo. Grand Prize One! Revisha and win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Somo e mwandu maduong' ma ng'ato nyalo yudo. Mano emomiyo jaod bura ma Kiharu Honorable Ndindi Nyoro kokalo e aguch omuom mar NGCDF ochako chenro motisi ni Kiharu Masomo Bora. Mano mar konyo jopuonjre te manie sekondar ei Kiharu kod masomo oko mondo oyud somo. En chenro maneno ni japuonjre ka japuonjre ochulne silings 1000 tam ka tam kendo giyudo math mar nyuka mar onyango gi lunch e skul. Chenro ni bende konyo e gedo mag kilese kod laboratories kanyakla kod chiwo buge mago mag somo e kind mamoko mathoth. Kiharu Masomo Bora gi Honorable Ndindi Nyoro. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bayi. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due Viusasa brings you the most thrilling, emotional, and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. I mean, give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika en 12 tok sa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo mag weche matimore e kor gwenge waduto e pacho kae ma inyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka ineno matut e wechewa manyien duto kochakore e weche manyien mag migago. Kawachako Nyakwar Ramogi Ajwang' kod chal mar fwambo ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag somo mano Julius Migos Ogamba. Odiochieng' ma kawuono Julius Migos Ogamba jatend migawo mar somo nitiere kod chenro mopogore opogore mano mar yango kilese mag grade 9 kaachiel kod pogo buge mano mag pogo buge e skunde mopogore opogore e kaunti ma Nairobi kae. Ka okinyi ma kawuono nochako chenro mare kar sa 2 mar okinyi kama nochako kod Uthiru Comprehensive School kama bang'e kar sa 3 mar okinyi gi sani entiere school mano mar Rukube Comprehensive School. Bang'e sa 4 mar okinyi obro bedo e school mano mar Ngure Comprehensive School kama bang'e kango chopo kanyo sa 5 mar onyango to obro bedo e school mano mar Muguga Comprehensive School kama entiere e chenro mano mar yango kilese mag grade 9 kaachiel kod chenro mag pogo buge mago mag CBC e skunde mopogore opogore ma bende asenyisi kanyo. Jofwambo magwa bro bedo ka luwonwa chenro makamago kendo wabo bedo ka wanyisi matut kotudore kod gigo duto ma jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Migos Ogamba bro bedo katimo odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwono odiochieng' ma kawuono mineno kae ma en jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae mano Dr. Deborah Barasa Mlonga. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere chenro mano mar Securing Health and Prosperity One Community at a Time kata chenro mar neno ni weche mag thieth obedo makare ahinya ahinya to e pinje mago mag East Africa. Mane momiyo nitiere romo mano mar East African Regional Global Health Security Summit ma bende obagi e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Ka bende romo makamano bro bedo ka kelo kanyakla jokanyo mopogore opogore obed e sekta kata jolony e sectors mopogore opogore. Wantiere kod jogo mochung' ne wechego mag lony manyasani kaachiel kod jogo ma ochung' ne wanyalo wacho ni sekta mar thieth kata lony e sekta mar thieth. Gibiro bedo e romo makamano. Iwacho kanyo ni mano East Africa Region Global Health Security Summit ma higani mar 2025 ma bende ibago e magawa moro mano e kaunti ma Mombasa. Ka bende jatend piny William Ruto igeno ni biro bedo ka chopo e romo ma kamano kaachiel kod Regional Chief Enterprise Business Officer mano mar kambi tudruok mar Safaricom mano Cynthia Ropaka. En bende igeno ni obiro bedo ka ochopo e romo mano mar weche mag thieth kata jiwo weche mag thieth ahinya ahinya to e pinje mag Afrika ma koro obagi mano e magawa moro e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa kata jafwambo marwa mano George Aoko mayudore e kaunti ma Mombasa biro bedo ka luwonwa romo ma kamano achiel kachiel. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwono odiochieng' ma kawuono gin weche ma otudore kod keto kata geng'o midhiero kinde mag kunyo mula. Nyaka sani ka e chak higani nitiere ji 4 mosewito ngimagi kuonde mopogore opogore mag kunyo mula e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e kaunti ma Migori mano George Juma obiro bedo ka oluwonwa yore mag geng'o midhiero ahinya ahinya to e kindego ma jokunyo nitiere chenro mag kunyo mula e kaunti ma Migori. Romo ma kamano biro bedo mar jokanyo mopogore opogore kama bende gibiro bedo ka gitiego jogo makunyo mula kaka ginyalo ritore kata ginyalo geng'o midhiero e kinde ma gikunyo mula e bugo mag kunyo mopogore opogore ma gidonje e kinde ma koro gikunyo mula mano e kaunti ma Migori. Kaunti ma Homa Bay, wach mwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore kod mano yango mano administration block ma bende ogera kod omenda mowuok e aguch omenda mano mar NGCDF ma Karachuonyo. Ka bende odiochieng' ma kawuono Commissioner General mochung'ne ute twech kata od twech e pacho kae mano Patrick Arandu odiochieng' ma kawuono biro bedo ka olimo mano od twech mar Rachuonyo GK Prison kama obiro bedo ka oyawo mano administration block ma ogera kod omenda mowuok e aguch omenda mano mar Rachuonyo NGCDF. Mane wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay mano Ali Abich biro bedo ka luwonwa odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' ka waluwo moko kuom weche ma waluwonu e piny mano mar pinje maoko mano mar DRC. Nyaka sani koro jatend piny William Ruto nobedo kod twak kod nyawadgi mano mar pinyno mar France mano Emmanuel Macron ma kotudore kod wechego mag tulo kata dhawo mosebedo kadhi mbele e pinyno mano mar Democratic Republic of Congo mana kaka inene e wang' jowi mari kanyo. Ka nyaka sani koro nitiere kweth mano mar M23 Rebels ne giseyango ni koro gin ema koro gi take control kata gikawo mano boma maduong' kata log tich ma pinyno mar DRC mayudore Goma e pinyno mar DRC. Nyaka sani koro jatend piny William Ruto kod nyawadgi mano mar pinyno mar France mano Emmanuel Macron ne gibedo kod romo kata ne gibedo kod twak mano motelo ne romo mano mar East African Community Heads of State mibiro bed ka ibago odiochieng' ma kiny. Romo ma kamano ne en mano mar temo nenane kaka inyalo ket kwe e pinyno mar DRC kama nyaka sani ji yangore ni ji 17 osewito ngimagi ka jomamoko 300 oseyudo hinyruok ma koni kod kocha kotudore kod dhawo kata tulo manitiere pinyno mar DRC. Nyaka sani koro jatend piny William Ruto bende koro yango ni nyawadgi ma France mano Emmanuel Macron nyaka sani koro oseyango ni obobedo ka okonyo e kedo koda tulo makoro nitiere e pinyno mar DRC. Nyakora Ramogi Ajwang' mage moko kuom weche ma waluwono odiochieng' ma kawuono mano kotudore kod dhawo ma bende nitiere e pinyno mar DRC. Wakwayo mar mondo mi Nyasaye oritgi mar mondo mi tulo kata dhawo ma kamago orum machiegni. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano kaka pile nitiere weche mathoth ma waikoni. Moko mok inene chal mar fwambo inyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo ka ineno e weche manyien duto kochakore weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to abiro bedo kaduogo kod twak mar ariyo e chenro mar mbaka Mbaka Oromo okinyi ma kawuono kama watwak kotudore kod penj mar KCSE ibobed ka itimo e dwe mar 7 mano ma higani. Duol matayo penj e pacho kae KNEC nosegolo moko kuom chike monego bed ni luwo ahinya ahinya to e kindegi ma giyawo mbui margi mar mondo mi jopuonjre ondikre kata otim registration. Mano e mbaka mabobedo godo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang', omiyo kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Dawe rach bro timo penj ni kende. Dhano gore gi Nyasaye. Jadolo, in inyalo miya tem moro amora. Anyalo gore gi piny mangima nikech rach. Nyiri dwaro ni gitim tich kata kokendgi. What rubbish. Ere kaka nyako moro amora nyalo biro kae ba yier param mara? Attending the International Dental Conference in Dubai? View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370 single occupancy. Visa included. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating you up. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima watimo as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien Anekega wuondo ng'ato kik iwuond chunya gi lab. kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa abich onyango. Nyakwara Ramogi Ajwang' aneno kanyo ka dakika en 28 tok saa adek mar okinyi machiegni e mbaka e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono ka mbaka mwadwa goyo otudore kod KCSE ma ibobed ka itimo e dwe mar abiriyo mano ma higani ka bende duol mochung' ne penj e pacho kae KNEC oyango ni jogo ma oyiene timo penj mar KCSE mibobed ka itimo e dwe mar abiriyo gin jogo mane orema kata nok otimo maber e subjects moko e penj mar KCSE mano ma higa mokadho. Kopogore kod mano nitiere jogo ma kata gin joma dongo ma nitiere kod gombo mano mar timo penj mar KCSE gin moko kuom jogo ma ibobed ka iyienegi mondo gitim penj mar KCSE mano ma higani. Mak mana ni joma dongo ma kamago nyaka giyang kata nyaka gigol oboke margi mano mar penj mar KCPE mane gitimo mar mondo mi opuodhgi e kinde ma koro gibobedo ka gitimo penj. To magi duto timore nyakwar Ramogi Ajwang' kaluwore ni duol matayo penj e pacho kae KNEC noyawo mbui margi mar mondo mi jopuonjre Jopuonjre kata ng'ato ang'ata manitiere kod gombo mar timo penj mar KCSE e dwe mar abiriyo higani mar mondo mi ondikre kata otim registration. Ka registration ma kamano nochakore kata nochakore odiochieng' manyoro wuok tich tarik 27 dwe mar achiel higani kendo biro bedo ka dhi mbele nyaka tich abich tarik 21 dwe mar ariyo higa mar 2025 kama jopuonjre manitiere kod gombo mar timo penj mar KCSE e dwe mar abiriyo oyiene mar mondo mi ondikre. Bende nitiere moko kuom chike ma KNEC oketo piny mar mondo mi gibi monego bed ni luwo ka japuonjre pok oyiene mar mondo mi otim penj ma kamano. Kata kamano, kaluwore kod chike ma KNEC oketo piny, penjo en ni bende giseikore e yo makare mar neno ni penj ma kamagi ibo bed ka itimogi e log tich mag counties mopogore opogore. Ibo time e yo machalo nade e yor ratiro maonge kuo kendo maonge chochni moro amora. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' abedo jahawi kendo antiere kod welo ariyo, mano George Williams jalony e weche mag somo kaachiel kod Opolo Kopolo mano jagoro kata jalup jagoro ma Kupet bade ma Kilifi. Mago e welo ma antiere godo e studio okinyi ma kawuono. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang' ne waoro gwelo ne duola ma ochung' ne wechego mag penj e pacho kae KNEC mar mondo mi gin bende giriwre kodwa e twak okinyi ma kawuono. Kata kamano ne gidagi mar mondo mi gichop e twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano dagi margi kata koso margi ma ok gibiro ok omonowa dhi mbele kod mbaka marwa okinyi ma kawuono mar mondo mi wayang ni nyakwa Ramogi Ajwang' kapo ni intiere kod gombo mar timo penj mar KCSE mar dwe mar abiriyo en ang'o monego bed ni itimo to sirikal onego bed ni timo ang'o kata migawo mar somo kaachiel kod KNEC owinjo bed ni timo ang'o mar neno ni penj ma kamago otimore e yo makare. Studio mara e kaunti ma Nairobi ka antiere kod George Williams. Oyawore George Williams, ichiew nade okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Oyawore ahinya Joyce, oyawore nyikwa Ramogi Ajwang', achiew maber kuom ng'uono mar Nyasaye. Achopo e studio ka mondo watwag ane e wachni. Erokamano kuom luonga. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendona machielo nyakwa Ramogi Ajwang' Opolo Kopolo mano jalup jagoro ma Kupet bade ma Kilifi. Akia koseikore kata osetudore kodwa e yo makare gi e thuoloni. Oyawore Kopolo, ichiew nade ka intiere kaunti ma Kilifi okinyi ma kawuono kendo machiegni e twak? Oyawore Joyce, amor mar wachako wayudo thuolo mondo wawuo e wachni, wach mar somo odiochieng' ma kawuono. Ageno ni ang' wawach weche mabiro konyo jogewa to gi jogewa monego otim penj. Kamano. Machiegni ahinya e twak mano Kopolo, Opolo Kopolo jalup jagoro ma Kupet bade ma Kilifi. Nyakwa Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno magi e welo mantiere godo okinyi ma kawuono. Omiyo in bende kamoro amora ma itudri kodwa inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Par ni chenro ni mar mbaka oromo bende jofwambo magwa biro bedo ka twak kodi e counties mopogore opogore ma gintiere mar mondo mi in bende kaka japiny inyiswa ne ni kotudore kod penj mar KCSE mibo bed ka itimo e dwe mar abiriyo mano ma higani ikawe e yo machalo nade, bende ibiro time e yor ratiro to bende obiro bedo kitime e yo mong'ith koso obiro bedo e yo machalo nade. Ka wachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dagombo mar mondo mi wane ane graphics mano kotudore kod ote ma duol matayo penj e pacho kae KNEC ne ogolo kotudore kod mago penj mar KCSE mibo bed ka itimo mano e dwe mar abiriyo e pacho kae kaluwore kod ote mar KNEC mano ewi KCSE mitimo e kor higa kata e dwe mar abiriyo. Tarik mar ndikruok en kochakore odiochieng' manyoro tarik 27 dwe mar achiel higani nyaka 21 dwe mar ariyo higani. Mago e thuolo mar ndikruok ne penj. To e kinde ma jopuonjre ndikore ne penj ma kamano nitiere omenda ma ichulo, mano omenda michulo kokalo e mbui mar eCitizen ma en 7,200 ma japuonjre ka japuonjre kata ng'ato ka ng'ato nyaka chul mar mondo mi otim penj mar KCSE. Gik ma idwaro kinde ndikruok, idwaro opande kata oboke mar nyuola kata passport, oboke mar KCPE kata certificate mar KCPE, certificate kata slip mar KCSE kaachiel kod picha mano mar passport photo ne jopuonjre kata ne jogo madwa timo penj. Gik ma japuonjre yango kapok otimo penj, nyaka ondik nyinge maket kod kaka nitiere oboke mano mar KCPE. Kachiwo ranyisi ka KCPE ni nyingi ne en Joyce Achieng' Oduor kaka mara, to kiyango nyingi mar mondo mi itim KCPE, nying nyaka chandre kamano, ok inyal loke ni Joyce Oduor Achieng', mano ok oyie. Kit chwech mar japuonjre bende nyaka oyangi, higa mar nyuol, piny ma japuonjre wuoke e kinde ma otimo penj ma kamano kata otimo registration. Gimachielo ma gik ma japuonjre nyaka yang, wantiere kanyo kod entry codes mago mag subjects mopogore opogore mondikore, namba mar oboke mar nyuol kaachiel kod subjects ma itimo, nikech kaluwore kod penj mitimo dwe mar 7, nitiere jogo manyalo yango notimo subject achiel kata onuoyo subject achiel, subject 2 kata 3, kata kamano inyalo nuoyo gi duto. Nitiere jogo mantiere kod ng'ol ma iwacho ni gik ma japuonjre manigi ng'ol nyaka yang, nyaka oyang ng'ol, ka en ng'ol mar wang', ng'ol mar winjo kata ng'ol mano mar fuondi mag del. Mage moko kuom gigo ma jopuonjre kata jogo manigi ng'ol nyaka yang e kinde ma gindikore ne timo penj mar KCSE mano mar dwe mar 7. Tarik mag timo penj, mano penj ma indiko kata theory ibo bed ka itimo e kind tarik 1 dwe mar 7 higani nyaka tarik 1 dwe mar 8 mano ma higani. Mano e thuolo mar dwe 1 mar timo penj mibo bed ka itimo e mano dwe mar 7. Tarik ma itimo projects, projects ichako tim e dweni mokwongo nyaka e dwe mar 7. Nitiere subjects mopogore opogore mibo bede ka itime projects makamano. Subjects mitimo projects oting'o art and design, agriculture, woodwork, subjects mamoko ma itime projects ma gin to projects margi owinjo bed ni gisechako. Metalwork, building construction, computer studies, make subjects ma itime projects. Kendo projects osechakore. Projects makamago ibo bed ka itimo kata kuonde ma itime penj makamago. Wantiere centers ma itime penj. Penj ma indiko itimo e log tich mar county. Ka penj mar projects titimo e apise mago mag sub county. Mage kuonde ma koro NEC oyango ni bobed ka itime penj makamago. Mano emomiyo kata jopuonjre ma nitiere kod subjects ma bende aseng'isi kanyo ma itime projects mano moting'o art and design, agriculture, woodwork, metalwork, building construction kaachiel kod computer studies. Ne jopuonjre madwa nuoyo timo KCSE to timo subjects mag projects makamago, nojiwgi ni ka gisendikore to gidhi e sub county offices maggi, ema kanyo ema koro ibiro bed ka inyisogi kuonde ma gibiro bedo ka gitime projects maggi, nikech kinde mang'eny ing'eyo ni thuolo mar timo projects bet lach kaluwore ni japuonjre nyaka ikre e yo makare kendo nyaka omany tools kata gigo duto madwarore mondo otim projects makamago. Nyakwara Ramogi Ajwang', adwa ni koro wachak twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi George Williams, penjni mano mar KCSE mitimo e dwe mar 7. Ageni in kaka jalony e weche mag somo, okuongo mondi ikawe e yo machalo nade, nikech wanyalo wacho ni mae tielo mokwongo mwaneno ka gini timore e pacho ka, nikech kinde manokalo chien niwacho ni ka idwa nuoyo timo KCSE to nyaka koro irit arita thuolo mar timo KCSE mwang'ega ne en dwe mar 11 ma jopuonjre mantiere form 4 sani biro bedo ka time KCSE margi. To wang'ni waneno gino mopogore, lokruok moro manitiere. Mano penjo maber, Joyce. Akawe nade? Amor. En gima ber ahinya ka jatend migawo mar penj ma Kenya ka olando ni gibiro chiwo thuolo ne jogo mane ok otimo maber e penj mosekalo ma ok ochuno ni nitimo penj e higa mane. Tek ni ne ok itimo maber to chunyi osebedo ka gombo ni mondo in bende iyude thuolo mar timo penj kendo mondo maksi magi maniyudo omedre mondo itimgo gik midwa timo. Anyalo miyi example maber ahinya. An ndalo mana timo penj 1994 katimo form 4 nakalo penj lakini ne ok akale kaka nadwaro. Dinakale maber sani dikoro ajamin wach mabende uluongo nokil kama loka. To nitiere penj mar chemistry nogoya piny bayudo mana C+. Dayude thuolo mar time kendo kanyalo chwale achop kode A kata mana B. Adoga asom gik ma chunya gombo Sani somo. pod intiere kod thuolo, in be inyalo timo registration mondo itim penj dwe mar 7. Mano dine bede ni wach ni ne nyalo timore. Dikoro ji mang'eny nitie gi story mopogore gi ma gin go sani, nikech nitie joma ne dwaro timo gik mane gidwa timo to penj nobagogi matin, mana matin tu. Kaeto koro ne chuno ni kapo ni idwaro ni mondo itim gima ne idwa timo cha, kata idwa bedo daktar, kata idwa bedo okil kamaloka, to chuni ni nyaka idog e skul bitim penj go te. To gimomiyo wachni en wach maber, nikech jo examination bodies duto thoth mantiere e piny ka, UK and other western countries, kata mana Africa ka, the Cambridge, the Edexcel, IGCSE duto gimiyo jopuonjre second chance, thuolo mar ariyo mar timo penj kapo ni ok idhi maber. To en penj michiwo ga mid-term, ma ok ochuno ni nyaka irit mitim the entire form 4, itim subjects te mondo eka idhi inuo, mondo eka ikal. Koro ma en paro mane onego bed ni timore 1990 odeko, kendo puoch gi pak ne jatend migawo mar chiwo penj ma Kenya ka. Mano e kaka kawe. Yes. Opolo Kopolo, karwaki e twak ka intiere kaunti ma Kilifi okinyi ma kawuono, in kaka jagoro ma Kupeta bade ma Kilifi, in bende dagombane mar mondo mi awinj ane pachi kotudore kod penj mano mar KCSE mibobed ka itime dwe mar 7. Sani koro ndikruok osechakore. Ndikruok ma kamano itime kod shillings 7,200, kendo oyiene ng'ato ang'ata manyalo gombo, obed ng'ama duong', obed ng'ama norem e penj, kata obed ng'ama ok notimo penj, kama pok noa e timo penj mar KCSE, oyienegi mar mondo mi gindikre gitim penj ma kama. In korka kori kaka japuonj kendo kaka jagoro ma Kupet, ikawe e yo machalo nade, Kopolo? Erokamano, Joyce. Mokwongo en gima ber ne sirikal mar miyo jopuonjre wa second chance, kendo ajabedo ga kanyiso kata ji mang'eny ni bang' ka isetimo penj, en ga very common kuom nyithindo, kisetimo penj to ok ikalo kaka nidwaro, iwinjo ka nitiere gombo moro ni mondo ochak okelni akela penjno immediately mondo itime. Nitiere gombo moro matimore ga kamano. Emomiyo ber ka sirikal ochako miyo jogi, nyithindo mancho otimo penj, second chance mondo gichak ginuo penj. En gima ber ma bende onge ng'ama nyalo pingo gima kamano, lakini nitiere chandruok manyaka wa address, manyaka duol mochung' ne penj address, eka ginyalo assure wa ni penj ni dhi bedo gi importance bang' kosetim. Chandruok mokwongo en ni penj mancho tim 2024 mane otiek non mar KCSE, jok manochung' ne penj go te pok ochul pesa. Onge koso wakia ni pesa ni kanye monego bed ni chulo jogo. Jopuonj pok ochul, security officers manorito penj pok ochul, jogo joma norito penj e skul, joma nonono penj, jogi te pok ochul. E koro sani, e sama sirikal wacho ni gidwa chako gitimo moro, en gima ber ka gikuong gichulo macha mondo gi buy trust mar jok madhi rito penjni, nikech nitiere timo penjni to nitiere bende kalo kode sani ni watime. Koro miyo ji second chance to ber, to lak nyaka wa streamline gik madhi kelo chandruok e penj ma idhi tim mbele ka July. Ber nikech idhi time sama ok oriwore gi penj mar national exam ma pile pile. Joma dhi rite nyaka bed ni ong'ere ni gin ng'a gini, idhi chulgi nang'o, nikech rito penj ok en gima yot. Koro ministry, sama ministry riyore mondo okel second chance ne nyithindwa mancho otimo penj to ne ok okalo maber, ing'e ni samoro moko notimo penj e osiptal, moko notimo penj kuonde ma opogore opogore e chandruok, koro iyudo ka samoro ok gikalo kaka ne giparo. Nyaka clearance bedi maber ni to jok mancho rito penj mokalo ka bende wase take care of them mondo wamigi opportunity mar timo penj manyien ni kendo. Iwacho kanyo makare ahinya, Opolo, kendo ang'e ni iwacho moko kuom gigo maber ka duol mochung' ne wechego mag penje pacho kae oduoko e yo makare. En wichkuot ahinya kaluwore ni ne waluongo gi e twak to ok gibiro de giduokonwa moko kuom penjo ma kamago. Kata kamano, ageno ni e twak ma kamae gibiro bedo ka giluwo mar mondo mi ginyis ane jopiny adiera ni to Ang'o ma gitimo mar neno ni jogo mabiro bedo ka rito penj, jogo mabiro bedo ka nonogi ochulgi e yo makare, kata ka mago manotimo ne onono penj mar higa mokalo pok ong'i maslahi magi e yo makare. Kata kamano, Kopolo, kapod antiere kuomi, kapok aduogo ir Williams ma bende antiere godo e studio kae, iyudo ni jogo madhi timo penj ma kamae, mana kaka wasewacho ni gin jopuonjre, moko kuomgi nyalo bedo ni norem kata nokotimo maber e penj mar KCSE ma higa mokalo, kata nitiere subjects moko ma gigombo ni gi bridge kata gidog ginuo mondo seche moko koro gikale moloyo kaka ne gitimo higa mokalo. Nitiere jopuonjre ma seche moko kaluwore kod midhiero ma ok nyal geng'o, obed tuo kata chiedh nade moro, ne gindikore mar timo penj to ok ne gitimo, koro gin bende nyaka ginuo higani, kaachiel kod joma dongo ma koro oyienegi mar mondo mi gitim penj ma kamano ka gintiere koda KCPE certificate. Tiyudo, Kopolo, ni nitiere seche moko katiyo kod ranyisi joma dongo, giyudo ni seche moko ng'ato noweyo kata somo mano e form 2, koro sani ema koro yudo chance mano mar timo form 4, matiende ni koro dhi yudo certificate mano mar KCSE. Kwang'iyo joma chalo kamagi, onego bed ni giikore e yo machalo nade? Onego gikal e somo seche moko kata e form 2 mane gikalo no, form 3, form 4, kose ikruok bobedo machalo nade? Kose penj ma kama en mana ni mar mondo mi ni bora ng'ato bed kod KCSE certificate, ok ni ong'i ane kokalo classes go duto mane onego bed nosomo kata ipuonje kapok otimo penj, Kopolo? Erokamano. Nitiere nyithindo mancho timo penj ma ne nigi chandruok, samoro ne gisomo maber, ne gin gi giyudo chandruok moro in the process mane penj dhi mbele. Idhi yudo ka gin omigi opportunity mar timo penj e yo makare mondo giyud marks manyalo terogi mbele. To nitiere jogo magombo mana certificate mar form 4. An gi ji mang'eny ma bende osebedo kata ka penjowa ni to ere kaka anyalo yudo certificate mar form 4, nikech nitiere courses ma ginyalo timo kaka TVET institutions ma ok dwar ni ikal yudo A plain, but certificate mar form 4 no en gi importance moro. Lakini chandruok madhi bedo en ni niwe somo e form 2, iwe somo e form 3 10 years ago, higa 10 mosekalo. Gik ma wapuonjo sani gin gik mang'eny. Idwa dhi timo penj manyiso ni ng'ani odhi e klas to odhi ndiko nyinge. Period momiwa ka bende en mana period mar dweche, dwe achiel, dweche 6. Gigi wapuonjo gi kuom higa 4. Ng'ato dwa somo gi kuom dweche 6, to dweche 6 gi ng'ani bende samoro iyudo ka en ng'at manigi familia ma bende weche mag manyo kaka economy mar piny sani odhi matek. Koro ng'ani automatically wang'eyo ni ok odhi mondo odhi kalo, odhi mana mondo odhi oyud certificate. To certificate no koseyudo to nyalo konye, maybe onyalo dhi go e TVET institutions, to nyalo ji osekonyore. Jomoko ne nigi D, D, jomoko ne nigi D minus, sani wang'eyo gi gin gi gin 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 kata jotend migawo e sirikal. Koro gi certificate no en gi importance maduong'. Jok mane ok otimo form 4 to nyalo somo gimoro matin to grasp to dhi yudo certificate mar form 4 no, to gi jok mane madwaro mondo o bridge themselves, oyud o subject moro achiel ne giyudo ka ne ok gikalo, to gin ginyalo kale sani, ginyalo some ma giyud kata grade mo mambele manyalo tero gi mbele e university. Nitiere ng'ato mane onego bed ni dhi e university to oyudo nitie subject moko ariyo mane onego kal to odok piny moduoko means kone piny. Onyalo ng'ang'ana ka nikech koro odhi somo mana subjects ariyo to tere mbele. Koro process ni en a over, en a whole is coming holistically with okonyo jok mane madwaro mana certificate, to okonyo bende jogo man dwar ni mondo oyud grade mamalo mondo odhi go mbele. The process ber, okonyo jogi te. En mani gik ma tindo tindo madhi kelo chandruok e wach mar rito penjni nyaka sirikal go. Wane forum achiel gi jok marito penj and wasebedo kwapenjo gi daily ni dak gitim gik madwarore. Sirikal wacho ni osemiyogi pesa, to dak gikaw pesa gimi jopuonj mondo ji obed gi trust gi KNEC. Kawuono ne wan e forum kendo gokinyi sani ne ji call for disbandment of KNEC nikech KNEC ok tim gino madwarore. Mano e chandruok ma wan go kodgi. Penj to inyal rit jopuonj komi responsibility mondo orit penj. Jopuonj are prepared, jopuonj are always ready. En mani koro jopuonj bende nyaka timnegi kaka ber mondo mi gitim gima sirikal dwaro. George Williams, kaduoki e twak okinyi ma kawuono, mana penjo ma bende apenjo Kopolo kacha. Kaluwore ni mana nyalo bedo ni nitiere jogo mane otimo penj kata nok otimo penj, to koro sani ogombo mar timo penj, to seche moko no drop out kata noweyo skul ka entie seche moko kata e form 2 kata form 3 kacha, to sani koro dwa mar mondo mi otim penj. Penj gi bende kinde ma ichiwogi bende sirikal ng'iyo ni penj ni ng'ato timo kaluwore ni oluwo steps te mag somo, koso koro itime atima mar mondo mi ji obed gi certificate? Iwinjo kaka Kopolo wacho ni ng'ato seche moko gombo agomba obed gi certificate mondo one kaka onyalo dhi okang' machielo mano mar somo, nikech wang'eyo ni kata kuonde tiegruok mamalo moko inyisi ni be intiere kod KCSE certificate ma seche moko ng'ato onge godo. Mano penjo maber. Ka ng'ato no drop out e form 2 kata e form 3 ma ok ochopo motimo penj, mano koro chuno ni o register kaka private candidate, ma bende en achiel kuom jok ma nigi thuolo mar timo penj ni e July. To experience mara kaka japuonj, ajapuonj, apuonjo for many years, to advantage ma an go en ni an napuonjo apuonjo nyithindo man gi ng'ol maling'ling' kuom somo. Ng'ol maling'ling' kuom somo en ni opuonjore e yo mopogore mag dho ngere luongo ni learning differences. Gin samoro somo tekne, kosomo gimoro to somo mopogore, ma dho ngere luongo ni dyslexia. Asetiyo gi nyithindo ainago mathoth ma wakava syllabus mar 4 years in one year. Ng'ama dwa timo penjni ko owinjore maber gi joma nyalo supporte, manyalo directe ni magi e gik misomo seche miikori ne penj, nikech sani koro onge gi thuolo mar somo e secondary school, e normal school, kuom higni go duto, mondo mi odhi otim penj kosesomo gigo te. Koro sani dwarore ni mondo gimany partnership gi joma ong'eyo kaka itayo ji seche ma iikori mar dhi timo penj ma kama, nikech sani onge dweche adi, dweche 5, dweche 6. To dweche 5, dweche 6, ng'ato nyalo ikore madhi tim penj. Tek ni in gi mindset ni adwa dhi timo penj ni kendo adwa kalo. Mar ariyo, rem ng'ato e penj ok ni orem nang'o. Nitie gik mang'eny momiyo ng'ato nyalo remo penj. Ng'ato nyalo remo penj mokwongo ni skul mosome nigi tradition mar remo penj. Nitie ni skunde be ni skunde ok osebedo katimo maber. Nitie skunde ma nyithindo 100% transition into darkness. Koro samoro ng'ato nodonjo e skul ainano nikech samoro noonge gi school fees, piny nogoye boxing, okia kata notim nang'o. Kapo ni oyudo thuolo mar prepare kende owuon kien, onyalo dhi botim maber moloyo. Mar ariyo, inyalo yudo ka inyathi mariek to week ma idhi time penjni ema minu othoe. Minu kotho, be itimo penj maber mikal? Ok inyal bedo gi paro makare. Kata ng'ato otho e family u, kata samoro ituo in iwuon, itimo penj e osiptal kaka nyithindo manyocha nonyuol mane timo penj e osiptal ka. Mago nyithindo monego bed ni yudo thuolo mar ariyo mar timo penj ma ok ochun gi ni mondo gidhi gibedi e skul ma ginuo the entire system. Mogik, inyalo bedo abeda ni in gi odiochieng' marach chieng' mitime penj. Anyalo paro chieng' moro ka an e university nwatimo penj moro mar cell biology. Penj nobaga ma kang'iyo task question number 1 achalo ma understand to ok understand. Mar ariyo, mar adek, koro abet awacho ni mayie nyakwar Ongere wuon Odhiere, gini adwa timo nade? Obaga bobaga kabisa. Dine onge thuolo mar timo penjno kendo, dine obedo na matek e wach graduation. Koro kaluwore gi kaka gini nuoyo penj en gima timore globally, kaka okele kani, ma wach maber mogik. Kendo ka wadhi nyime kata kwadonjo e CBC ka 844 orumo ma KCSE koro ok tim kaka penj. To agombo ni mondo duol mochung' ne penj odhi nyime gi wach mar miyo oganda manitie pinyni, piny Kenya ka, thuolo mar timo penj mar ariyo. To kopogore gi rem, nitiere thuolo ma gichiwo maneno ka ber. Gichiwo thuolo ne private candidate. Inyalo donjo kaka private candidate, i-register directly titimo. Kod thuolo mar adult learners. Ng'ama ng'ongo ma nowuok e skul chon to ne gigi ne ok otimo, en gi thuolo mar timo penjni. To bende kata ka ok otime sani, ng'ama ng'ongo madwa time, inyalo ikori, inyalo time Julai higani, inyalo time Julai higa mabiro. Lakini mondo dhano obed ka kong'eyo ni KCSE rumo, nyithindo odong' nyithindo 3, odong' classes 3 matimo KCSE, kaeto KCSE orumo. Koro akwayo oganda Luo mawinjo duondwa sani, mantie kor gwenge, mong'eyo ni gin gi nyithindo maonge gi certificate mar form 4, to kata gi mane ok okalo maber, ni mondo gikaw thuoloni mondo giregister nyithindo. En siling 7,200 kende, mondo nyithindo otim penjni, obed gi certificate mar form 4. Ng'eni inyalo bedo dhoge e kor gweng', minyalo kata mana yieri MCA. To kionge certificate mar form 4, to ng'a yieri onge. Koro rire uru jokanyanam. Kamano, Joyce. Kopolo kaduoki e twak kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo e twak mar okinyi ma kawuono. Iyudo ni nyaka sani koro duol mochung' ne wechego mag penj e pacho ka KNEC onyiso jogo duto madwa mar mondo mi ondikre, ka gisedhi e mbui margi kacha onego bed ni gichulo omenda mano mar ndikruok, to onego bed ni gi finalize kata gitieko ndikruok margi ka gisedhi e log tich mano mar counties kata county headquarters mopogore opogore, counties duto 47 mayudore e pacho kae. Miparo ni KNEC nyaka sani oseloso lai makare, nikech nyaka sani koro ne giwacho ni directors mochung' ne wechego mag somo e counties mopogore opogore ma owinjo oyangane kata oyierane centers kuonde ma ibiro bed ka itime penj. Centers kata kuonde ma onego bed ni itime penj ma kamagi onego bed kuonde machalo nade, mar mondo mi kik obed lwasi moro ma kata japuonjre moro mane okoso timo penj higa mokalo, to kaluwore kod lwasi midhi kete e wang'ni ema seche moko nyalo kata rem moloyo kaka seche moko notime penj mar KCSE mar higa mokalo. Kupolo. Number one, wan gi devolution. Kendo ang'eyo ni counties temo yore moro amora ma gidwaro godo. Wan gi county education board mosiko bedo ga piny ka nono weche mag somo at the county level. Wan gi sub-county education officers. Ji jogi te tijgi momiyo ichulogi en ni mondo ging'i ni weche mag somo odhi maber kaka opangi. Koro sani ang'e ni county directors ne kata na wanono magwa ma Kilifi, waneno ka gin county directors, sub county directors, they are gin up and down ka gicheko kuonde ma inya time penj. Nitie kuonde wasebedo ka wasebedo ga gi adult, iluongo gi ga ni Gumbaru. Wasebedo ga gi Gumbaru schools. Kuonde ma jogo mane o register kaka private students osebedo ga katimo penj e centers mopogore opogore. The same format ema pod wanyalo tiyo godo e yorni mondo wa ensure ni jogo motimo penjni oyudo space, oyudo enough environment ma ginyalo time penj maonge interference. Number 2, nitiere schools ma nikech jogi ok gidhi bedo joma ng'eny machalo gi nyithindo ma wan godo matimo form 4. Nitiere schools manyalo accommodate gi. Sani wan gi a whole form 1 onge, classes are free. Manyiso kata school mapuonje sani, an japuonj mathematics gi physics, to school mapuonje sani nitiere rooms madhi 6 maonge students. Manyiso ni ginyalo ng'iyo schools machalo kamagi man gi spaces. To skundego ema itime penj. Chon ne watimo penj, kane watimo penj, an kane atimo form 4, ne watimo penj ka nyithindo nie school to form 4 bende timo mana penj. En gima possible kata sani e skunde ma wantiere gi godo gi, somo nyalo bende to penj bende itimo e classes mamoko. Jopuonj are well endowed, wanyalo contain our students as the examination dhi mbele. Koro positions nitiere, enough resources are there, enough space is there. Gimoro amora madwarore nie skunde, skunde wagi wan kata gi laboratories, skunde ma kuonde mitime metal work, kuonde mitime those kind of practicals nitiere. Gima koro dwarore ma pod orem en ni ere kaka sirikal dhi engage jogo madhi chung' ne penjni, nikech that is mane where the bone of contention is. Ere kaka gidhi engage jogo madhi chung' ne penj, nikech jopuonj puonjo to jopuonj onego chung' ne penj. Gidhi multitask. Sama gi multitask nyaka gibed facilitated well. Koro we are prepared. Kata ka nawuoyo gi jopuonj, jopuonj are ready, jopuonj mor gi wachni. Kama chandruok nitie en ni is the government ready mondo gi facilitate gi, process ni mondo jopuonj otime successfully. Kanyo kama only worry is. Otherwise, every other thing we are okay. We are ready with the resources, we are ready with the classes, everything is ready. But is the government ready mondo facilitate jopuonj mondo wachni otimre, penj otimre kaka idwaro. Kanyo kama pod wan gi chandruok. Give it a different approach. Ai wacho kanyo makare ahinya Kopolo. Mano bende mamiyo adwa duoki e twak George Williams kontiere kodi e kaunti ma Nairobi. Ka bende iparo ni sirikal osekere e yo makare ahinya ahinya te wechego mago mag geng'o kuo mar penj, nikech wang'e ni penj ma kamae ibo bed ka itime e kora higa. Bende wanyalo yango ni adiera adiera e kinde ma penj ma kamagi ibo bed ka itimo to onge gimoro amora monyalo wacho ni jogo motemo bedo gi malpractice e kinde ma ibedo bed kitimo penj ma kama. Koso ang'o monego bed ni itimo mondo kik wane ni kuo mar penj moro amora obedo. Kaluwore ni magi seche moko gin ng'ato kaka wawinjo kaka wasewacho ni seche moko en ng'ato manitiere kod familia, seche moko entiere kod tije moro, to seche moko ok onyal yudo thuolo makare mano mar kata somo kata timo revision ne penj midhi tim e dwe mar 7. Mano penjo maber. Kata an bende mano penjo ma penjora ni seche ma koro oselandi ni penj idwa mi grube 3 gi dwe mar 7, integrity mar penj ng'ama dhi rito. Taneno ka nolandi ni penj ibiro penj mindiko gi practicals ibiro tim e county, manyiso ni nitiere chenro maber mar rito penj mondo kik kwal. To ok anyal chung' ahinya ne mondo abed janeno kata jaloso mar Kenya National Examination Council. Kaka iwacho, iluongo gi mondo gibi giwachnwa ane ka be giikore maber ma integrity mar penj ni ibiro rit maber, ma ok bi wach niya ma penj manogol ne ji mondo kal ji ma fulani mondo odonj e university gi e yor mibadhi. Mano bende nyalo timore. To inyalo paro ni higa mokalo Joyce ne wawacho wach mar kwalo penj. Kwalo penj en gima ichano. Ichane gi jonyuol, tichane gi joma dhi timo penj, tichane gi joma chiwo penjno. Ma en wach mar chapter 6 mar the Constitution of Kenya 2010. Integrity kose bagowa kaka wan kaka jo Kenya, to koro bagni ng'eny. An gi geno matut ahinya ni NEC ne olando wachni ka ging'eyo maber kaka gidwa time. Ok gilande nikech minister no suggest chieng' mane olando penj, result mar penj mar KCSE ma last year, Migosi Ogamba nolando ni gibiro chiwo thuolo ne yawa madwaro timo penj mondo gijiwgo maksi gi dwe mar 7. Ing'e ni samoro e sirikal ka samoro aseneno weche moko matimore, samoro ilando gimoro ka ikruok onge. Waseneno wachno gi kaka CBC nochaki. Nochake samoro obedo yor aoyaye ma koka waringo wadhi malo gi piny, wadwaro ni to penj no ni kanye, ng'ama ang' noset penj, ng'ama ang' norit penj, to ma koro gimimanyo ka koro sa oseromo. Adwa kwayo Kenya National Examination Council ni kaka gilando ni penj nitie dwe mar abiriyo no, gichak tich motegno mar ng'eyo ni ng'ano madhi rito penjni ma penjni ok kwal, to gin bende gilor servers gi mondo kik penj wuog kuro chop ne joma dhi timo penj kapok sa mitime penj oromo. Atimo mos ahinya. Opolo Kopolo owacho wach momako dho chunya nono, Joyce, ni jopuonj manonono penj pok ochul nyaka kawuono. Mano manyiso ni kapo ni ang' ikwayo japuonj mondo odhi orit penj ma dwe mar abiriyo ni, odhi wacho ni chula mondi moro ma ok ichula cha. To gik matimore go gin gik mamako dho chunya nono. Ni anyalo ndiki, Joyce, mondo itina tich, kaeto koro kochopo sama chulie tabadhora. Mano badhruok mantiere e Kenya National Examination Council no, mano wakwedo gi duol motegno, kendo ok apar ni nitie ng'ama nyalo yie gi wach mar mibadhi aina no. To mogik, ajiwo jogo madhi register e penj ni mondo gitim ikruok maber, mondo kata ka sa penj ochopo to kibaji ok gogi mar dhi dwaro yor mibadhi mar kwalo penj nikech ne ok iikori maber. Mano biro chalo ng'ama iwuondori iwuon. Mano e mawaidha manyalo chiwo ne jogo madhi ndiko, madhi register ne penjni. Erokamano. Kaduoki e twak, Opolo, ka intiere e kaunti ma Kilifi, nyaka sani wang'eyo ni nitiere mano projects mibobed ka itimo, kata projects nowinjo bed ni osechakore. Projects nowach ni kaluwore kod KNEC, projects ne chakore mano dwe mokwongo nyaka dwe mar aboro monego bed ni itime projects ma kamago. Ma wanyalo wacho ni nyaka sani dwe mokwongo ero oserumo, registration pod dhi mbele. Wanyalo wacho ni jopuonjre ma kamago nyalo chako projects mag gi makare dwe mar ariyo ka gidhi mbele. Jopuonjre ma koro ndikore mar mondo mi onuo penj, kata ma gin private candidates ma koro biro bedo katimo kata subjects mitime projects. Projects ma kamago onego bed ni gitime e yo machalo nade? Nikech kinde mang'eny wang'e ni kata jopuonjre manitiere form 4 sani, e kinde ma gitimo projects margi, to nitiere japuonj ma supervise giga kata manono kaka gitimo projects ma kamagi. Projects ma itimo ne jopuonjre matimo penj margi dwe mar abiriyo owinjo bed ni gitimo e yo machalo nade, kata ng'ama biro bedo ka konyogi e nono projects ma kamago kapok gi submit bang' dwe mar aboro mano ma higani? Kopolo. En gima oyangore ayanga ni ng'at ma onego bed ni rito ng'iyo project mar nyithindo madhi timo penj en a qualified professional ma en japuonj. Jopuonj emong'eyo projects gi kaka onego tim, nikech jopuonj go be ema nono projects gi. Emomiyo en gima onegore sirikal otim piyo piyo sani ka gi ensure ni gi engage jopuonj. Sani na expect ni waseyudo information ni every county nitiere jopuonj mosebedo engaged, mosemi information ni gidhi chung' ne project. Specifically sani ok wanyal wacho ni school ka school japuonj dhi chung' ne project, lakini onego bed ni sirikal ose identify jopuonj ma are specialized kama ni, ka gin agriculture, onegore bed ni gise identify jopuonj madhi chung' ne agricultural projects. Monego bed ni jok madhi register sani madhi timo penj gi register. Of course, projects ok nyal bedo nosechakore sani nikech pod registration dhi mbele, and projects mar agriculture, projects mag woodworks, metal works, nitie projects ma ginyalo ringo for around 3 months, 4 months. Sani nikech things are extraordinary, ok ginyal dhi kaka weche osebedo ka dhi pile. So kochakore dwe mar achiel, dwe mar ariyo, bang' tarik 21, onego bed ni sirikal oseng'eyo ni ji adi moregister madwa timo penj mag projects gi, to giseyiero jopuonj madhi chung' ne projects gi, ma ong'e ni nyithindo moregister in every county, ok kata nyithindo, jogo te moregister in every county obedo attached ne gi japuonj madhi konyogi. To japuonjno Bende ing'e ni puonjo already dhi mbele. Manyiso ni mind an extra work midhi miye. Gigi te sirikal sirikandwa ni nigi chandruok achiel. And awinjo ka japuonj George owache. Sirikandwa ni ohero street announcement. Ka ng'ato olando result to odwa wacho ne ji gima moro ji. To nyiso ni wadhi timo kama. To plan mar gino mondo timre mondo gi ensure ni nitiere roadmap kaka gino onego bed ni dhi mbele. Ok giketiga, giketo ga bang' ka gino osechakore. Ka ng'ato oselando, korka gichako paro ni pok wakawo jopuonj madhi rito gini. Pok watimo kama, pok wabedo gi classes. Onge ga bedo piny to loso roadmap kapok gilendo. Mano e chandruok ma wan godo e sirikandwa ni kende. Ma ka chandruogno ginyalo golo, it will be okay. Nikech giketowa jopuonj, wariyore, watemo mondo watimnegi gima gidwaro, but at a very fixed line. CBC kane gikelo ne onge roadmap. Kata sani ginene, syllabus, curriculum mar grade 10, 11, 12 pod onge. Ung'eni wan warito grade 11, 12. Mano e kaka KNEC bende. Gikelo, the minister lando gigi, to onge roadmap ma gigi dhi timore godo. But koro sani giketowa ni nyaka koro wawuo gi jopuonj ka watemo riyore mondo wachopnegi gima gidwaro, but in a very wrong perspective. Koro at the end of the day, iyudo ka the aim was good, the vision was good, but the end result is not appealing. Koro I'll appeal with the government. I'll appeal with sirikal. Ni it is high time gi give their all. Gi put resources into this project mondo gik moko dhi pile piyo piyo kaka nyalore. But anto ok abi dhi mbele gi wacho ni advice gi kapok gichulo jopuonj manyocha ochung' ne penj. Mano is the number one priority. Ok wabi dhi rito penj ka ok chul jok marito penj. Wabiro kono jopuonj ni mondo owe sirikal odhi omany jok manyalo timo gigo. To jok manyalo timo gigo, are they professionals in this field? Mano e chandruok ma wan go. Nikech sani ginyalo rendore ni ginyalo pondo, ok ginyal chulo jopuonj. Gineno ni gidwa kawo maybe county directors, sub county directors, gidwa kawo secretariat mondo otim gini. Are they professional that are going to help mondo gini odhi successful? It is important for our government to be serious. Haya, mak na paro negi kanyo kopolo adwa ni wadhi mana e yueyo madundo gi sani ka waduogo to wabobedo ka wadhi mbele kod mbaka marwa, to bende wabobedo ka watudore kod jofwambo magwa wawinj ane ni to en ang'o ma giluwonwa e counties mopogore opogore. Kik idhi mabor. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Wacha thum gir moro. Okay. Wach en gir ravi. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich sa 10 odhiambo. Kik bai. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's a deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Gi e thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori watudre kod jafwambo marwa ma Migori. Oyawore George Juma ka intiere e kaunti ma Migori. Okinyi ma kawuono ichiew nade? Tinyalo nyisowa ni itudori kodwa ka intiere kanye e kaunti ma Migori kama bende nitiere chenro mago mag konyo e kedo kod midhiero ma kinde mathoth kata kinde moko yudo jogo makunyo mula e kaunti ma Migori kono. Juma. Erokamano Joyce, kaunti ma Migori wachiewo makare ka bende okinyi ma kawuono gima wang'iyo ahinya en kaka inyalo kony jogo mantie e sekta mar kunyo mula e kaunti ma Migori. En bende ondiko oganda mathoth, ma bende oganda mathoth yudo kawuok e wechego mag kunyo mula e kaunti ma Migori. Kata kamano kwaneno bende midhieche mathoth osebedo kuondego mag kunyo mula. Kochakore tarik 1 mar dweni nyaka sama wuoyeni ji maromo 4 osewito ngimagi e kuondego mag kunyo gold. Mae osekelo penjo mathoth ni to ang'o minyalo tim mar geng'o thoge kuondego mag kunyo mula? Nikech en kama oganda nyaka dhiye kinde ka kinde, nikech mano e kama giyudo nweng'o. To ang'o mwanyalo timo mar geng'o magi mondo koro oganda otim wechego mag kunyo mula e yono bende koro okawo ngimagi. Okinyi ma kawuono antie kod moko kuom jolony to ahinya apoya mawuok e kaunti ma Migori mwadwa ng'eyo ni to ang'o ma inyalo tim sama ng'ato oyudo masira kachacha, ang'o minyalo tim mapiyo mar resogi, to weche ma otende kod magi, ere kaka inyalo ket okenge makare ma bende koro biro ne magi koro watieko wachgi e kinde duto mondo koro joma kunyo mula obed kod yot kaachiel kod kik wit ngimagi. Adwa ni kachako kodi luor toka koni matin, adwa ni kachako kodi king'iyo kachacha. Alero mana matin ni ji 4 osewito ngimagi chakre tarik 1 nyaka kawuono e kuonde kunyo mula kaka apisa mochiwo wechego mag kedo kod midhiechego mag apoya. Lipot mari yango ni ji maromo nade ma wito ngimagi kuonde kunyo mula e odiochieng' kata e kinde mar higa achiel mokalo? Erokamano ne Ramogi TV. An iluonga ni Alfred Apindi. Atiyo ne migawo mar midhiero e Department mar Environment, Migori County. Ji mosewito ngimagi kwachako higa mokalo nyaka sani gin ji 4 mosewito ngimagi e yor kunyo mula. To wan kaka county government wasetimo matek mondo watim puonj makende kuonde mag kunyo mula. Wasetimo matek mondo wanyis joma kunyo mula yore manyasani minyalo kuny godo mula, kendo wasetimo mang'eny in terms of even demonstration and even response as a county mondo wa ensure ni ji jowa te makunyo mula otime e yo mowinjore kendo gitime e seche mowinjore. Kaka for example ndalo ma koth ng'eny watemo mondo wa discourage jogewa mondo kik gidhi e bugni mikunye mula nikech yore mag masirni bedo ga mang'eny ndalo mag koth. Weche mag puonjo jomula osebedo higni mathoth. Apani higni madhi 8 en mana ni wapuonjo jogi. Be mae ema nyalo miyowa yo makare mar tieko koso nitie gima onego watim mondo wageng' thoge kuonde kunyo mula? Well, e thoge te mwase record as a government e kuonde mag kunyo mula en ga nikech sienyruok mag kuonde mag kunyo mula. To gigi sienyore ga nang'o? Sienyruok mag kuonde mag kunyo mula Timore nikech technology moti godo e kuonde mag kunyo mula gin technology machon. Ma ka wanyalo kawo technology ma kawuono, ma instead of tiyo gi yien ma weak, to wakaw pillars moger maber gi chumbe to gi concrete, simiti gi kuoyo to gi kokoto motegno maber, mobedo approved gi engineers, to aparo ni thoge mang'eny wanyalo geng'o a great deal as a government. Iwinjo kiwacho maber ni onego wati gi pillars. Ang'o momiyo ma pok watiyogo kuonde mag nyiso ni bechgi tek, koso ang'o mok wanyal tiyo gi pillars gi mondo wageng' thoge ka iwacho ni ma e yo minyalo tigo thogegi? Pok jowa mang'eny o embrace tiyo gi pillars, to nikech samoro gineno ni e yor tiyo gi pillars kawo pesa mang'eny kendo kawo thuolo malach mondo iger sigingi motegno maber manyalo geng'o kuonde mag kunyo mula go. Koro jowa mang'eny samoro sneak to time e yo mok owinjore, ma kata mana samoro onge engineer mopuodhi gi sirikal modhi mo approve negi kuonde mag kunyo mula go kaka gigero gi maricho go ni owinjo bed ni gitime activities mag kunyo mula. Sama midhiero ma watime kuonde mag kunyo mula, waseneno ka samoro kawo kinde mathoth kapok ores ji. Iyudo ka jokuny mula wegi mani kanyo. Ok ang'eyo ni un gi chenro mane, nikech samoro mondo ng'ato owuog e headquarter kadhi nyaka Nyatike bedo matek. Un gi chenro mane mar neno ni ka midhiero otimore to ores ji mapiyo piyo? Resruok mar joma onwang'o masira lingana kata depend on seche ma ng'ama oneno masirano ogo simbe ne county government or the responsible bodies. Samoro ji mang'eny koneno masira kotimore, to instead of goyo simu through our emergency number, to gi oro message samoro e social media, samoro giketo e Facebook, instead of reaching out to the government agencies mondo okony mapiyo piyo. Koro gima wanyalo encourage ji mang'eny ni samoro amora masira otimore within Migori County Government, kindly let us try as much as possible to reach out to the government agencies in time so that we reach in time. Kawei, wan gi cases 4 mwasebedo go dwe ni kende. E higa ni, ang'o mwaketo kaka migawo mochiwo wechego mag kedo midhiero mag apoya mar tieko kata geng'o thogegi ma bende wageno mondo koro onego wane e kinde machiegni? Wasetemo matek mondo waket demonstration sites, to kendo wasetimo puonj mang'eny mondo jowa mang'eny owe timbe machon mag timo biashara mar kunyo mar mula. Demonstration sites gi dhi miyowa wa adopt current techniques, to current techniques gi miyo wa reduce kata mana impact mag chemicals mitiyo godo kuonde mag kunyo mula go. To kata kiwe mago, kuonde mag gero, kuonde mikunye mula ka, kwagero gi e nyasani, e yo manyasani, ta neno ni in a great extent wadhi reduce thoge mag kuonde mag kunyo mula. Erokamano, wakaw pach jalony mana machuok, mana matin kabisa, kaka in gi lony wechego mag midhieche kuonde mag kunyo mula. Kichako gi nyingi, ang'o monego watim kaka in owuon mar tieko midhieche kata mag thoge kuondego mag kunyo mula? Erokamano, nyinga Justus Olima, an ofisa mar environment matiyo county ma Migori. Kachako kunyo mula e county government ni mana gi role mar capacity building kachako gi kanyo. Mang'eny mar issuing licensing gi weche mamoko otelnegi kod national government ministry mar mining. Lakini kakoro wanyalo advice mana kaka county, wanyalo advice ni jowa ma kunyo mula koro onego bed ni kawo licenses mokwongo. Gikawo licenses, kendo licenses gi dhi konyogi e yore mag timo mula gi e yo makare. Mar ariyo ni ka in gi license inyalo kata dhi e bengi iwuoyo godo to miyi mula moro matin to idhi konyori godo e yore mag timo kunyo e yo masani. Kamano. Koro wayudo ni kuonde mag kunyo mula nigi underlying rocks mopogore opogore. Nitiere areas midhi kaka areas mag Rongo, ibiro yudo ka the rocks ma piny bet mayom yom opogore gi areas midhi machalo kaka Nyatike. Koro kiyudo area mar Rongo ibiro yudo ni Kuonde mag kunyo mula gi seche ma koth chwe to goruok piny mar bugo bedo mang'eny kabisa. To advice marwa en ni bugni machalo kamano onego bed ni itimone reinforcement motegno gi chumbe to gi koto motegno ma miyo koro bugni gi kata ka koro koth ochwe mang'eny to ok nyal lwar. Samoro jowa ma nyalo tamo timo nikech gikoso pesa manyalo timo magi endi. Omiyo mae mamiyo pod adok e chien kacha ni kuwa kawo license, kuwa timo licensing ne jogewa gi to kikoso pesa to inyalo dhi e financial institution machielo to konyi gi mula moro matin midhi iloso go bugi cha e yo makare ma kata ka koro ji tiye to weche mag tho kata yudo ajali koro bedo matin. Erokamano, sawa wadhi marach, wadhi tieko twak baadaye. Erokamano ahinya. Kinyalo winjo mago kuom jolony, pod wabiro medo dhi nyime kod twak kodgi, to ahinya mar ng'iyo ni to okenge mage mwanyalo keto mar geng'o thoge kuondego mag kunyo mula. Ka bende sani koro adwa duoki nyaka e studio mondo koro wamiu thuolo mar dhi nyime kod chenro mamoko. Erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo e yo makare kaka inyalo konye e geng'o midhiero ma jogo ma kunyo mula e kaunti ma Migori kinde mathoth jukogi e kinde ma gintiere e tijgi. Med mana luwonwa sigana ma kamano, wang'eyo ni matut wabobedo ka waneno e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' gi thuolo ne adwa ni wadhi e yueyo moro ma adundo kendo ka waduogo bende abobedo ka somo moko kuom ote ma uchwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Kik idhi mabor. Kati ya watakaofutwa machozi nami nimechaguliwa. Kilio changu cha muda mrefu amekisikia. Yeah. Hakuna tena cha mikosi. Kupata wimbo huu kama skiza tune yako, bonyeza star 811 star 381 hash. Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante sana. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Your forever begins in enchanting Bali. Escape with View Travel's 5-night honeymoon package starting from $1,533 per person sharing. Savor a couple's spa, romantic beach dinner, sunset cruise, thrilling rafting, banana boat fun, and Instagrammable photo stops. Love, adventure, and unforgettable memories await. Bali is calling. Book now. Lipa pole pole. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwar Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo, George Williams, jalony e weche mag somo, kaachiel kod Opolo Kopolo, jalup jagoro ma Kupet, bade ma Kilifi, matudore kodwa e yor Zoom ka entiere kaunti ma Kilifi. Asingoni nabobedo kasomo moko kuom ote kaachiel kod paro mopogore opogore ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abobedo kasomo gi achiel kachiel. Collins ng'isa ka en oyawre Joyce Mae Collins mar Kisumu. Apenjo ni set books to idhi tim nade? Manyien kose mane ng'ato otimo e penj mokwongo? Mano penjo malew ahinya. Jalony weche mag somo kaachiel kod jalup jagoro ma Kupet biro bedo ka dwokonwa. Janeno moro wacho ni ma jaja ka aseka Penjna jalony ni paper ka paper en pesa adi to ng'ato nyalo timo papers 2 kata 1 to gimbe gichulo pesa machal gi joma timo te kose? Penjo maliw ahinya. Alex Aleki bende wacho ni penjna jagoro ni to ka itimo subjects matin ne 7 to inyalo yudo certificate kose mana result slip. Jogo matimo subjects matin ne 7 yudo mana result slip kende. Joma timo subjects 7 kata 8 ema yudo certificate. Erokamano ahinya Leki. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni aneno ka udwa timo gima ber kod miyo failures second chance. Mano gima ber ahinya nikech kata an Kiswahili kod kwano ema ne omiyo arem yudo grade mar donjo e university. Odhi mbele kowacho ni koro penjona en ma. Donge gini dhi dilute level of our education. Otherwise, ong'iso ka ni Joyce, wan jopuonj ne owestwa kod ketowa kod goro grasshopper, mano pach engineer, mano dede, ni gipuonjowa photosynthesis. Sama Chinese students to invent machines. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Ka janeno machielo bende wacho kanyo ni ikruok mar penj ma dwe mar 7 chalo nade. Kata wan be dwago mar ng'eyo ni ikruok ma kamano to chalo nade. Kata kamano joma ne nyalo duokonwa penjo ma kamano odagi biro e interview okinyi ma kawuono. Mano jok mawuok ka duol matayo penje pacho kae NEC. Gidagi biro e interview kata e twak marwa okinyi ma kawuono. Kata kamano ang'e ni George Williams winjo moko kuom penjo ma joneno magwa openjo kanyo. Nitiere penjo moko ma openji, nitie moko ma bende wach ni wapenja ne mwalimu mano Kopolo. Kata kamano moko kuom penjo ma iwinjo minyalo duoko kaachiel kod pachi kotudore koda kaka projects onego bed ni timo. Williams. Wach projects no, daher mar wacho kama. Experience mara kaka timore e pinje mamoko, chutho kaluwore gi chike mag examination bodies mamoko kaka Cambridge International Education, mamago e kuonde mwanyalo holo e paro mag receipt, private candidate kod miyo joma adults penj. Ka gitimo receipts Cambridge International Examination, to receipt en mar penj mindiko. Gimomiyo en mana mar penj mindiko kende, nikech project midwa tim with a time frame mar 6 months, to ng'ato onge formal environment mar somo, en ng'ano madhi supervise ne project. Yeah? Koso wadwa kelo jopuonj kendo kwagolo gi e school e formal setup gi tije mwandiko gi mondo giti e skundego mondo gibi gi supervise private students and repeaters and adults. Mano da bede ni an ema chiwo mawaidha, kata an ema ng'ado rieko e Kenya National Examination Council, da wuoyo kodgi mondo giwe wach mar timo projects. Projects timore mana e formal setup. Koro kendo kaluwore gi thuolo matin ma ochiw ne jopuonjre madhi timo penjgi, ok ane ka en gima nyalo timore ni project ni inyalo time motimre maber manone maber. Mak mana kapo ni Kenya National Examination Council dwa ni mondo jopuonjre otim projects mar tick box moro ma wacho ni be ne gitimo project tick, be ne gitimo practical tick, to mago gin gik maketho integrity mar penj. Gimitimo atima ni wan koro wadwa time nikech in the formal setup itime, mano ok nyal konyo joma dhi timo penjni. E pacha awuon aneno ni Kenya National Examination Council kik donje wachno. Po nono ni gidhi nyime gi oyuma aina no, to nyalo bedo ni wach project no en mana wach gwe tik kaka wachene. Koro mano e pacha e kuom project. To awinjo penjo. O, janeno moro penjo ni to set books ibro tim nang'o? Nikech iyudo ni adier adiera set books kanyo itimo nang'o? Kachiwo ranyisi ne jogo ma gin joma dongo ma koro timo penj sani. Seche moko en set book kata mane osomo higni moko nende sani koro ok gitigo. Set books kanyo itimo nang'o? Odhi kawo to ochako somo ma sani itiyo godo gi kose Koro kose subjects mitimo e set book ge ma koro ok otim. Ang'eyo ni Kenya National Examination Council dhi chiwo guidance mar buk mage ma itimo. Joma dhi timo English gi literature kata fasihi. Ne gicha iluongo nang'o? Kiswahili literature e Kiswahili cha iluongo nang'o? Gi ero mano. Fasihi. En fasihi. Gidhi chiwo to ok nyal tim buge mopogore opogore ni adhi timo, that would be a lot of mano, tich mang'eny kabisa. Receipt kitimo titimo atima ma standard ma jomotime te, jomotimo English otimo English achiel, jomotimo Kiswahili otimo Kiswahili achiel, jomotimo kwano otimo kwano achiel. Ok dang' wadog 1990 mondo wamany ne ji buge mane gitimo mondo eka waset negi penj no. Ng'ato openjo kanyo ni to katimo penj achiel, apenjo wachni e toke kocha kapok achopo ka, to duoko ma ayudo en ni registration en standard. Kata obedo ni timo subject achiel kata itimo duto abiriyo kata aboro, tichulo 7,200. 7,200. Koro kapo ni giloko pachgi nyime kanyo, lakini sani kidwa retake achiel, ariyo, adek, ang'wen nyaka abiriyo plus en 7,200. Certification to awinjo ka iseduoko. Mogik, Engineer Nyambok, aneno ka oseyo wach mar goro dede. Dede to kata aparo ni wan te wagoro dede, to nitie gimoro ma thoth ji ok acknowledge ni basic education onego bed basic. King'iyo competency based curriculum, ibiro yudo ni it is anchored a basic education curriculum framework manyiso ni en general knowledge monego ng'ato ji duto bed go. Goro dede go samoro ne ok en for the purpose of goro dede, ne en for the purpose of motor skills, mondo ng'i ane kaka inyalo goro, kaka ise manage lweti maber minyalo goro, ipuonjigo kata mana mar goro dhano chieng' moro nicham go pesa e ndalo mabiro kaka artist. Kata kamano, erokamano ahinya jok mooro wechegigo. Mano e duoko manyalo bedo go. Kamano. Aya, gi thuolo ni kapok wadhi ir Opolo Kopolo ka entiere e kaunti ma Kilifi, adwa nadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu, watudre kod jofwambo mag e kaunti ma Kisumu ka gi thuolo ni gintiere e apisi mano mar jagoro ma Kuppet e kaunti ma Kisumu, mano Zablon Awange, kama odiochieng' ma kawuono twak kod ute fwambo mano kotudore kod weche mag sirikal chwalo omenda mar somo ne skunde. Gino ma nyaka sani jotend skunde osebedo ka ywak ni pok ochwalnegi omenda ka nyaka sani koro dwe mokwongo oserumo, mano mar tam mokwongo. Wawinjane gima dhi mbele gi kuno. Gima jatend budget miluongo ni Nyakango nyowacho. Koro nyithindo gi pok omi bursary to pok omi pes fees e ot kae. Principal nigi agulu mar pesa modong' nono. Pesa ma sirikal ooro ok nyal tayo skunde gi. Ng'eny gi kia kama dhi gole shortfall nikech jo klas 9 onge pesa to oor matin. Onego bed ga ni 50% kata 50% ema ioro first term ni, 25% 25% second term gi third term 25%. Koro wawacho ni sirikal onego oor pesa modong' go kokadho kuom jatend pesa miluongo ni John Mbadi, gi nyiswa chieng' ma giore pesa no kik kadh tarik 5 dwe mar 7. To jo principal be ka nyithindo pok ochulo fees, wabo wacho ni gilor skunde go kapok sirikal ooro pesa to nyithindo be pok ochulo fees, nikech pesa manyo or cha en mana mar chulo gowi, to gowi no be ok ochule 100%, ichule to moko be pod dong'. Koro wan gi shida mang'eny kaka nyalo run free primary schools, particularly skunde man gi comprehensive school kaka jo JSS go. Jopuonj nondik, yes, to jopuonj ok oromo. Nitie moko ma jo tend JSS ndiko gi parents gi jonyuol. Secondary kae jopuonj BOM be moko nyo we gi tich otegi e mogo to pok okawgi. Tije ng'eny e secondary kae, senior secondary pesa onge. Koro shida en ni skunde gi Onge somo malong'o madhi timre nikech pesa molewo en pesa ma ok inyal geno. To nitie gima iluongo gi kisungu ni time value of money. Kane ng'ato ogolo okelo gik moko e skul higa mokalo dwe mar ariyo, by now kapok ichule dware ni ichule gi interest. Kok kamano jogi duto biro tamre chudo kata biro tamre kelo gik monego bed ni gikelo e skul. Koro chuno principal kata jatend skul mondo omany ji manyien kata suppliers manyien manyalo kelo gik moko e skul kaka chok kata buge kata gik monego bed ni itiyo godo e skul. Wawacho ne sirikal ni time ochopo mondo koro giwe tugo gi issues mek somo. Sector mar somo wan e gima iluongo ni transition. Koro ka transition kae nitie issues gi experiments mang'eny. Waseneno ka sani kata wach mar penj moro mosebedo introduce idhi tim dwe mar abiriyo. Pok ochul jok manotimo penjgo, jopuonje manonono penjgo pok ochul. Koro wan awana gi gope gope gope, wan gi gope jopuonje, wan gi gope skunde. Koro ka ng'adi matin, kiwuoyo e capitation kata chwalo omenda mar gedo. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang', jafwambo marwa Millicent Adhiambo twak kanyo kod Zablon Awange, jagoro ma Kuppet bade ma Kisumu, matut kotudore kod twak makamano, kotudore kod ng'ur ni skunde pok oyudo omenda, ibiro bedo ka iyudo e weche manyien duto mago mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago. Ka wadhi mbele kod twak marwa, nok wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kopolo kopolo kabiro kuomi ka intiere kaunti ma Kilifi kono. Nitiere moko kuom ote maniwinjo ka joneno mago chwalo. Kata kamano, bende wang'eyo ni nyaka sani penj ni mano ma idhi tim dwe mar abiriyo, to wang'eyo ni nitiere penj mitimo dwe mar abiriyo, nitiere penj ma bende ibo bed ka itimo dwe mar 11 ne jopuonjre manitiere form 4 sani. Duol matayo penj e pacho kae KNEC owinjo bed ni set penj ma kamagi e yo machalo nade? Jomoko bende oywak kanyo ni set books gibo bedo ka gitiyo gi mage. Inyanya ne jogo ma koro timo penj dwe mar abiriyo higani. Kopolo. Erokamano. Number one, wa insist kendo wasiko mana kwa insist ni sirikal onego ket gik moko ayanga kaka gigi dhi timore mondo ji ong'e ni to ang'o ma idwaro, ang'o ma idhi tim mondo kik kel nywandruok e weche mag penj. And ng'ato ka ng'ato iwinjo ka ng'ato ka ng'ato man e Kenya ywak ni penj ni education mar Kenya chalo ka gima obedo diluted to an extent ma koro like education is not important. Number one, ng'ato penjo about set books. En gima adier set books lokore every 2 years. Sometimes set book mane watimo sani koro ok timo, oselok gi dek, oselok di ng'wen. Nitiere jok manosomo set books manyachon, nitiere jok masomo set books masani mondik gi English manyalo winjore manyasani. Moko nitie kaka Shakespeare's gi ne ndiko language gi ni bit complex. Ni compare gi sani kaka mwa isomo sani, iyudo ka masani opogore. Koro nyathi manyocha otimo penj last year, en kodhi nuoyo penj, to it is easier mondo mi otim set books mane otimo last year ka, nikech gin ema pod gintiere. Lakini ng'at mane otimo penj 3, 4 years ago, kata ng'at mane ok ochopo e form 4, pok nosomo set books. Odwaro ni mondo nyaka chak puonje set books, nikech set books opogore gi kaka ipuonjo other subjects. Nitiere a lot about these set books, the literature part of it, the fasihi part of it. Iyudo ka there are a lot of issues ma pod kama wabede ni kaka japenjo penjore e kaka wan bende pod wapenjo sirikal ma kata penjo ni ka wawuok ka pod wadhi chako engage jo KNEC mondo wang'ere kaka gidhi timo penj machalo kaka mag set books. Kotamore to nitiere situation ma is a special situation. Ok ochuno ni nyaka giset paper 1, paper 2, paper 3. KNEC nyalo kata set mana paper 1 gi paper 2. Ka en penj man gi paper 1, 2, 3. Ka en penj man gi paper 1, KNEC paper 1 and 2. KNEC nyalo mana set paper 1. Mondo paper no ema ng'at mimiyo second chance ok otim gik mang'eny machako kawo time madhi mone kendo timo maber e wachno. So it is important for the government kata kochuno ni nyaka giset English mar literature. We can do the other paper that has no literature in it. We can do paper 1, paper 2. We can do the other ones the same way, Kiswahili. But pod ok en ayanga jogi dhi set books and I'm full ni sirikal biro communicate ne jogo madhi timo penj kaka gidhi set mondo ng'ato ka ng'ato obed prepared mondo gino obed a flat rate. Number two, adwa wacho gimoro ma Engineer Lazaro owacho ka. Adier mar wach en ni ji paro ni gik ma wapuonjore e Kenya mane watimo e 8-4-4 8-4-7 ne ok gik maber. Ne ni jo Kenya wan wasomo gik moko nono to jo China to timo gik maber nikech gik ma waneno e TV samoro e gik ma waneno e social media. So samoro ineno ka nyithi China iyudo ka moko gero sime moko timo gini to onge ng'at manyalo confirm ni gino ne nie klas mane nikech kata e Kenya ka wan gi skunde machako puonjo nyithindo computer at the lower level, pre-units. Tayari these private schools nitiere mosechako puonjo nyithindo. Wan gi skunde ma offer international system curriculum machako puonjo nyithindo gi these things at the basic level. But at our public schools ma ipuonjo nyithindo gik ma bende inyalo gor dhano, I will confirm to you ni kitimo research kata e seche mane ji timo issues ma koni manyo yedhe seche kidhi e laboratories ma outside the country, UK, USA, idhi yudo ka jogo ma are on the forefront e research in those laboratories gin Kenyans. Manyiso ni the knowledge mane wayudo mar goro dede no emomiyo ng'ano ong'eyo the structure mar dede. E knowledge mane wayudo mar leaves mag yien emomiyo ng'ano ong'eyo structure no. Onyalo ng'iyo structure oyudo leaf man gi yath kata leaf maonge yath. This basic education ma wasebedo ka wamiyo nyithindwa e Kenya should not be underrated. And education mosebedo ma very important. Kik wa compare en waneno ni jomoko gero sime to wan ok wager sime. Everything iyudo kata kidhi e labs go, kidhi e industries go, tidhi yudo ka industries go joma riek momako gigo gin Kenyans. Gimomiyo jogo gigo onge Kenya en nikech sirikal pok oketo pesa mar industrialization in Kenyan country. But jo Kenya timo gigi because of the knowledge ma wayudo ka. So we should not underrate this education ma wayudo in Kenya. It is very important. Okay, to jo Kenya are being aggressive and Kenyans are doing great things outside the country because of this simple ma watimo. Ng'ato kaka Engineer Lazaro koro monego wuogi as an engineer to ensure ni ochako develop something kaka engineer mondo wang'e ni at least we are working as Kenyans. So that one we cannot underscore, we cannot underrate education system mar Kenya. CBC now come and see nigi a lot of issues. Ang'e some of the teaching period we are in, ma iyudo ka nitie pressure gigo timre, but at the end of the day wang'eyo ni ka obedo streamlined to wabiro succeed. Junior secondary osechako succeed, ne wan gi a lot of issues sama nochako, wasewuoyo gi jopuonjwa osechako temo their level mondo streamline. Most during this period it is sitting, most obiro ng'eyo what to do. Kata the same thing ma wa discuss about national mar second chance. En gima ochakore. This is the first time watimo. Of course, ji osebedo ka nuoyo. Idhi nuoyo mpo, itsomo kasto gitimo penj. First time ma wakelo retake, itimoga e university. Ka i-fail a subject, itimo retake, tichako idhi mondo i-graduate. This is the first time wakele. We need to work on how to streamline it mondo okonywa, mondo okony jogewa kik wadhi wayud just no, yani bora elimu, lakini elimu bora. Bora sio bora certificate, lakini certificate bora ambayo manyalo konyo ng'ato in the next future. I'm happy nikech the elite grade miyudo. In this country, we have the TVET institutions, we have the colleges, we have any grade miyudo can take somebody. As long as you apply that skill, it will help. So that is what I have. But as I finish, I am worried. This is Kandwa. I am very worried as a representative of teachers. Oh, come on, this is Kandwa. Kenyatta point the face mar sirikali one on one, not one. Nyaka sirikali education is the most important thing for the country, not roads, because we have been having imperfect roads, but we still have to invest in education. Ka ok wanyal tero pesa ne skunde mondo obed e klas mondo osom, ka ok wanyal chulo jopuonj marito penj to gi jopuonj manono penj, ok wanyal chulo gi pesa gi. To pesa ma sirikal tiyo godo, pesa ma sirikal wuotho godo oko, gi gik ma sirikal timo maonge ohala, gin gik jatend piny pod chako wuotho gi Western dhi duoko jalup jatende manosegol Rigathi ni pod odhi Western tiyo gi pesa taxpayers mar jopiny ni mondo oduok Rigathi monyalo duoko kata kobedo piny e State House ni kar mondo gikaw pesa go giket education mondo walos education mondo obed maber. We are on the wrong direction. That's where my worry is. Iwacho kanyo makare ahinya Kopolo, kendo aneno kwadong' mana kod dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono, ting' mane George Williams ma nyaka sani koro skunde, wanyalo wacho ni skunde, jonyuol kaachiel kod seche moko jogo machiwo arita nitiere godo ne jopuonjre ma nyaka sani koro ndikore mar mondo mi gitim penj margi, mano mar KCSE biro bed ka itimo e dweni mar 7. Ere kaka ginyalo jiwo kata ere kaka wanyalo jiwo jopuonjre ma kamago mandikore ne timo penj gi sani? Joyce, penj midhi timni ok time e skul, to bende ok ane kaka japuonj mantie e skul mapuonjo, for example, Katolo Secondary School, nyalo engage e wach mar jiwo kata iko joma dhi nuoyo penj. Odhi bedo jukumu mar ng'ama ondikore nodhi timo penj mondo oyud kaka okonyore mondo oikre ne timo penj. Experience mara e tiyo gi joma timo penj oko mar the normal system en ni idwaro bugeni kendi kiin, idwaro japuonj mapuonji kidwaro japuonj kiin gi pesani, kata inyalo involve jonyuolni. To e school level ka to onge kaka jopuonje ma Katolo Secondary School dhi reach out ne nyithindgi madwa nuoyo penj, nikech penj ni ok nuoye e skul, inuoye oko. Koro jonyuol gi joma ong'eyo joma dhi nuoyo penj ni gi private candidates to kod adult learners madwa timo penj mar KCSE ma dwe mar 7 ma midterm ni, onego yud thuolo makende mar yudo advice kaka ginyalo prepare mondo giikre gibed joma seche ma ochopo dwe mar 7 seche mitimo penj to gise cover syllabus monego bed ni gitimo. Wachni mogik, Williams, kwatieko kodi. Yes. Mogik, ma en thuolo makende mapok notimore e Kenya ka. Koro an taduoko erokamano ne jatend migao mar chiwo penj e piny Kenya kanyakla gi Ministry mar Education ma omiyo nyithindwa kod owetewa gi nyiminewa thuolo mar timo penj kendo mondo gi improve grades gi, mondo giyud thuolo mar donjo e technical colleges, universities. En thuolo maduong' ahinya. Ang'eyo ni ok obi konyo ji duto madhi timo penjni, to odhi konyo jomoko. Omiyo adwa jiwo oganda jokanyanam ma bende e audience marwa e studio ka, ni kapo ni ing'eyo nyathi moro mano drop out, man wiye ber, ma onge gi certificate, encourage gi uru mondo gi register, mondo oikre mos mos. KNEC biro chiwo guidelines maber mar ikruok mar syllabus, ma gichopi kochopo gimoro dwe mar 6 to giikore mar timo penj. Gitim penj, Nyasaye manie polo biro gwedho joge ma yud grade maber kendo nyalo yawo negi yo mane giparo nosedinore. Erokamano ahinya. Mano e wach ma an go kende. Erokamano ahinya. Erokamano, Kopolo, Joyce. Kopolo Kopolo, Opolo Kopolo ka intiere e kaunti ma Kilifi e bwo Nyeri 30, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Ageno ni winja kendo pod intiere kodwa e twak Kopolo. Mana mapiyo piyo kwatieko mogik. Erokamano. Mogik, nitiere kama Jojo wacho, japuonj Jojo wacho ni jogi jopuonj ok dhi puonjogi. To an akwayo sirikal nikech sani wan gi form 1 sani onge secondary. Manyiso ni wan gi a free class ma wanyalo engage jopuonj mondo okony jogi. Kik wadhi wawegi aweya ni gidhi timo penj kaka rombe mitero modho, to lakini wa ensure ni wanyalo engage jopuonj formally and with the better facilitation mondo jopuonj okony jogewa madhi timo penj madhi omi second chance mondo kik gitime atima ni time to gitime mar yudo gimoro machielo. Mogik, I insist nenda akwayo sirikal kokalo kuom Ministry of Education, kokalo kuom duol mar Treasury, jaduong' Badi, jogi te mochung' ne weche mag somo. Gi ensure ni pesa mar jopuonj manonono penj to gi manorito penj higa mokalo osechulgi. Mano e gima koro wa insist on sani. Giwe kawo jopuonj kaka jogo ma itugo go atuga, inyalo gogo go abisidi. Gi ensure ni pesa mane jopuonj otiyo ne last year ochulgi as soon as possible. Ahinya. Erokamano ahinya Opolo Kopolo, jagolo, jalup jagoro ma Kupet e kaunti ma Kilifi, kaachiel kod in George Williams kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed e twak. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak mar e chenro mar Mbaka Oromo. Ote magi aneno, agoyo moso kasomo moko kuomgi. Kata kamano, erokamano ahinya kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. And win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans an orphan returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipo